Achiel. Koro kik idhi mabor kodwa nimar koromo sano saa achiel nyaka saa ariyo wantiere ka kod jolony. Jolony e weche mag telo, jolony e wechego mag siasa, wanonogi kendo wakelonigi e yo makare. Saa ariyo nyaka saa adek, ng'e jothumbewa, wakeloni jathum manyien. Kik idhi mabor, ang' wakoni ni ento en ng'awa. Lelo wuod Mary. Mano e wendo madhi bedo go kawuono. Tipenje ne gimomiyo oluongore ni Lelo wuod Mary. Dibed ni To en dichuo. olelo, to en dichuo koso. Kata ka tinde nitie nyaka chuo chuo malelo. Chuo malelo. Koro Aya. mano penjo ma bende bi penje lowa. Chuo chendo. Sharon e roch Koro tich koro wacho jwang' kama. koro romo saa adek mar okinyi ing'e ni chenro en mar mbaka oromo abiro bedo kanyo kachalo gi chal mar fwambo ibed gi ng'eno okinyi ma kawuono en ang'o ma bende biro bedo katimore e alwora mari bang' mano adonjo gi twak e chenro mar mbaka oromo ber odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wago twak ahinya ahinya kaluwore kod chal mar somo e pacho ka okang' ma kama biro bang' jatend piny Kenya William Ruto kelo lokruok mopogore opogore ang'e ni in an samoro nwayudo loan mano hola mar HELB ma bende samoro nochwalo sombwa sani koro piny owacho oloko tactics kata mana okenge ma bende koro gidwaro tiyo godo e chiwo hola kata mana sero somb nyithi sikul ahinya ahinya mantiere tiegruok mamalo sani koro HELB kata mana hola ma bende koro ibiro bed kichiwo ichiwo ne nyithindo modak e chan to gintiere gi categories ang'wen mantiere gi chan matin ahinya kamano kamano kadhi mano categories Degree ang'wen. mar chan mari. Degree mar chan mari koro manyiso ni nyithindo mane oyudo C plus mane penj mar higa mokalo koro ok bi yudo ber mar yudo hola mano mar HELB chakre iwacho ni ka semester machielo chako mar higa mar 2023 nyaka 24 academic year koro wach ma kamano osebedo ka nyuoyo paro mopogore opogore to bende iparo ni en okang' makare En gimoro ma dhi kelo paro mopogore opogore kendo en moro ma bende nyoro ne wawinjo paro kowuok kuom nyaka nyithi sikul mantiere e mbalariany mopogore opogore. Ka warang'e ni dhi bedo gi twak makare nimar idhi bedo gi ng'ama wuok e mbalariany ma ji giwegi gi mano mar piny owacho kaachiel koda ka jalony e weche mag somo. Ka warango gi, ang' wane kanyo koni kanyo ni komiyi HELB, ka onego miyi HELB ni idhi e public university kata mbalariany mar piny owacho tidar iwuok idhi e mbalariany ma ji giwegi hola no ok bi yude. Mano tiende nang'o ne jogo ma nyaka sani nitiere e sikul. Ang'e ni en gimoro madhi kelo pogruok. Koro ka kora en gimoro manyalo bedo ni nyalo konyo. Nyalo konyo. Onyalo konyo. Taparo nyalo konyo nikech iparo ni bende ne nitiere dwaro mag chancellors mano mar medo omenda mar somo e mbalariany kowuok siling 16,000 nyaka 32,000. Koro okang' ma kamano aparo ni nyalo geng'o. To bende Sharon nitiere omenda momedi. Owacho ni omenda mibedo gi chwalo e mbalariany mopogore opogore. Kinde mokalo ne en bilion 54. Sani omede nyaka bilion 84. En medruok mar iwacho ni en atamalo mamalo ma bende gima nitiere kar kacha koromo kwan omenda maromo kacha bilion 30 momed gi mana e sekta no mano mar somo to ahinya e somo no mamalo mano kirange TVETs ni kacha nitie mbalariany gi colleges mopogore opogore en gimoro manyalo bero chenro mag somo kendo konygi Ahinya. giwuog e gope ma bende gisebedo kata ka girango to mano bende ang'e ni jolony ang' yud thuolo mar twak kodwa odiochieng'ni ma kawuono. Koro kuom mano nyaka rom gajwang' kaluwore gi thor weche ma bende wantiere godo ioronwa ote kaka pile wabiro bedo kwasomo kwadhi nyime gi chenro ma kama par ni lai marwa mar ote machuok en mana macha macha 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook iyudo Ramogi TV en mana ni mbui mar Facebook tinde wantiere gi achiedh nade odiochieng' ma kawuono ineno ka wantiere achiel kachiel kiny midhiero oyudowa Waketo weche moko machalo mag Mackenzie, mag Shakahola, Mackenzie, igolowa. Shakahola tigolowa koro aparo ni wantiere mbui mar YouTube kiny ma kawuono Gi Citizen Digital. Citizen Digital bende wantiere kanyo. Itudri koda mbui maga Facebook fan page mara mano mar mbui mar Facebook iyuda Sharon Ong'aw, Twitter at Sharon Ong'aw. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook fan page mara, Twitter at Cleophas Oluoch. Arwaki ni machiegni nikech ma En en Rupinya. Rupinya. Mokwongo hoed thund weche. We have also instructed our delegates to make it clear that we cannot want these talks to go for longer than 30 days from the date of commencement. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako ni nonro motim ne ringre mag ji ma osegol e liete ma Shakahola oyango ni ji mamoko ariyo e kind ringrego ne ogo tokgi gi gima dik kendo ma okelo thogi. Jabero moyiedhi mar piny owacho Johansen Oduor oyango ni kawuono kata mana odiochieng' manyoro ginono ringre 24 ka e kindgi oting'o mine 16 gi chuo maromo 8. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, thoth ringrego gin mag ji mayangore ni ne otwe ma onge chiemo nyaka tho margi. E ripot mogol kod jabero mar piny owacho Dr. Johnson Oduor olero ni kawuono gitimo bero ne ringre 24 ema nyocha ogol e liete ma Shakahola. Total number of postmortems we did were 24. Of these postmortems, 3 were children and 21 were adults. 8 males and 16 females. Most of them were severely decomposed. E kind ringrego, oyangore ni ji ariyo kuomgi gin ji mane ogo tokgi kod gima dikiny kendo ema nokelo thogi. E kama moko e kind ringrego to gin ji mane ode ng'utgi nyaka thogi. Bende nitie mago ma nonro nyiso ni ne otweyo maonge chiemo nyaka giwito ngimagi. And as per the cause of death, we found that most of them also had features of starvation, same as what we've been seeing in the past days. We found 2 who had head injuries, meaning that they had been injured, to they died because of blunt trauma to the head. E bero mane odonjo odiochienge mar 4, joma mine oyango ni ne nitie 16, e ka chwo gin 8, 100. Ringre ne onyiso ni ne ochwero remo e kare mar nyuol, e kendo oketo ranyisi ni ne onyuol ndalo machuok kapok owito ngimane. And then we found one lady who looked like she had delivered recently, and there were what looked like complication of delivery, which was bleeding, which you saw in the uterus. E sechego, bende apedha mane ota kod komanda mar obila ma dho nam Chumbi Roda Onyancha oyango ni ng'at achiel ne ondhi kod obila e kendo ochopo joma osemaki 24 e kama romo ji 50 bende oseresi e bungu makoch ma Shakahola. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kopogore gi mano, familia moro mawuok e kaunti ma Vihiga ni kod luoro ni nyalo bedo ni nyithindgi duto 5 mane oter kod jonyuolgi Shakahola ne kwan mar jogo mowito ngimagi. Nyithindogo mantiere kind higa 1 nyaka higni 16 nyaka sani pok oyudi e kuonde moyangi ne manyo nyithindo moresi Shakahola. Jonyuol mag nyithindogi Kevin Asena kod minode nyocha oseresi kangima. Anyuola mag Kevin Asena manojwang'o tije mar bedo fundi maloso nyamburko kendo dhi Shakahola Malindi kod joode duto osebedo ka dang'ni ka gimanyo joggi ma ka nyaka sani pok oyud ndachgi. Roslyn Asena kod nyamin-gi Elizabeth Asena nigi luoro ni nyithindogo ni ei ji mahewo 100 gi wiye ma ringregi osekuny e puodho ma Shakahola. Roslyn Asena osebedo e kar manyo anyuola mar Mayungu mantiere kaunti ma Kilifi ka ok oyudo konyruok. Kapeana list ya majina na picha, wakaniambia madam, hatuna watoto kama hao hapa. So wewe rudi tu sababu hata hizi picha hakuna haja tuangalie because list of names inatuonyesha hatuna watoto kama hao hapa. Kaluwore kod Roslyn, kar manyo joma olalno sani osereso nyithindo ma kwan gi romo 9 e puodho ma Shakahola, magi ok onywako nyithindo manokony Chakama. Thoth nyithindo manoresgi owacho ni ging'eyo nyithind Asena kanotang'negi pichni. Walipofika kwa wale watoto wengine walikuwa kweli hawajui, but 2 boys. One of them is around, if I gauge, could be between 10 and 12 years. And the other boy is around 15, between 14 and 17 years. Those are people you can, if they give you information, you can rely on it. Ikiconnect, naona kweli inashikana because the mother of these children alikuwa nyumbani na hawa watoto wadogo wawili. And that is what that boy is saying. So, nikamuuliza na wewe ni nani? Akaniambia, mi naitwa Eugene, na akaniambia anajua my brother. My brother alikuwa rafiki ya anko yake. So mtoto chenye alisema mimi nitakwambia tu ukweli. Wakati nilitoka, by the time nilitoroka, niliacha kama Sila, Paul, Faith and Gloria walikuwa washakufa na wamezikwa. Lipot mane giyudo e kar reso ji nomedo nego chunygi ewi yudo nyithindo 5 go mong'ere kaka Ashley, Faith, Gloria, Paul kod Sila. The next step is the DNA step. I went to the Red Cross tent and some counseling was done on me, and then from there wakaniambia mimi siwezi chukuliwa sample. It's hard, it's costly, it's devastating. Just losing those souls. They were innocent. They don't deserve that. I feel kivyangu ninaona there were better choices. E kindegi ma anyuola rito duoko mar bero mano mar postmortem lit omakogi ka giparo ngima joggi ma koro dong' mana choke. Gloria amezaliwa Mombasa lakini nimekuja kumuona after 2 years. You see? Hawa wadogo sikuwa nimepata chance ya kuwaona kwa sababu they are under 5 years. But for that instance yenye wamekuwa wamekuja wanakuja wanatembea, tulikuwa tuna have a good relationship. Tok yudo duoko mag postmortem, anyuola ni koro kwayo joma chunygi lendo mondo obi okonygi e sombo ringre joggi nyaka e kaunti ma Vihiga mondo giikgi. Gie sani Kevin Asena ma jahigni 41 ogeng'ne tesend obila ka min ode to dhi nyime gi yudo thieth mar obuongo e od thieth ma Mombasa. Nyakwar Mgajwang' ripot makamano nokelnwa kod jafwambo marwa mano Simfros Okinda. Gikone to koro jadolo Ezekiel Odero mar kanisa mar New Life Ministry owe thuolo gi doho ma Shanzu bang' bedo e od ang'enge kuom thuolo mar ndalo 7. Ma en bang' doho wito oko dwaro mar piny owacho mar geng'one kuom thuolo mar ndalo 30 kapod gidhi nyime kod timo nonro mar donjone kod ketho. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko lero, ne en mor kod ilo e kind johera mage mane oriko goyo tach e dohono mar Shanzu ka giwer to gilamone e seche mane burano dhi nyime. Ne en alam kod wer e dho doho ma Shanzu Mombasa, kuma jokanisa New Life Prayer Center ne jogoye tach e seche mag okinyi ka girito ng'eto mar buch jayalo margi Ezekiel Odero. The respondent shall be admitted to a bond of 3 million shillings with one surety of similar amount or an alternative of cash bail of 1.5 million shillings. Kata kamano, ng'eto mar burano ne oloko lwasi mar alwora mar doho, kuma mor kod ilo ne okwako oganda makwar mane oyuoro kanyo kendo geng'negi mana oko. Jachien ne dwaro ketho miujiza ma Nyasaye timo e Mombasa. Gi tich motiyore kawuono, gi lemo mane wamondi okinyi saa 12, gi madhabahu mane waketo odiochieng' ma kawuono, waneno gima Yesu timo e dala mar Mombasa ka, e dala mar Mtwapa ka. Ma ne en bang' jang'ad bura Joe Omido wito oko paro mag okinde mag piny owacho mane dwaro ni omed geng' ne jayalono e thuolo mar ndalo 30 ka piny owacho pod dhi nyime kod timo nonro ewi buche mitudogo jayalono ma gin kaachiel kod nek mar oganda makwar kapok odonjne kod ketho. By failing to provide adequate information on the true status of the investigations as ordered by the court, I am persuaded that the state has not acted in absolute good faith in seeking to continue to detain the respondent. For instance, the state, despite having been given time to record written statements, has not provided information on the position now subsisting. Jang'ad burano ne okoni kata bang' doho chiwo thuolo mar ndalo 7 ne obila lero gimomiyo gidwa ni ogeng'ne thuolono, neno mane gichiwo ne weth mane ok nyal sundo doho geng'one e thuolo mar ndalo 30 go. Motelo ne mano, jayalo Ezekiel manotelne kod okinde mage Jared Magolo, Cliff Ombeta kod Danstan Omari ne onyiero moko kuom weche manochwal gi okinde mag piny owacho mane dwaro ni ogeng'ne. Moko kuom weche mane gichwalo en ni jayalono ne kidek donjne kod ketho mar nek, omiyo ne ok gidwar ni oweye thuolo, ka komachielo bende gikoni jayalono ni kod uma mapek kendo weye thuolo kidek rocho nonro madhi nyime. So today they come to court and tell you that they want to ensure that the respondent here today stays in for 30 days. But they forget one thing. Compelling reasons must be proved. Such kind of documents are what the Supreme Court called hot air. It's full of sound and fury signifying nothing. Ne bende giseyo piny owacho kuom dwaro ni ogeng'ne kaluwore gi chenro mar baro ringre jomotho mane oyudi Shakahola ka gikoni onge yo moro amora ma jayalo no kidek rocho chenro mar bero madhi nyime koweye thuolo kod bond. Doho ma Shanzu koro oweyo jayalo no thuolo kod bond mar shillings milion 3 kod jachung' achiel kata chulo pesa ma aching' maromo shillings milion 1.5 ka piny owacho koro irito mondo mi otiek nonro mare eka donjne kod ketho e doho. Gikone to koro en fuong'ruok ne jayalo Ezekiel Odero bang' doho ma Shanzu weye thuolo kod bond ka gino ma koro rito en piny owacho yawne bura ma ibiro chwale godo e doho. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kopogore gi mano, piny owacho osechwalo paro mar chik ma ibiro tigo e choko osuru e hik omenda mar machakore dwe mar 7 higani. Edwin Okoth kolonwa moko kuom yore ma piny owacho getogo choko osuru ma igeno ni biro siro budget mar siling trilion 3.6 ma ichano som tarik 8 mano mar dwe manyien. Paro mar chik ma oting'o okenge mag choko osuru koro chomo od bura kama piny owacho geto mwandu mopogore opogore kaachiel kod osara ka medruok mag osuru ochomo oganda tir. Jotije mag piny owacho mayudo omenda ma balang' ka gidhi e wuodhe mag tich koro biro chuno mondo ochul osuru ewi omendago kaluwore kod chenro mar piny owacho. Osuru mar 30% bende ochomo jogo mayuto e yor lando mwandu mag kembe e yor mbui kaka Facebook kod Instagram kaachiel kod omenda ma giyudo ka gimoro oganda e mbui. Chenro mar walo 3% mag osara mondo otigo e gero ute ma nengogi ni piny bende koro idhi ket e chik. Jogo mayudo osara ibiro war kuomgi 3% mag osara ma giyudo dwe ka dwe, kata bed ni ok gidonjo e chenro mag nyiewo udigo. Omenda ma ong'adgi biro loki e aguchegi mag keno bang' rutaya ka okalo higni 7 kapod ok gidwar kata ok giromo nyiewo udigo. Po nono ni gibiro dwaro omendago bang' thuolo mar higni 7, osuru mar 30% ritogi. Piny owacho bende omedo osuru mag jogo ma ichulo osara mohingo 500,000 nyaka 35% kowuok 30% ma gigolo sani. Ok mana jogo ma yudo osara kende ma igeto kod osuru, mwandu kaka simiti kaachiel kod simbe ong'we yamo mawuok e pinje maoko bende koro nyalo medne osuru ka paro mar chik nokalo e od bura. Yier wich ma bandia kata wig kaachiel kod yier wang' ma bandia kata eyelashes bende piny owacho dwaro chokoe kama mwandugo nengogi biro medore kod 5%. Kembe mag fwambo bende koro ibiro dwar mondo omed osuru ma gichulo ewi lendo mag mwandu motudore kod goyo punda kaachiel kod mago malando kuong' kod 15%. Paro mar chikno ma koro ochomo od bura bende ni kod fuong'ruok ma igeto ni nyalo neno e gas mar tedo kod mbolea kama kembe maloso mwandugo inyalo golnegi oko osuru mar 16% kata VAT. Jogo madwaro golo paro ewi choko mar osuru to kod kaka bajet ma higani inyalo los makelo fuong'ruok ne oganda ni kod juma achiel mar ndiko ne migawo mar omenda mondo gichiw pachgi ka bajet ichano som tarik 8 dwe manyien. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, nyakwar Mgajuang'a, kweth mar Azimio onyiso piny owacho ni twak nyaka timre e bwo ndalo 30 kendo seyo piny owacho kuom tiyo gi rowere ma jendeke e wang'o geche 2 e kinde ng'anyo margi buore Nairobi chieng' tich ariyo. Azimio ochayo weche mag loso piny owacho mar barwa bar ka gibuok dok e ng'anyo po ni kweth mar Kenya Kwanza oloko chung' margi. Chris Owino miyowa ler. E twak margi kod jofwamb weche e buore Nairobi bang' chungo ng'anyo mar kwedo piny owacho otieno manyoro, jodito mag Azimio ochiko jokanyo margi komiti mar twak ni twak e kindgi kod Kenya Kwanza nyaka rum e bwo dwe achiel. We have also instructed our delegates to make it clear that we cannot want these talks to go for longer than 30 days from the date of commencement. Mabiro odiochieng' achiel kende bang' kweth mar Kenya Kwanza goyo badgi piny odiochieng' manyoro kendo golo Adan Kenan e komiti mar twak. We are willing to bend backwards for the sake of progress of the country, national unity and the stability of the nation. We have therefore consulted with Mheshimiwa Adan Welie Keynan and the coalition's leadership, and the Honorable Adan Keynan has graciously agreed to recuse himself in the greater interest of this country and the exercise that is before the bipartisan committee, so that we can make progress. Gwelo mar Adan Kenan kod Kenya Kwanza e komiti mar twak ema ne ochungo twak ma kamano e juma mokalo bang' Azimio nyonore ni Adan Kenan en jakanyo margi. Kata odoko ni gichungo ng'anyo margi, Azimio olando mar dhi nyime kod romo kod jopiny kokalo e romo mag siasa. The threats notwithstanding, we will continue with our engagements with other people through town hall meetings and other avenues to continue educating our people on the issues as our delegates engage in the talks. Azimio bende pod onyonore ni twak e kindgi kod Kenya Kwanza nyaka bi mana oko mar od bura kaka yo mar kawo pach kweth mopogore opogore. We still believe the talks cannot be driven entirely, and this is a very important point that had been raised much earlier, that the talks cannot be driven entirely and exclusively through a parliamentary process. There must be an avenue to be inclusive and to allow for the participation of players from outside parliament in the talks. Ewi tulo mane omuoch e kinde ng'anyo margi chieng' tich ariyo kama ne rowere otiayo mach geche ariyo e buore Nairobi, Azimio wacho ni monj ma kamago ne opang kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend migawo mar ohala Moses Kuria. During the protest this last Tuesday, a number of hired thugs were unleashed on Nairobians by Rigathi Gachagua and Moses Kuria to rain terror on people and destroy property, which was then blamed on Azimio youths. Kata odoko ni kweth mar Kenya Kwanza osebedo ka tudo ng'anyo mag Azimio kod chenro mar loso piny owacho mar barwabar, Azimio kuom thuolo machielo owacho ni gionge kod dwaro mar donjo e piny owacho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi Manyakwar Mgajwang'a, duond bura mar Amani National Congress kata ANC ogwelo jaod bura ma Hemuhaya Omboko Milemba kaka jagoro margi maduong' e romo mane obagi log tich maduong' mano mar duond bura no buore Nairobi. Lemo ma kamano ne odong' thuolo kaluwore gi gwelo mar Simon Gikuru kaka jalup jatend migawo mar weche mag tudruok gi lony manyasani. Ka oloso bang' gwelo mare, Omboko osingo mar miyo duond bura mar ANC sura manyien kaachiel gi chako chenro mar ndiko jokanyo manyien e lony manyasani. Bende ne opuoyo riwruok mar Azimio la Umoja kuom chungo ng'anyo margi ka olero ni piny Kenya dwaro kwe kaka yo mar bero ochumi ma pacho kae. From the Youth League. I want to call out all other parties that are within the coalition of Kenya Kwanza to know that ANC is back, is revamped. It has a new Secretary General, a very seasoned person in terms of issues of organization of parties, and therefore every other time we shall be dealing with each other, we shall need to deal with each other with a lot of respect, consultation, and understanding, so that we may strengthen our Kenya Kwanza as we strengthen the political parties that are under the umbrella of Kenya Kwanza. And let's go back to the bipartisan talks which are going on, and we shall input, and I want to ask all the parties to go in with clean hands so that they can make the government move forward. Nyakwar Mgajwangi kanyo bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika en 30 tok saa 12 mar okinyi. Kata kamano chenro pod iye lach. Par ni okinyi ma kawuono wantiere gi achiedh nade makoni kod kocha ahinya ahinya ok wanyal biro ni achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook. Kata kamano iyudowa achiel kachiel kopogore gi wang' jowi, iyudowa achiel kachiel kokalo e mbui mar YouTube kanyakla kod mbui marwa mar Citizen Digital. Kokamano ka oyuyo matin aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch osekre makare kod nonro mar gazet. Kik dhi mabor. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie, Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Oyawre kendo machiegni nyakora mag jwang' mondo iwinje gigi ma koro timore e gazet okinyi ma kawuono. Chenro en nonro ma gazet kata gazet ma kawuono ni gik mage ma omi pek odiochieng'ni ka wamiyi thuolo mar rango. Kendo walidhoni mana gigo ma omi pek e gazet mar The Standard okinyi ma kawuono kod gazet no bende mano mar Daily Nation. Ka intiere kar kae iyudo thuolo mar some kendo mar nyiewe. Iwacho ni nengo bende oket malo kanyo mopogore opogore. Kono inenowa e piny Kenya, gazet ma kama en siling 60 pesa ma Kenya. Kinenowa ka intiere e pinyno ma Uganda, ma Uganda kanyo nengo biro mopogore opogore, nimar kanyo idhi yudo ni nengo ma Uganda en siling 2700. Mano ka intiere e pinyno ma Uganda, ibedo kod ng'eyo ni gazet mane mantiere kar ka. Inyalo nyiewo gazet mar Daily Nation kod gazet mar The Standard. Ka in e pinyno ma Tanzania, nyiew gazet kuom siling 1700. Mano siling 60 ma Kenya. Mano e gima nitiere kar kanyo. Ka intie pinyno ma Rwanda, iyude kata gi siling 900. Mano bende ibedo kacha kod thuolo mar ng'eye ni en koro ere kaka inyalo nyiewe mondo ibed kod ng'eyo. Ka in ng'ama riembo nyamburko to po nono isewuok e ot sani, kik ibed maluor. Nitiere jogo mauso People Daily, gintiere oko kanyo. Ka iwuotho mos, ok ang' gimiyi. Kiriembo gari, kigolo lweti oko kama to ang' gimiyi gimoro, to en mana kamano. Pinyni Kata ka in e gach matatu, ka in e matatu kanyo kigolo lweti to gimiyo driver. Yude gi kacha ni gazet mar The Standard kod Daily Nation weche mage momi pek kacha to ahinya mago motenore kod wechego mag uchumi, weche mag siasa kod mago bende mag tuke omi pek gi okinyi ma kawuono wadabedo kaka warango gi achiel kachiel. Antiere kae kod jafwambo wadwa Julius Otieno. Oyawre Julius? Ichiewo e yo machalo nade? Jumani obedo wik mathoth ahinya mosebedo kacha katimore kirango indiko gazet kar kacha inyalo mana konowa mana kinywako gi duto jumani osebedo ni e yo machalo nade kirango chenro mag ndiko gazet ang'e ni indiko kod gazet mar The Star. Aparo ni wigni osebet jumani osebet ma ok en ok noyot ahinya nopek matin ne nitie gik mane timore mang'eny sana sana ka waneno gik mag Azimio gik mag Kenya Kwanza waneno ka sirkal no deal gi Azimio chieng' tich ariyo mane gichako ng'anyo margi. Waseneno be ka sirkal otero e parliament kaka gidwa tax ama kaka gidwa choko omenda mondo giyud pesa moromo budget ma gidhi chako go higa manyien. Koro osebedo wik ma ok yot ahinya lakini odhi rumo maber aparo kamano. Erokamano ahinya ka koro watieke kawuono ji donjo e weekend ji oyue ka yweyo kacha timo gino mihero nyalo bedo weche mag tuke weche mopogore opogore mantiere kar kacha yud thuolo mar nyiewo gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard mondo ang' warang ane kanyo ni mane madhi bedo kacha ka usore odiochieng' ma kawuono to gazet madhi bedo kacha ka usore wada mana nene kar ka to ka ang' wanene achiel kachiel bende ang' wayudo thuolo mar koni ni en gazet mane modiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha ka usore. Wan gazet mar Daily Nation gino ma gilose machal kod ma mar The Standard momi pek gin wechego mag omenda. Mano ka nitiere kar ka kaka inyalo nene ma gazet no mano mar The Standard ka entiere kar kanyo en mwachako kode nikech ero mane ma koro bende nitie kar ka. Ino chenro mopogore opogore mantie kar ka Julius. Ng'ato nyaka penjore ni kinde mage ma ineno ni gazet ipange kaka opange ni. Ng'ato nyalo penjre kacha ni nikech e kinde mokalo waseneno kacha thuolo mogik ariyo matungo waneno kaka gin ga weche tuke kod mago matimore e pinje maoko. Kineno koni nitie ga weche mag uchumi kaachiel koda ka weche moko bende mapod timore e pinje maoko kaachiel koda moko bende matimore e piny Kenya to gintie malo ka moko bende nitie ka gi gazet mantiere iye. Koro ka kori okinyi ma kawuono kineno gazet mar The Standard. The Standard kawuono wach momi pek en mar weche mag usuru mantiere kar ka. Ineno kaka omenda ema chwer to ma en e wich bar mamiyo jotend migawo ni mar weche mag omenda. Mae wach ma duong' kabisa kabisa Kenya kawuono kochakre nyoro nyaka kawuono ang'e ni pod kaka kata mana wik manyien nyaka parliament nokal wach mar omenda ni lakini kata kamano ineno ka iluongo ni treasury ama migawo mochung' ni pesa osetero chik moro e parliament ka giwacho ni gitemo kwayo jood bura mondo okonygi mondo okal gik ma gidwaro kaka yo ma gidwaro yudogo pesa mar mondo mi gichorgo budget gi ma higa ma chakore dwe mar auchiel. To king'iyo budget no maber, king'iyo iluongo ni finance bill, en moting'o kila kitu kaka serikal dwa yudo pesa madhi tiyogo kochakre financial year machakre dwe mar abiriyo ni. Koro king'iye to gikelo gik mang'eny, pesa onge lakini serikal wacho ni pod gidwa tax gi, pod gidwa manyo omenda kuom ja Kenya ma kawaida mondo giyud pesa moromo timo programs ama project mag serikal e higa manyien mar budget manyien. E higano mar budget manyien koro anyalo mana rangi kar kanyo koro mondo gijuang'e. Rango gigi te mantiere thuolo ite gazet mokwongo, mano it gazet mokwongo mar gazet mar The Standard. Bed kod ng'eyo ni mage momi pek, magi weche momi pek kar ka. Ite mar 4, ite mar 21, 32 kanyo nitiere kanyo kama nitiere kanyo weche motenore kod ngima jatend piny Russia mano Putin kaachiel koda ka rekod ma bende jatugo masulwe mar Manchester City Erling Haaland bende koro oketo kacha e pinyno ma Ingereza ka entiere kar kanyo. Wach ma bende wadarango kar kae ka wantiere e ite mokwongo kar ka kanye mantiere weche gi mag tax to ahinya ne wadarango magi mantiere kae. Ineno kaka opogi kendo ng'inygi. Sigana ni ochiw embe omiye pek e ite mar auchiel. Ite mar auchiel gazet mar Daily Nation bende nikode. Koro kwa magi kar kanyo koro mogi jwang'a yudo mana thuolo mar rango gazet mar Daily Nation ang'o mantiere kar kacha. 3% ma jatend piny Kenya nolieko kane nitiere oko kacha en achiel kuom gigo mokete paro mar chik monego bed ni jood bura kalo mano mag wechego mag Iwacho ni ing'ado jotije mag piny owacho kaachiel koda ka jotije mamoko maromo kanyo atamalo 3 mane wi osachgi ka gintiere kar kanyo. Dwe ka dwe inyalo neno kanyo bedo kata omenda madhi kanyo 5,000. Alafu nitie moko ka giwacho ni mag digital tax. Magi jogi matiyo kod mbui, jogi matiyo gi Instagram, TikTok. Jok moko mimiyo ga mich moko samoro imiyi iyudo omenda moko kaluwore gi tich mitimo e mbui kacha. In gi atamalo 3 monego bed ni itimo nade mondo mi ong'adi e omenda ka omenda miyudo. Julius, kineno kwan atamalo mantiere kar ka kod omenda gi duto, en pek ma pod duogo ne japiny koso japiny onego bed ni neno ber ma osuru ni konyo? En pek ma duogo ne japiny. King'iyo sani kata kiyudo osara kata mana mar siling 20,000 to ng'ato dhi goli atamalo 3. Ing'e mano ong'adi pesa ma ne do timo ni gimoro. And then gima timre en ni awinjo ka joma ng'eny ywak ni serikal ne ok otemo manyo pach japiny. Pok nitie gima iluongo ni public participation ma ipenji ni to be watime kama koso watime kama. Lakini serikal owacho ni gin giseamua, koro kila kitu ma giseamua gima dhi jok ma koro dhi wacho ni watime kamano ma kik watime kamano en jood bura. Emomiyo gitero kila kitu manya gipango kama gitero e od bura mondo jood bura ka po ni gigo kura ba giwacho ni yes idhi ng'adi atamalo 3 to ng'en kiyudo kata mana 50,000 e dwe ka dwe to atamalo 3 dhi e iluongo ni housing program ma idhi serikal dhi keto e chenro mare mar gero ute ni dhano. Koro gima kia ni kigolo atamalo 3 e msara ni akia ni koro idhi mi ot ma ok ichandori, akia ni pod nyaka idhi procedure mang'eny nyaka iyud ot. Ok ang'eyo kaka gini dhi tiyo maber. Kapo ni igolo pesa ni igero go ot, then dwa ka ibe iyudo odno e yo moro ma yot, ok yo moro ma kendo idhi process moro mang'eny sana. Lakini warit wane kaka sirikal dhi temo implement 3% ma giwacho ni. Mano ka gintiere kar kanyo koro Mujang, some ane iyude ing'e ni matut gigo mantiere kar ka nitie atamalo mopogore opogore monego bed ni oganda bende chiwo kacha wechego mag iwacho ni kinde ma koro ichiwo ng'ur mari kotenore kod wechego mag hola, wechego mag usuru mana atamalo 20 monego bed ni nitiere kanyo ka nitiere tax moro amora kacha mabedo disputed. Mano kaluwore kod omenda maromo ka monego bed ni iketo e bengi kata miketo kanyo mondo mi ichulgi. E gazet mar The Standard kae podi nitiere wach mar Pastor Ezekiel ni mabende koro ogol, mano ok ogole kacha e doho, mano doho no owe thuolo mano bang' yudo ni neno ne onge kacha moromo. Ma wach mosemako oganda kuom sani dhi jumbe 2. Julius, ino kar kanyo omenda mabende nowego kanyo bail maromo shillings milion 1.5. Johera meke nochopo kar kacha mar mondo mi obed kode kanyachiel. Mano ka gintiere kacha e ite mar 3. Gazet ite mar 3 emomiyo pek wach ma kamano. Kaduoki chien kanyo matin, ineno wach mar omenda ma serikal dwaro ni. Nitie ok ni te girach, lakini nitie moro kama ber ma gigolo gimiluongo ni VAT on LPG. LPG gin gas ma itigo e tedo gang'o gang'o gi. Koro gigolo tax mane keto kanyo manen atamalo 8 gigolo kanyo ma koro dhi bedo maonge nini, matiende ni pesa ama bei mar gas nyalo dok piny. To mano e gima jo Kenya mang'eny tiyogo e yore mag tedo gi yore moko go. Aparo ni ma en yo maber ma serikal oparo mondo giduokie gharama piny. Kata jogo maseye nyalo bedo ni mano kuma ginyalo bedo ka gidok e chien. Girang ni weche mag tedo ponono nyalo dhi maber, to kata ka nengo mauta ok odok chien, moko pod bodhi mana malo kaka nengo mag sitima. Aya, koro ka wang'iyo mar ite mar 3 mar Pastor Ezekiel. Pastor Odero ne Ezekiel Odero ne oyudo nafuu matin, noyudo teko matin mar wuok oko. Kot nowacho ni ogole oko matin kuom cash bail mar milion 1.5. Ing'en osebet e iye chako wik mokalo kano make ka jogi wacho ni en achiel kuom jok ma chal ka gima kanisa gi ji thoe kabisa to ka gi report kuom police, then gi weche moko mang'eny mag money laundering gi yore moko mang'eny go. Lakini nyoro kot nowacho ni ogole oko kapod jo police gi jo DCI dhi mbele gi nonro margi ewi gik ma giwacho ni Pastor Ezekiel osetimo momiyo ji mang'eny tho e kanisane. Koro Kaka en oko to pod warito gima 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 investigation dhi wacho, lakini court nowacho ni obo report e, ka police week ka week nyaka odhi ka police week ka week nyaka ka pod ni police dwaro ni bi ndik statement to nyaka odhi then be nokone ni kik owach gimoro amora ma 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 ma, ma chiegni Otenore gi nonro. gi nonro mag mag Shakahola go kamoro amora modhiye kata mana e kanisa ne. Koro nomiye chik motek kabisa kia nodhi luwogi lakini en oko koro nyaka oluwgi kok oluwogi to onya dok iye sa asaya. Iwacho ni toke kanyo bende weche motenore kuom mago bende ma Shakahola. Iwacho ni koro kanyo nitiere duoko ma opogore opogore ma bende koro igolo. Ineno malo kae Julius, nitiere sigana no bende ma kinene. Nitiere miyo moro bende miwacho kar kanyo bende ni koro ne o ne owito ngimane mano kaluwore kod wechego mage. Iwacho ni nobedo maonge chiemo kuom thuolo moro malach. Mano bende tok kane osekonyore kendo Osekonyore. nosenyuol ne nitiere kar kanyo e gwengego ma Shakahola. Ineno kanyo ringre en achiel kuom ringrego manogol kanyo e bungu ma Shakahola mantiere Malindi. Kendo iwacho ni e kindego notho mana seche machuok mano tok kane ose osenyuol. Kendo mano wach mochiw kanyo kod jabero mar piny owacho maduong' mano Johansen. Johannes Oduor. Aparo ni sirikal dwa kodonjo e gini motegno. Koro mama konyre, kosekonyre then ok ochiem, owacho ni ok ochiem ko labda ong'ise gi, gi jatendgi mar kanisa ni kik ichiem eka, eka, eka kapo ni itho to inyalo neno Nyasaye ama inyalo neno Yesu to eko owakonyore. Aparo ni mano en na nek ma, ma ng'ani nego anega jok malemo e kanisa nene kabisa kabisa. Aparo ni ma wach ma ma serikal dwa komako motegno kabisa. Wik mokalo ne awinjo ka jatend ker wacho ni ka ker wacho ni onego bed ni ochako duol moro miluongo ni Commission of Inquiry mondo otem ane ng'iyo gima notimore Shakahola. Pok awinjo ka o, o, o appoint jogo lakini ang'e ni odhi yiero kaka nosechikono. Kata wik manyien Senate be chako nonro mare ewi tho ma Shakahola ni. Koro ang'e ni sirikal okawe serious to wadhi neno kaka gidhi tieke mbele ka mondo weche mag kanisa ama weche mag cult mag jogi wacho ni nitie jok moko ma oserundo wi ji ma kong'isi ni tim kama to idhi kama kong'isi ni kik ichiem to ok ichiem kong'isi ni us kata odi tiuso ok en chik maber kabisa. Kamano bende nitiere kar kanyo giwacho kanyo ni pok ging'eyo kama nyathi nitiere mano kaluwore gi report ma osechop osegol kar ka Johnson Oduor kowacho kanyo ni kata jobero bende nyaka sani kia kama nyathino nitiere ne giyudo kanyo ka od nyuol mare mano ma uterus bende nokethore kabisa mano kanyiso chal ni ne ok ochiem e yo moro makare wacho kanyo ni emaciated body wacho ni Wach no ringre rach. nochopo kama rach ahinya Wach no kama nitiere rach. kanyo kora Ramogi Jwang' nitie nonro mopogore opogore ma ponono nyalo bedo ka konyo oganda e kinde mabiro nitiere chenro mopogore opogore e ite mar mar adek mano ite mar adek motieko sani wadhi e ite mar ang'wen ite mar ang'wen kanyo kama wantiere kanyo winjo kanyo ni nitiere kembe moko ma osebedo ka chulo oganda mohewo siling milion achiel kendo gintiere e pacho kae wacho ni sani gichalo nade mago jogo mantiere kuonde mag dake kendo kuonde mag mininde mago weche mag accommodation kata kuonde go mag chiemo inyo kanyo ni jogo mantiere informal sector bende nitiere kar ka kaachiel koda kama moko bende iwacho ni nitiere thuolo mag tije mamoko bende maromo 816 ma bende ne olosi mano e kinde kirango uchumi mano higa mokalo magi mokalo. duto luwore gi nonro ma bende osechiw ne jokenya gi bad migawo no mochung' ne weche mag timo nonro ma bende giwacho kar kanyo ni oganda gi yudo omenda mamalo to magi bende jok ma joka dhi negi tax ma koro iwacho kanyo ni atamalo mar pei madhi romo 35. Aparo ni mago e jok ma jogi dhigo. Kok giwacho ni kiyudo mshahara ma, ma, ma chakore eluf 500 mia abich kadhi kadhi mbele to ing'e ni koro idhi ng'adi atamalo 35. Mano hawo mana nus mar, mar mshahara ma ng'ato yudo. Kop Ong'e. kochopo kochopo atamalo 50 to matin mano nus mar en pesa ma kapo ni ka, Ichuli ka, ka ichuli payslip tipoge niwacho nus. ka payslip niwacho 500,000 kadhi mbele kata mana 500,000 e wang'e kigoli ogol atamalo 35 then idhi gol labda in gi loan in gi NHIF in gang'o gang'o go idhi dong' kata gi 200,000 emitero ot ama 150,000 lakini king'iyo payslip to wacho ni iyudo msara mar 500,000. Iwacho ni en lit ne jogo ma bende koro ero yuto margi ni malo. Nitiere oyot machielo ahinya. kanyo wacho ni subsidies bende koro onego bed ni dhi nyime. Mano e paro mantiere kanyo kaluwore gi nonro. Nonro ni bende wacho kanyo ni higa mar 2022 kanyo kama ne nitiere lwar maromo atamalo 1.9 mano mag wechego mag golo chiemo kaachiel koda wechegi bende mag rango ni oganda opidho cham makelo negi yuto kata mago mag cash crop. Mano kaluwore kod nonro motim kod sirkal mano KNBS, Kenya Bureau of National Statistics. Koro yago kanyo ni bende higa mokalo lwar piny ne nitiere. Mano bende ni weche mag pur e oguro Ne mar ok odhi ber uchumi ahinya. ma pacho ka. Taparo ni mano nyalo bet adier kop waneno oro mane nitie higa mokalo cha ne ng'eny. Aparo ni emomiyo agriculture ne ok otimo maber kabisa kabisa sana sana jok mane pidho gik moko kaka bando, gik moko kaka kaka bel, gik ka- ma, ma, ma kabila go ne ok otimo maber kop oro mane ng'eny to nong'eny Kenya mangima ok ok- ok koma achiel kende. Kidhi yo North Eastern nong'eny, kidhi yo, yo, yo Kaluo koni nong'eny. Aparo ni mano emomiyo gini odok piny lakini ka waneno sirkal manyien to wacho ni gichako subsidize gichako kelo fertilizer ma beche en piny matin gitemo kelo kodhi be ma beche en piny matin aparo mano emomiyo sirkal owacho ni nyaka gimed konyo jok matimo agriculture ama jok ma jopith mondo chiemo obedie higani ka wadhi higa manyien mondo bei mar ngima ama cost of living odog e piny matin. Kamano Julius, wadaringo mapiyo piyo kendo warange gik mamoko bende mantiere kar kae. E ite mar abich kanyo otenore kod wechegi mag timo nonro. Oganda wacho kanyo ni bende inyalo chiwo pacho mapiyo piyo kanyo ka wadhi e ite machielo bende wacho kanyo ni omenda kata kwan data kata nonro mitimo nitiere kod pek makare ma jotelo onego bed ni winjo tiendgi mondo mi gilos chenro mopogore opogore obinegi e yo makare. Nyalo bedo ni ikoni kanyo ni oganda jo Kenya 500,000 ok mor gi gima chalo kama tinde wegi aweya kata eluf iwacho kanyo ni 5 million hinyore tinde ling' Tinde ling' aling'a. aling'a. Paro machalo kamagi kwan ma kamagi ka giyudo onego bed ni gikawo gi pek madwarore mana kaka ite mar abich wacho. Mano adier, mano adier. E ite mar auchiel nyakora Ramogi Jwang' iyudo kacha ang' warangi magi nwaserango weche mantiere e paro mar chik mag jogo machulo osara mano mamalo mabende ka wantiere godo kar kanyo ang' wayudo yuda thuolo mar rango kamachielo iwacho ni ma koro en crisis ma bende nitiere kar kanyo wadhi e ite mar auchiel sigana mwakoni kanyo mar data on economy no bende nitiere kar ka yude go e ite mar auchiel kanyo ite mar abich ang' iyude bende kamachielo kaka dwarore e ite mar auchiel kar kanyo tung' idhi yudo kanyo Sudan Generals koro yie mar loso chenro magi mag twak mano mano mochung' ne iwacho ni jolweny go mag RSF kaachiel koda mago bende mag National Military bende koro yie mag rango kanyo ni nitiere humanitarian truce kata gibeto gibedo e yo makare e mane ite oboke no mantiere kod jatend piny Kenya William Ruto kod Antonio Guterres jagoro maduong' no mar United Nations kata riwruok mag pinje ma mangima ineno kanyo gima mantie kar kacha tung' kanyo mantie sigana no mano mar Ma Sudan, Sudan, Sudan. ma bende kenene kar kanyo kaka odhi bedo kanyo ka odhi nyime mano gima ntiere kar kanyo mano ka irange kanyo achiel kachiel ere kaka odhi bedo mano e chenro go mag kelo kwe e pinyno ma Sudan mae gima bende ponono osebedo ka kelo jotelo gi buora moko e pinje maoko e piny Kenya sani. Ya gisetemo biro kata mana nyocha winjo ka kerwa wacho ni oyie temo kelo kwe e kind army ariyogo lakini goch ma dhi mbele Sudan ng'en ok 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 o affect ama ok ok ochand jo Sudan kende gini chando nyaka jo Kenya kop nitie jo Kenya mang'eny matimo ohala Sudan to ineno ka sirkal osetemo kelo gi duoko gi Kenya mondo ogol gi kama kama lweny gore kucho koro gimoro amora matimre e jirani wa kaka, kaka Sudan gino, gino chando nyaka jo Kenya ka emomiyo lweny kabila gi ber ka orumo. Aparo ker nowacho maber kowacho ni jogi dwa ka obet piny mondo owuo mondo otiek wach to kata ka nyalre Kenya oyie mondo obed kaka kaka host mar jok ma kelo kwe e Sudan. Aparo ni lweny ni ber korumo mondo piny obed gi kwe sana sana e Afrika. Nitiere kar kanyo koro mag jwang' yude kanyo ka e ite mar abiriyo malo kanyo inene magi fresh demands MCAs bende koro chiwo ndalo 14 ne piny owacho mondo mi ochulgi kata ogol osachgi mano kaluwore kod romo bende ma gidhi bedo godo kanyo ma giwacho ni gibiro rango gigi duto tarik 11. Nyocha gin gi romo moro nyocha KICC to giwacho ni ka sirkal ok dhi medo gi omenda e msahara to ka gidhi kata kalo budget mar counties ng'en counties be nitie gi budget magi to ne jogi MCAs wacho ni gin ka chal ka gima sirkal okawo ka gima gin nyithindo matindo ama ka gima gin iluongo ni children of lesser god. Ka ok nyal medgi omenda to ka gidhi kalo budget mag county governments. Ma onego bed ni sani onego bed gichako gichako kalo. Weche mag siasa mantiere kar kae, Julius, ang' warang aranga mapiyo. Azimio koro wacho ni ng'anyo dong ng'anyo to osechungi. Koro sani twak onego bed ni bedo e kinde mag ndalo 30 kendo yudhe kata rowere mane omaki owuogi owacho ni ogolgi e jela kinde ma gintiere kanyo. Ite mar 8 mago oting'o wechego mag Jubilee. Koro sani iwacho ni larruok mag telo bende koro ochopo nyaka e county mano City County Assembly mano ma pacho kae. Ka irange kacha koro ni Sabina Chege bende oyudo fuong'ruok mare kaluwore gi tich mare ka entiere go kacha kaka jalup jago oporo mano ka entiere kacha e od bura. Kioni koro iwacho kanyo ni nigi disciplinary action monego bed ni ikawone mano e kweth achiel mano mar Jubilee. Piny kanyo bende jo Jubilee wacho nade? Uhuru Kenyatta owere gi siasa. Owacho ni stop meddling in Jubilee. Factions no ko bende koro wacho ni jatend piny Kenya obed mabor gi weche mag siasa gi. Mano ite mar 8. Yeah, magi ma Sabina Chege gi koni, Sabina Chege gi Kanini Kega koni ker machon ni owere gi wach mag siasa. Nikop sani koro en oyudo pension mare kaka chik mar Kenya wacho. Giwacho ni chik mar Kenya wacho ni ka in president ise retire to bang' dweche 6 kisea e kom weri gi siasa kabisa mondo ichak chamo pension. Mano emomiyo aparo ne giwacho ni gigole e kom kaka party leader mar Jubilee. Aya, iwacho ni kanyo bende nitie weche mathoth ahinya, jogo ma uso giuso kanyo to giuso Ramogi. Koro ang' wakale wadhi ite mar 10. Ite mar 10 kanyo ema nitie chenro mopogore opogore ma bende ang' wakale akala malo. Iwacho ni nitie wechego mag matimore e doho kaachiel koda ka wechego bende mag weche mag modhi. Waititu, gavana machon ma Kiambu, bende koro pod nie kama rach, entie kama tek. Iwinjo kanyo ni koro nyaka sani mwanduge bende koro pod sirkal pod odino negi. Nodiyo mwandu ne hotel, nodiyo puodho moko mang'eny kabisa kabisa. Paro ni giwacho ni ne ok oyudo mwandugo e yo moro makare ama e yo maler, koro sirkal omako mwandugo. Kamano bende jous modhi bende malo kanyo, Julius, nitiere omenda mapok giyudo bilion maromo 42 mago mag fuel subsidy. Fuel subsidy ma kinde manobiro e kinde mane Uhuru Kenyatta en jatend piny Kenya ahinya e thuolo mogik mano kano tieko telo mare. Ineno kanyo koro giwacho ni sirkal nyaka sani koro nigi thuolo, wacho ni thuolo go duto pok giyudo thuolo mar chulo omenda maromo kamae. Odhi kelo ich wang' koso wach machalo nade ne jogi ma bende osebedo ka uso modhi pacho ka? Ma nyalo wang'ogi kabisa. Kata sirkal masani ok apar kan kadwa chulo jogo, giwacho ni wan ok wadhi subsidize ama ok wadhi chulo jomoko mondo oduok bei mar mafuta piny. Koro en wach madhi yware kodgi, lakini ok ber ahinya kuom jok mane oseuso mafut gi bei mapiny ka giparo sirkal dhi chulo gi ama dhi subsidize negi. Omenda ma kamano ok wuogi. Ok ober. Wach malich ahinya mantiere kar kanyo. Piny ka nyakora Ramogi Ajwang', inya penjori ni en ang'o ma inyalo bedo kanyo ni itimo. Kae nitiere wach moro ma nitiere ka mano mar EACC, kata duol mochung' ne kedo gi mibadhi. Oboke ma bandia mag somo bende koro medore. Iwacho ni ka bende koluwore kod wechego mag jal mochung' ne weche mag tudruok e riwruogni mano kata duolni mar EACC, Eric Ngumbi. Bende koro wacho kanyo ni nitiere jogi ma koro sani bende dhi chuno mondo mi gibi kod lony manyasani manyalo bedo mondo orangi ni jomage mariambo ni oboke gi gin ang'o. Waseyudo jogo mawacho ni gin profesa, ok en profesa, otesi kia nogolo kanye, to odhi go kacha manyo mana tije to oyudo. Iwacho ni jogo investigate cases 150. Magi neno ka gima Mago thoth ahinya. Mago akoche mantie Kenya. Mago mana magiseyudo ayuda ni koro gi investigate, lakini ng'eny gi ng'eny kata moloyo 150. Joma giwacho ni ji dhi adhiya River Road to yudo to print karatas giwacho ni mano certificate. Aya, nyakora Ramogi Ajwang', yude thuolo mar somo gazet mar Daily Nation, mar The Standard, ang' iyude kanyo. Sigana mantiere iye kanyo nyaka gazet. Gazet moro nitiere iye kanyo. Kiyudo thuolo mar some, ibo bedo kod ng'eyo ni maling'ling' gin mage. Mano gazet no, mano mar Pulse, ang' inyalo yude kacha ite mar 22. Kitieke, ang' iyude kar kanyo. Giwacho ni break up to make up. Bare wach mantiere kar kanyo. Ka koro sani giwacho kanyo ni jogo mantiere e mbui mopogore opogore bende nigi ting' ma gintiere godo ne oganda. Kia ni en ting' machalo nade. Kata kamano nitiere picha ma giketo mbele kanyo. Ang'e ni giloso kuom ji mathoth ahinya mantiere kar kanyo. Iyudo thuolo mar range kendo mar some okinyi ma kawuono ang' inegie. Okinyi ma kawuono ka intiere kar kanyo e ite ma iye gazet en mara Daily Nation mar The Standard piny kanyo jatugo masulwe inya wacho ang'e wi Erling Haaland nyaka sani gone maromo 35 Aparo kod ni abich. mae season ne mokwongo England to ose wacho no o break record ose keto kiwango moro ma ok apar ka nitie ng'ama oseketo chien kanyo. Aparo ni odhi yudo golden boot ka season ni orumo. En jatugo ma kizungu wacho ni lethal. En jatugo ma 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 ma, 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 ma pache liw kendo obith kabisa e yore mag loyo gonde. Wacho ni gimoro ma nyaka obed ni ong'eyo kaka gigi duto osebedo kata ka timore nyaka Ramogi Jwang'. Nyaka sani warangane gazet mar Daily Nation wach mantiere kar kanyo wada mana range piyo piyo mondo mi ka walore walore sa achiel osemana romo kar kae. Kendo koro nyaka sani wanya mana neno kaka gik moko timore ni gin gik mage manya bedo kanyo ni wakelo ni achiel kachiel. Nyaka sani ite mokwongo gazet mar Daily Nation weche mag salary go bende waserango kaka tax ushuru dhi bedo kata ka itimo kaachiel koda ka kumachielo ite mogik wacho ni revealed cost of degree courses in new university funding plan mane wach mantiere toke ka nitiere omenda moro malach ahinya e courses mopogore opogore ang' iyude kanyo ang' warange kaachiel koda ka kuonde mamoko uso mag kambi mano maloso mosebedo kata ka loso chai kata nyabedo ni loso chenro mopogore opogore mag chai mano Finley ka nitiere kar kacha bende nitiere gigo ma jotelo mopogore opogore koro nitiere godo amarange ite mar 12 sani to nitiere ite mokwongo kar kae ite mar 4 5 kod 6 Daily Nation loso wechegi mag usuru mapek ka koro sani wacho ni jo LPG gi jo gas gintiere kumoro makare. Wadhi ane ite mar 2 ni ite mar 2 kod ite mar 3 ka nitiere weche moko mantiere kar kae ma warangi kapok ang' wadhi nyime Julius nitiere kanyo ndik kata quote of the day kwana ne joneno mar Ramogi TV ni wach ma Sabina Chege inyalo wacho ang'o mana malo ka ka wanyalo mana nene mano ite mar 2 owacho kanyo ni as for the Jubilee Party owacho ni if you stayed in Azimio nitiere kanyo ma wacho gin gisetho ka en yor siasa mano ka gintiere kar kanyo mana pachi mapiyo ka nitiere ka wach mar Sabina Chege. Sabina Chege ng'en en ma joka gole e lemo mane omiye cha. Koro sani ang'eno ok winj maber kabisa iye wang' gi gol migole e lemo mane omiye no. Lakini gin mana gidwaro kamano kop bang' yiero ni to gin gi chako kagima gicharo gichako tiyo gi sirikal chal kagima ne gineno ni koro kaka ne Azimio yomb cha ok agine haja mar bet e opposition koro ne giwacho na wan wadhi ka sirikal bane gikawre gi te jo Jubilee mane oyombo MPs mane oyombo te ba gidhi State House giromo gi president giromo nyaka gi jalup president koro ne gineno kagima gin gisewere gi Kenya Kwanza. Koro ka owacho ni ne ben ne gidong'e ne gidong'e e Azimio ne githo. Koro akia tho ne to nyiso ni party ne dorumo kose gin giwegi mana githo. Aya mano ite mar 2 kar kanyo ang' irange ne ine gima nitiere kar kanyo e ite mar 3 mano mana mabathe kacha ang' wane ane achiel kachiel chenro mopogore opogore to ahinya paro mantiere wang'e maber ni sani Francis Omondi Ogola okawo kar Robert Kibochi nyoro ne otieko kar kanyo kano gori timare mogik ka nitiere log tich mar jolweny ma pacho kae. Kibochi in ibiro pare okang' machalo nade in kaka jafwambo? Kibochi en ng'ama ok wuo ahinya lakini kata kineno generals mang'eny ok giwuo sana sana ok gijoinye wuoyo awuoya kamoro kama koro ng'e gi mathoth cha be ok yot ahinya nikop gin jok matiyo baras gin jok ma ing'e to nitie mana labda sherehe moro matimre kaka Uhuru Park ama Uhuru Gardens koro ng'e gi ok yot kabisa kabisa lakini en aparo ni ndalo mane nitie telo mane serikal ooro jolweny Kongo mondo odhi okel kwe kuno obeno ong'iyo kwe maendelea yo Somalia koro aparo ni osetiyo maber kop kwe sani at least kidhi Somalia kwe osebedie maber ber kata kidhi Kongo nyocha journalist odhi Kongo ba giwacho ni ok rach ahinya kaka ne nitie chien cha sani at least Kongo ber ber matin to ng'en mano en kopo Kenya soldiers ma Kenya gi moko mag East Africa mano dhi temo kelo kwe e pinyno koro aparo notemo kata ko retire rwako retire maber kopo temo. Erokamano ahinya wantiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' e ite mar 3 kanyo podi nitiere kanyo Prime Minister ma pinyno ma Ingereza. Bende koro wacho kanyo ni roots mage kata nonro mare bende ka nitiere, wacho ni bedo kanyo ni ne machiegni ahinya gi pinjego bende mawuok e Commonwealth bende ne en achiel kuom gigo manomiyo oidho pi ahinya kendo moyudo lemo mar bedo prime minister e pinyno mano ma UK kata pinyno ma Ingereza. Wacho kanyo ni en nitiere kata gi roots ge e piny Kenya kod pinyno mar India. Mano Sunak, Rishi Sunak ma bende sani en jatelo kata ginyalo kanyo ne prime minister ma pinyno ma Ingereza. Nyaka sani nitiere kanyo chenro mopogore opogore madhi bedo kata katimore e kinde mabiro, mano mar rwako ne kondo kata rwako ogudu no mar kingi ne King Charles the Third kata mar adek. Mano ka nitiere kar kacha chon ong'ere kacha kaka the Prince of Wales ka nitiere kanyo nyaka higa mokalo bang' tho mano mar min mare Queen Elizabeth mar ariyo mane otho Septemba dweni mar aboro. Odiochieng' ma kiny ema nyasi ma kamano bende biro timore kigeno ni oganda mathoth ahinya dhi bedo kata ka chopo. Dhi yuoro mano. Ineno, Sunak was born in UK higni 43 mokalo. Tiwacho ni jonyuolne Yashvir gi Usha Sunak nonyuol gi Kenya gi Tanzania respectively. Aparo ni kanyo emomiyo nitie kaka omakre gi Kenya nikop jonyuolne nonyuol, nitie janyuol achiel nonyuol e Kenya, moro onyuol Tanzania. Koro neno ka gima en gi roots moko e Kenya. Aya, nyakora moge jwang' wantiere kar ka weche gi thoth mag Azimio ka wasemako gintiere kata e ite mar aboro ang' warang kacha weche mag Waititu e ite mar adek kaachiel koda ka weche moko bende mantie ka mar Ezekiel Odero nitiere e ite mar 12. Katoke kanyo list mane wakoni mogik mana ka ang' watieko godo otek machalo nade mondo mi idonje itime course moro e mbalariany sani. Iwacho kanyo ni needy kaachiel koda ka less needy ochalo nade ka sani nitiere bachelor's degree monego bed nitiere kar kacha. Oganda mathoth madhi timo medicine mano e mbalariany mopogore opogore pacho ka odhi bedo kodi omenda maromo nade higa ka higa. Koro kacha opogore, wan gi pre-clinical, nitiere clinical, nitiere dentistry, pre-clinical kod clinical. Ineno kanyo machielo mar clinical ema nengone ni malo ahinya. Ineno kacha 360,000 Prauchiel. mano higa ka higa. Ka sani nitiere omenda monego bed ni sirikal chiwo, ineno kanyo sirikal dhi chiwo atamalo maromo nade 53. Paro machalo kama nitiere mago bende mag magi mana moko kuom moko bende ma ondik andika kar ka. Wang'eyo bende nitiere applied humanities, nitiere mago bende mag tij fwambo ma bende nitiere kar ka, nitie wechego mag science, nitiere moko bende mag engineering. Ineno ka nengo opogore nyaka jogo mane sekta mar somo. Iwacho kanyo ni onego bed ni ichulo siling 288,000. Ka in ng'ama ochano, sirikal komiyi atamalo 53, HELB cha omiyi atamalo 40, ineno kanyo kama omenda meki nitiere. Inya mana neno gi piny ka. Watieko gi mano Julius, inya mana miyo pachi ewi wach mar degree ma koro nitie kar ka gi wach mar mogik bende odiochieng' ma kawuono chieng' tich abich. Aparo ni king'iyo wach mar degree ni sirikal chal ka gima omiyo tek kabisa courses mag sciences, sana sana medicine. Ineno ka ema gimiyo pesa mang'eny e program ma gichako manyien mar miyo nyithindo pesa madhi e university en sciences gi mostly medicine courses. Lakini nitie wach moro kama aparo ni wanyalo anyala wache malo malo, en ni sirikal owacho ni wach moro mane giparo mar uso kembe mag niang' ma ok dhi maber ka koro sani gigolo oko. Ni wach mag niang' ema osechando ji kabisa Western gi yo Nyanza kocha. Sirikal nowacho ni gidwa uso kembego, lakini nyoro sirikal nowacho ni "Ah, wan waonge gi mpango mar uso kembego, lakini wadhi losogi mondo gichak tich maber mondo gikony jogwenge, sana sana jok mane puro niang' e gwenge." Agoni erokamano ahinya Julius. Nitie weche mathoth ahinya mantie kar ka, ageno ni mondo wadhi nyime kodgi. Kata kamano welo osechopo kar ka, chuno mondo mi walor kendo twak mabiro ochakre achaka bang' kosetieko kar ka. Sa osekalo dakika 10 tok sa 1 mar okinyi koro mago joma walore gi kanyo. Nyinga Cleophas Oluoch, wuod Kisumo kanyakwar ma okew nyaka Sango. Alore gi kanyo duogo kod twak chal mar piny Kenya. Welo nitiere kar ka. Mago nyiewo nagi kaachiel kod wuod onagi achiel ma wiye ler ahinya wadago twak kodi nyaka ang' watieki kik idhi mabor. Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uhero rum to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Minja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakaji nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno go sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. Kasongo konyi to kine. Yano war kwano wadu an asekonyi didi to kalande. Kasongo, Kasongo owadwa tim gima ahero. Kasongo tuli. Kasongo idok dala. Ne angera. Ah, angera. Angera ikia. Dinge dinge gi jodala ba. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Watu wangu tuko sherehe hadi saa ngapi? Another super sato mawarome kaendi e chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unazikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Eno ni mar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa na kuma jong ket kando. Koma vitu nanirea. Longani lin Ramogi nyar Nyakach. Lungani kolo kolo instrumental. E thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa ang'wen otieno. Mana e Ramogi TV. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah. Under Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Okinyi majaber, wantiere kar kae, pod odhi nyime kendo rwakni machiegni. Chenro mar upeny nitiere kar ka, to koro sani wada mana nono kendo warangane gigo matimore e paw, e pewe mopogore opogore. Inya bedo wechego mag siasa, moko bende motenore kod ngima mari, to moloyo gin mago man kodi machiegni. Ahinya mago bende mag uchumi, warango ni odiochieng' ma kawuono bed koda nyaka giko. An an Cleophas Luoch, jakisumo kanyakwar ma okew Nyakach Sangu. Koro wachako twak okinyi ma kawuono. Ikonwa ni kama intie kanyo ichiwo e yo machalo nade. SMS line oyawe nari 3 6 0 0. Wantiere live e Facebook mar Ramogi TV, wantiere live e Citizen Digital. Tudri kodwa kanyo ka koro wachako twak sani ma chal mar piny Kenya. Chenro en mar rupiny. Wantiere kodi kachiel kachiel mondo mi ikonwa ni en mbaka ma wadago odiochieng' ma kawuono chiegni kodi e yo mane. Mano e gima koro bende oda loso e odiochieng'ni ma kawuono. Antiere kae kod wenda ma bende oda rango ka ni adieri chenro ma kawuono obiro kuomi kata kama intiere kanyo ineno ka intiere counties mopogore opogore arwakni machiegni bed kodwa nyaka giko. Okinyi ma kawuono an gi mor ni mar an gi panel ma maduong' ahinya. Iwacho ni kawuono antie ka kod nyionagi ariyo ma wigi bende ler kendo wuod luo achiel bende mantiere go ka okil kamaloka. Koro sani antiere kae kod welo nyakwar Ramogi Ajwang', antie kacha kod Mercy Nyabwala. Mercy Nyabwala gone erokamano kuom biro e studio okinyi ma kawuono. Mercy Nyabwala en jalony e wechego mag telo bende mag siasa to en bende oja siasa odak kodwa ne paw siasa kata en to nene e yo machalo nade machiegni Mercy. Kamachielo antiere ka kod Brian Onyango. Brian Onyango okil kamaloka ma bende wuod luo danonwa weche mag siasa odiochieng' ma kawuono. Brian machiegni. Erokamano Cleophas. Kamachielo bende wantiere kod Daktari Nancy Omolo, jalony e weche mag telo kod siasa gi dongruok. En gi chuny bende mohero wacho wechego mag lokruok mar kor lwasi. To yudo thuolo mar loso e wechego mag ohala, mag oula, pi oula kata floods ma koro bende nitiere e gwenge ma Kaluo. Ibiro konwa ni okono oyudowa e yo machalo nade machiegni daktari. Erokamano Cleophas. Okinyi ma kawuono wan gi gik mathoth ahinya mwadwa rango. Nyakwar Ramogi Ajwang' nigi geno ni gigo mwadwa mulo kawuono wanyalo miyogi e sigana ma ginyalo winjo kendo kaka wanyalo go mbaka gigi machiegni kodwa. To en ang'o mwanyalo wacho e wigi? Nitiere paro mar chik mago mag omenda ma nyaka sani waneno ni jomoko nyalo wacho ni ber, jomoko nyalo wacho ni nigi paro mopogore opogore. Nitiere paro mano mar golo iwacho ni golo osuru ma osebed kacha iketo ewi gas maromo kata atamalo 8. En ber machalo nade? Atamalo 3 monego bed ni ing'ado jotije sirkal mondo mi okony e gedo mag udi ma nengo gi oyweyo kata affordable housing. En paro mane ma untiere godo? E kindwa moko mantiere wadhi nyaka e gwenge ma Shakahola Warangi ni ka koro we jadolo kata jayalo Ezekiel Odero tiende nang'o ne nonro ma pod dhi nyime e kaunti ma Kilifi. Nyakwar Ramogi Ajwang' nitie sigana mane oiknwa ka kod nyawadwa Edwin Okoth. Sigana mar Edwin Okoth oloso ni nyakwar Ramogi Ajwang' en machiegni kodi kendo ma en gino manya wacho ni wechegi mag uchumi. Ka iwinjo kanyo ni jogo masani e piny Kenya ka mayudo siling 500,000 kadhi malo kaka osara atamalo maromo nade madhi bedo kacha king'ado gi e osuru ma ijuogo ng'ato ka ng'ato ma bende nitiere kanyo e kidieny iwacho ni mondiki mana atamalo 35 tiende nang'o kaachiel koda weche mamoko mag uchumi wawinj ane sigana ni mar Edwin Okoth. Paro mar chik ma oting'o okenge mag choko osuru koro chomo od bura kama piny owacho geto mwandu mopogore opogore kaachiel kod osara ka medruok mag osuru ochomo oganda tir. Jotije mag piny owacho mayudo omenda ma balang' ka gidhi e wuodhe mag tich koro biro chuno mondo ochul osuru ewi omendago kaluwore kod chenro mar piny owacho. Osuru mar atamalo 30 bende ochomo jogo mayuto e yor lando mwandu mag kembe e yor mbui kaka Facebook kod Instagram kaachiel kod omenda ma giyudo ka gimoro oganda e mbui. Chenro mar walo atamalo 3 mag osara mondo otigo e gero ute ma nengogi ni piny bende koro idhi ket e chik. Jogo mayudo osara ibiro war kuomgi atamalo 3 mag osara ma giyudo dwe ka dwe kata bed ni ok gidonjo e chenro mag nyiewo udigo. Omenda ma ong'adgi biro loki e aguchegi mag keno bang' rutaya ka okalo higni 7 kapod ok gidwar kata ok giromo nyiewo udigo. Po nono ni gibiro dwaro omendago bang' thuolo mar higni 7, osuru mar atamalo 30 ritogi. Piny owacho bende omedo osuru mag jogo ma ichulo osara mohingo 500,000 nyaka atamalo 35 kowuok atamalo 30 ma gigolo sani. Ok mana jogo mayudo osara kende ma igeto kod osuru. Mwandu kaka simiti kaachiel kod simbe ong'we yamo mawuok e pinje maoko bende koro nyalo medne osuru ka paro mar chik nokalo e od bura. Yier wich ma bandia kata wig kaachiel kod yier wang' ma bandia kata eyelashes bende piny owacho dwaro chokoe kama mwandugo nengogi biro medore kod atamalo 5. Kembe mag fwambo bende koro ibiro dwar mondo omed osuru ma gichulo ewi lendo mag mwandu motudore kod goyo punda kaachiel kod mago malando kuong' kod atamalo 15. Paro mar chikno ma koro ochomo od bura bende ni kod fuong'ruok ma igeto ni nyalo neno e gas mar tedo kod mbolea kama kembe maloso mwandugo inyalo golnegi oko osuru mar atamalo 16 kata VAT. Jogo madwaro golo paro ewi choko mar osuru to kod kaka bajet ma higani inyalo los makelo fuong'ruok ne oganda ni kod juma achiel mar ndiko ne migawo mar omenda mondo gichiw pachgi. Ka bajet ichano som tarik 8 dwe manyien. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koro paro mar chik noting'o okenge mopogore opogore. Iwacho ni paro mar chik mondo mi ochop e od bura, mowuog e od bura modhi kanye, ywak bende nitie ni pach oganda ni kanye duto. Brian Onyango, in kaka okil kamaloka, achak kodi. Twak ma kama koro igeno dhi chopo nyaka e od bura. Dwe manyien, mano tarik 8, budget manyien onego bed ni ilando. Thuolo mane mantiere mar medo gigi kata mar keto gi e okenge makare, kaeto bende kochopo e od bura kacha, thuolo mane nitiere no nyalo kalo kata inyalo weye kata ne duoke ne ng'ama nokelo paro ma kamano mondo mi orange kendo. Erokamano Cleophas. Mokwongo kapok achako, daher mondo ami puoch gi pak kuom loch mane iyudo nyoro e tiyo mitiyogo gi weche mag technology e press. Waduoko ni puoch gi pak kendo we are proud of you. Erokamano. Kalure gi chike manie Kenya, Article 209 gi 210 mar pend chike mag Kenya oyiene serikal mang'ongo miluongo ni national government kuom keto osuru monego bed ni ji golo, iluongo ni to impose the burden of tax. Kendo Article 210 wacho ni onge tax manyalo biro e yo moro amora ka ok through bunge. Koro king'iyo the finance bill mar 20 mar 2023 ma mo oseliekre ni oseter e bunge, ibo fwenyo ni mokwongo gima nyaka ing'e maber ni otero atamalo mar osuru malo. Kendo king'iyo finance bill mar 2022, ibo fwenyo ni mar 2022 nomedo emomiyo ibo yudo ka niuso puodho moro amora kata ka niuso ot moro amora, chon nigolo gimiluongo ni capital gains tax mar 5%, to sani igolo 15%. Koro sani finance bill mar 2023 mokel e bunge sani dwa ni omed the burden of tax, matiende ni omed osuru ma ji golo. To king'iyo pend chike mag Kenya, finance bill en kaka pend chike moro amora, matiende ni kapok okadho kata kapok ochak ti kode gi treasury, nyaka gikadh through different stages. Mokwongo nyaka tere e bunge ma obed introduced, kendo kobedo introduced, jong'ad bura bogolo pachgi, kendo ka gigolo pachgi, wa expect ni wabunge wanyalo nyalo chiwo ywak ma jo Kenya yudo. To bang' kosetere e bunge, pend chike mag Kenya dwa ni otere gimiluongo ni public participation. Kendo public participation itimo on different levels. Public participation itimo gi at the national level through stakeholder meetings and also at the county level through gimiluongo ni CIDP, sama county tero budget margi kata loso budget margi. Koro sani kaka nene, jo Kenya nigi thuolo makare mar chiwo ywakgi. Inyalo chiwo ywakgi through petitions to parliament, kendo mano itero ga through the clerk of the National Assembly kata through wabunge margi, wabunge margi, nikech bill ni ibo tere plenary, kendo gimoro amora ma jobunge owacho ema nyaka tigo. But king'iyo wechegi kendo king'iyo source mar bill ni, ibo yudo ka bill ni owuok e treasury kendo obedo introduced e parliament through the chairperson mar budget committee and the majority leader. Matiende ni ma en pend chike ma cabinet osekalo Osepuodho. kendo osepuodho. Kendo king'iyo weche mag siasa, ibo fwenyo ni majority kata side manigi ji mang'eny ema ng'enyne yudoga ka bokawo thuolo. Kendo sani kaka nene ni, from a legal point of view, daher mondo akon jogo manie finance sector kata jogo matimo weche mag pesa ni gima pend chike odagi en gima iluongo ni double taxation. Koro kineno ka tax, for example, finance bill section 12F medo gima iluongo ni turnover tax, omedo bracket mar turnover tax, matiende ni nyaka joma ne nyalo margi ne ni piny, kendo mane Finance Act of 2022 nowe thuolo ma kik gol osuru. Idhi yudo ka finance bill ma 2022 ma 2023 koro dhi miyogi nyaka gichul osuru. King'iyo turnover tax gi pay as you earn gi excess duty ma okel gi finance bill ma 2023 ni, ibo fwenyo ni seche moko inyalo yudo ka double taxation moro dhi biro nikech excess duty obedo imposed e gigo ma are still subjected to income tax. Koro daher mondo akon jowinjowa ni pod ginyalo chiwo ywak gi through wabunge gi kendo through forums ma bunge dhi keto kaluwore gi pend chike mag Kenya. Ang' waduogo mondo ang' ikonwa bende ni thuolo mantie sani oromo nade. Kawuono wantie tarik 5 dwe mar 5, thuolo mar dwe achiel. Gigi duto nyalo timore e yo makare ma ok nyal bedo ni irokogi mondo mi okalgi akala ne mar budget idhi som dwe manyien tarik 8 koso oyo. Koro ang' imako penjo kamano ka ang' waduogo iri, mano ema ang' ichakgo sani. Mercy Nyabwala. Yes. Wechegi gin mag siasa. Iwacho ni gigi duto kata timgi e yor uchumi kata timgi kanye, nitie siasa mantiere iye kanyo, ponono nitie siasa kata oyo, inyalo mana konowa in kama ibete kaka jasiasa. Nyalo bedo ni nitiere political goodwill moro amora e gigi matimore kata mag bero chenro mag uchumi. Nikech wang'eyo maber ni kindegi nitiere osuru ma koro imedo juog oganda. 8% mane oketi gi telo mokalo ewi gas ni mar LPG mano mar tedo ni osegole sani. Koro kineno mano paro mar chik mondo mi ogole. Jood bura achiel achiel manokale ka thothgi nitiere od bura masani. Lokruok mar paro kama wuok kanye? Koso gin mana jok machalo ka ng'ama nigi remote kaka ne wacho kinde mokalo ni in kal ma, in nyon ma, tiek ma. Magi dhi kalo nikech gin gi kwan mamalo e od bura koso oyo. Inyalo nene e yo machalo nade? Kirango sigana no bende duto mane Edwin Okoth okelonwa okinyi ma kawuono. King'iyo bill mano mobedo proposed, kaka iwacho ni nitiere taxes mogol, osuru mogol, nitie momedi, nitie moloki. To chik wacho ni, kaka wakili owacho ni gimoro amora matalo pend chike mag Kenya nyaka kale e yo makare. Mokwongo ikele to kaka mae nosebedo en wach manosewachi gi cabinet kata gi jo ministers kata cabinet secretaries. To koro ikele e od bura mondo jo od bura ogo ong'i ni chike ma gidwa kelogi gin chike makare koso gin chike makanye. Anya kawo kaka koro wach gas. Bill mokalo kata chike mokalo kaka iwacho ni nyocha iketo tax mar 8% to sani koro igole. King'iyo bech ngima nikech gigi eki bende kik wakete ni nitie siasa moro ma koro ng'ato dwaro dhiro wechege mag siasa kata wechege mag telo mondo jopiny ohere. But wan kaka jo Kenya gi jo Kenya duto bech ngima ni malo. To king'iyo sirikand ni gidwaro ni mondo giket gigol taxes kata weche mag manyalo kelo weche bech ngima idho at the source. Wawach kaka koro wach fertilizer gi wach gas. Fertilizer nyocha beche ni malo. Tiyudo ka taxes manokete weche fertilizer miyo kata japur ok nyal nyiewo fertilizer. Koro king'iyo the supply chain mar chiemo, to chiemo oganda duto madhi nyiewo chiemo e chiro, idhi nyiewo alot, idhi nyiewo nyanya, tiyudo bech nyanya ni malo. To in kaka ng'at manyiepo weni bech nyanya no omed mana ei chiro kae. To nyanya no beche kaka jaus nyanya, ing'iyo bech fertilizer maniketo, japur jopur mantie indiko, ineno pi manyocha itiyo godo e puodho nyaka koro chop e chiro. Koro administration masani kata jok mantie e telo sani apani gitemo ng'iyo gik manyalo ginyalo golo mondo giduok bech ngima piny. Gas en sani gas itiyo godo nyaka utewa mantie nyaka jodala. Iyudo ng'at mantie dala nitie gas ma kata tinde inyiewo gi token. Ka in gi silingi 200 moro tidhi ijazo ni gas mar pesa ni moro matin kanyo. Koro aparo ni kaka sirikal okelo duoko bech gas piny en gima ber nikech iyudo ni ng'ato ok nyal kata onyalo nyiewo chiemo to kaka otede bende onge. Ochune ni odhi omany kata yien moro to yien be tinde ji nyiewo tek mondo iyud ji mang'eny madhi moto. Koro aparo ni nitie kaka chikegi nitie gi bergi ma gibiro godo. To sirikand ni be osefwenyo ni nitiere jok ma are not taxed, the untaxed bracket ma apani ka gi, ma giparo ni ka gichoko pesa kuomgi to ginyalo yudo pesa mang'eny kuomgi mondo gikony godo weche mang'eny mag telo. Gikelo chik mar taxing the gine joma kelo miyowa entertainment e weche mbui. Iyudo ni tinde nitiere jok ma iluongo gi ni content creators. Jok ma miyowa weche I mean entertainment. Koro iyudo ni jogi loso pesa to ok onge osuru ma jogi kawo kuomgi. Kata sirikal kawo kuomgi. To sirikal oseng'iyo nikech sirikal jogi bende mondo introduce weche mag osuru gi gin gi data ma gisechoko, gin gi weche ma gisechoko ma ging'iyo ni ka pesa gi nitie ma wawito oko to osuru to ok donji. Koro aparo ni nitiere kaka gi introduce weche mabeyo mag kelo osuru gi moko mag golo osuru. Mano e gima anyalo wacho kanyo. Erokamano ahinya. Ang'e ni kamano duogo iri mondo mi ang' ilere bende kapo nono iwacho ni jogi ma po nono bende usuru ni nyalo bedo ni ok chopnegi kata jogi ma ok chok usuru. Iwacho ni ka en net mibayo, ibayo ne ji te jogo mantiere nyaka oko mondo mi omakgi okelgi e kacha mondo mi jogi ochul osuru. To en ang'o momiyo jogo ma koro ichulo mamalo omed margi mondo mi ochok osuru mang'eny ka kuomgi to kindego bende oganda jo Kenya onego bed ni yudo dongruok kaluwore kod osuru ma ichoko. Iwacho ni en gima chako sani koso dhi e kinde mabiro. Mana ang' losa twak mari e kinde ma ang' waluoro kendo ka waduogo to sani akele twak bende Nancy, Daktari Nancy Omolo. Irango chenro gi duto. En wach weche mag telo kaka iwacho gigi ne jopiny gi kaka itimogi. Ahinya kaluwore kod weche gi mag lokruok paro mar chik ma koro bende nitie mano bill mano finance bill 2023. Gini ma in bende isewinjo kendo koro isenene kaka odhi. En paro mane minyalo bedo godo kotenore kod choko osuru ni ma sirkal mar Kenya Kwanza osebedo ka miyo pek ahinya. Giwacho ni osuru ni ema nyalo konyo oganda. Ka ochoke maber inyalo ti kode e yore mopogore opogore kata ka gope kapod imedo mana chulo machiegni. Erokamano Cleophas. Wasebedo gi gine gi twak mar government ng'ado taxes giendi. To king'iyo pinje mang'eny machalo kake Scandinavian countries, machalo kake Finland, Denmark, gichoko usuru mang'eny. To gima ok wane Kenya ka ni wachoko usuru to ok wane ka gik moko kata ngima bedo maber. Nikech kapo ni sirikal dwa choko usuru, to onego bed ni ng'ato ang'ata machulo usuru kodhi e thieth e hospital onego bed ni yedhe nitiere and facility ma kata ng'ato ang'ata nyalo bedo comfortable mondo odhi e public gine thieth mar public government. Mar ariyo onego bed ni school ni wan gi kaka gik machalo public schools, school mar sirikal. Nyalo bedo ni ng'ato ang'ata kata itiyo mana malo kata ichamo mana pesa mokalo 500,000 nyaka bed ni kata mana school mabuti mar sirikal inyalo kawo itere nyathi. To sani ineno ka koro ji oringo kata mana public schools go endo. Koro onego bed ni kata ka wachoko osuru, wach moko wacho mar corruption. Onego wach ni weche moko mek corruption pesa mikwalo gi nikech ichoko osuru no sani. Koro inyalo paro ni sani iwuok idhi tich iyudo 500,000. Kiyudo 500,000 kogoi taxes michul NIF, uchalo ni upogo pesano gi sirikal. Chal ni koro pesa mokalo 200,000 imiyo sirikal. To kisemiyo sirikal tiyawo gazeti isomo tiyudo ni ng'ato nokwalo bilion 2, ng'ato okwalo pesa machielo. Koro ka ji ong'iyo gik ma gichulogo te tipenjo ni iwinjo ka ji ok mor ahinya. To kata kamano sani nengo gik moko tek kabisa. To gima ber ni kata wach gas no wanyalo duoko piny. To kata giduoke piny sani nengo gas tek kabisa. To gas no kwa duoko piny nikech Kenya ka sani gine kwa ng'iyo kata mana forest wan gi less than 10%. Koro sama iketo gas malo to koro tiende ni koro ji dhi ng'ado yien mondo gited godo. Koro gas no en gima onego ong'i ahinya kendo iyudo ni kata ka budget pok obedo kapok okal gi kata mana e parliament tiyudo ka nitie joma iluongo ni lobby groups. Gidhi ma gi lobby ma giwach ni maa wadwa ni mondo ing'i maber kabisa. To kaneno gini nomako dhoga nikech sani kata mana eyelashes mek mon be jogi koro okete tax. Osewach nyaka yier wich mabandia kaka dwe makoth oluogi. Mago wigs bende koro nitie kar Koro kae. gima nawuoro ni to gidhi e wach mine nang'o. Ka sani kata mana wan mana gi churches gi. Churches gi pok awinjo ka government ka sirikal onyiso ni mondo gichul taxes to gichoko pesa diwa. Koro aparo nitiere kuonde monego ong'i to wach taxes no aparo ni Kata ka idwa chok taxes to wane ni ang'o ma gitimonwa ma ang'o ang'o gini ma gitimonwa wan gi yore mabeyo onego bed ni public services ber kabisa. Mano ema dawach. Erokamano ahinya. Mana kama na aweye kacha wakili, gichomo okang' machalo nade? Mano e chenro gi mag loso chike e kinde modong' iwacho ni mana juma achiel, mano dwe achiel. Thuolo mantiere kata kirao juma achiel aneno mana jumbe madhi adek. Thuolo ni dhi bedo gima itero mana ng'wech ng'wech mondo mi orum kaka piny dwarore kose nang'o monego bed ni timore Brian? Erokamano Cleophas. Mokwongo, kaka nasewacho ni finance bill ni ochalo pend chike moro amora kaka act moro amora kata witchcraft act kaka nokele bunge. Matiende ni onge thuolo moro amora ma finance bill ni omi moloyo pend chike moko. Matiende ni pend chike gi kokel kata proposal gi kokel nyaka oket nyaka okel e bunge. Gima katiba wacho gi standing orders mag National Assembly en ni bill ni kosekel e bunge nyaka obed introduced by the ng'ama iluongo ni proposer ma aneno ka nyalo bedo the chairman mar budget committee kata the majority leader. Bang' mano nyaka jiwe, matiende ni it must be backed. Yes. Kosebedo backed mosebedo adopted e system, gima botimre en ni ibo tere through gimiluongo ni public participation. Kendo public participation ni kalure gi gik ma waseneno gi standing orders mag National Assembly nyaka obed at least 14 days. Matiende ni within 14 days clerk mar National Assembly bochiwo notice ne jo Kenya te ni ng'at moro amora manigi ywak moro amora mondo oore email kata okel memorandum e ne bunge. Kendo memorandum gi kokel to the budget committee bobedo gi thuolo mar winjo kaka ji otimo. Matiende ni between now and June kochopo nyaka bed ni bunge bo winjo gimiluongo ni public participation. Kendo bang' first reading, second reading and committee stage, kendo committee stage e committee me public participation ibo duoke e bunge kendo ma koro som gigo mineno ka oloki. Kendo bang' mano ibo tere presidential assent. Kendo gima nyaka wang'e en ni budget ibo som kendo ibo som e iluongo ni dwe mabiro next month. Kendo minister mar finance kobiro e bunge mosomo budget, mano ok oyango ni mane e tax madhi tiyo. The budget reading process mitimo e bunge en mana proposal. Emomiyo ibo winjo ka minister mar finance wacho ni I propose to do this, I propose to do this. Kendo gigo mowacho pod boduogo e bunge kendo jobunge bong'ado oko moko kendo bo rito moko. Kinyalo paro maber en ni achiel kuom gigo mantie e finance bill of 2023 ni moko kuom gi ne nie finance bill of 2022 ma iluongo ni an amendment to the Tax Procedures Act. Matiende ni KRA jogol osuru ko okoni ni Cleophas onego bed ni chulo osuru mar 8 milion. In gi thuolo mar ringo kendo chwalo appeal Tax Appeals Tribunal. Kendo finance bill mar 2022 ne wacho ni kichwalo bura e Tax Appeals Tribunal onego bed ni ichulo atamalo 20%. Matiende ni ka jogol osuru okoni ni ichul milion 100, onego bed ni ikawo milion 20 ikuongo iketo e joint account mari gi mar jogol osuru. To kendo kifwenyo ni Finance Act mar 2022 nong'ado gini oko, matiende ni gini nokele bill to nong'ade oko. To Finance Bill mar 2023 ni ochako duoke kendo. Gima temo wacho en ni gigi inyalo gol, inyalo loki. Kendo gima daktari owacho ka ni excess duty obedo imposed e eyelashes, fake beards, makeup, gik machalo kamano. Gik ber. Gigo ma medo ber. Akia ni serikal ma wang'ni gig dosruok. Gige dosruok iwacho ni koro bero gin kata mag joma mine kende kata joma chuo moko bende waneno ka dusore ka gi kacha kanyo bende osuru ochomogi. Osuru ochomogi to but gima daher mondo akon jonyisowa kaluwore gi pen chike iluongo ni excess duty. Excess duty king'iyo the purpose of excess duty is to discourage use of certain things. Emomiyo iyudo ga ka luxury cars, kong'o, ndawa, gigo gigo ma serikal dwa ni oduok piny tiyogo. Matiende ni it is a way of discouraging the use. So taxation kata osuru mokwongo en yo makare mar choko pesa mitiyogo e Kenya. Lakini gima nyaka jowinjo wang'e en ni osuru be en yo mar shape kaka society chalo. Matiende ni ka sirikal dwa ni oduok math mar kong'o piny, to gimedo ne tax. That is the purpose of excess tax. But gimoro kendo ma daher mondo akonu en ni tax ni kodhi malo, kaka daktari osewacho, kodhi malo, we expect ni tich modhi timo be ni malo, nikech sani iyudo ka tax to wachulo mang'eny to yo pod waonge go, yore pod waonge go. Wawinjo gi kata nyoro waneno kacha e kaunti ma Turkana, apaya osebedo kanyo kuom higni, to gin gi sirkal mar kaunti, gin gi sirkal mamalo, apaya no pok olos. En apaya matudo piny Kenya kod pinyno ma Uganda. Mano e gima penjo moro maduong' nitiere. Oganda ma koro ida med nigi osuru monego bed ni ing'ado gi ni, to ang'e ni ma uduto ang' uyude thuolo mar duoko kapok ang' watieko chenro mar twak ni. Brian, ka nitiere kanyo ng'ato mayudo omenda madhi kata siling 600,000, ing'adi kata 35%, mano mar PAYE. Ka paro mar chik ni okalo, mochak ng'adi, to in ng'at achiel achiel matiyo kod nyamburko kidhi ka gi ka, iyudo kanyo ka ok diti gi apaya, to osuru mari ting'adi machalo kamano. Iyaro yore mag choko, to gima osara ni timo kata osuru ni timo ok ine e yo makare. Chandruok ni kanye e piny Kenya? En yo mar ketogi e tim, koso ichoko achoka to omenda gi itiyogo e chenro mopogore? Mano adier, kendo ibo fwenyo ni tax odhi malo, koro gima wa expect ni services bo onego the level of services mimiyo kaka those Scandinavian countries, kaka daktari osewacho, onego bed ni dhi malo. But ka wang'iye in a holistic way, onego wang'i kaka serikal ma sani ni mago gik mane giwacho ndalo mane gitimo campaign. Mokwongo ne giwacho ni sama gitimo campaign ni gidhi ng'iyo welfare mag jogo magolo mayudo pesa matin. Kendo kiwinjo speech mar ker mar Kenya William Ruto, ibo fwenyo ni nowacho ni ok one gimomiyo en ochamo 1 million to chulo 1700, to mama mboga ma an 5000 chulo siling 500. Kendo policies mag serikal masani ni wan kaka jo Kenya nyaka wabed very careful on how we interrogate them. Momiyo nyaka kawuono we must call on every single Kenyan to come out and air their voices on different platforms mondo wachgi owinjre. Kendo finance bill mar 2023 ni kata bed ni ogolo taxes moko ne gas, to onge tiende igol taxes mag gas ti imedo taxes mag pay as you earn, kata imedo turnover tax, kata imedo taxes on gigo ma watiyogo. Koro wachni nyaka wang'i. But gima jo Kenya be nyaka ng'e en ni under section 15 and section 16 of the Income Tax Act, nitie gima iluongo ni tax relief, matiende ni inyalo bedo ni ichulo tax kama, lakini serikal oyieni duoko tax michulo piny. Matiende ni for example, ka in gi nyamburko, kaka iwacho ni ka in gi nyamburko mitiyogo e yor tich, ka iyudo sales mag 1 million, ok ibi chulo tax the 35% kata 30% ni on pesa michoko ni. Oyieni duoko piny atama the taxable tax, the taxable pay by kono jo jachok osuru ni pesa machoko ni moko atiyogo e fuel, kendo moko atiyogo kama, kendo moko asechulo kaka tax. Matiende ni inyalo yudo deduction. For example, kichulo excess tax gi VAT e weche moko, inyalo timo gimiluongo ni tax deduction. Koro jo Kenya nyaka ng'e weche tax gi mondo kik ng'adi diriyo, nikech kok iwacho to ibibo ng'adi ang'ada. Erokamano ahinya. Jakenya bende nyaka ng'e gigi, nikech ng'ato ka kia ni aya kichulo rent kata kinyiewo mafuta kin e ndara kacha bende Ichulo tax. Inyalo bedo ni ichulo tax, to kichulo tax nitie gik moko bende manyalo bedo kacha ka iyudo kotenore kod chenro meki mag konyo piny owacho kata chulo osuru no. Kata kamano, Mercy Nyabwala, mana kama wawe kar kacha, imiyowa ge ka irange kaka jasiasa, bende gigi duto matimore. Yie mar oganda, yie lokruok mopogore gi kata gi ywagruok kata mantiere kotenore kod osuru mapek mantie. Nikech maber ni ka oket e tim, oganda moko dhi wacho ni aya, mar gas ni koro ni sawa. Ka koro onge gimoro madhi bedo kacha kamulo. Kirango kama cha kanyo dhi wacho ni ooyo. Jok ma yudo siling 500,000 kadhi malo ka, an aonge kanyo. An an sawa. Koro ka ntiere piny koni, an mara ni kare. To nyabedo ni obo ng'ado gi malo kacha to in piny ka nyaka iyude pek manitiere. Ponono lokruok mar paro ni ne jopiny, ne jotelo, ting' mane ma gintiere godo mondo mi sirkal bende oyude thuolo mar tiyo gi kelo lokruoge mopogore opogore. Mano agenda mar Kenya Kwanza. Kendo gitemo wacho kanyo ni olos thuolo mag tije, ochok osuru e yo makare mondo mi opoge e yo moro makare e sectors mopogore opogore mag dongruok. En ang'o minyalo wacho e tudruok kind jopiny, jotelo kaachiel koda lokruok mag chike ma bende sani ikelo? Lokruok mag chike mikelo gi mag usuru onego bed ni bero ngima jo Kenya. Omiyo chike gi ok walok ni koro nitie ng'ato madwaro yudo godo pakruok. But waloke kaka jotelo mantiere e sirikal. Onego bed ni ng'iyo chike gi ka ochopo e od bura to giwacho ni ma chik madhi konyo jo Kenya duto. Ok ni gidwaro kelo ni jatenda owacho ni wakal chike ni mondo water ne jo Kenya. To wigi wil ni gimbe gin be gidhi bedo gidhi chulo osuru gi. Koro gima anyalo siro motegno en ni weche mag usuru gi kata kokalo kaka gintiere no te, wawach ni gite gikalo. Onego bed ni usuru ma sirikal choko konyowa. Kaka daktari owacho ni iyudo ka usuru gi ichoko gi to kidhi dala pod in e ndara mar ikalo ndara mar chuodho mtoki okwamo. Kidhi e osiptal inyisi ni yath onge, iseneno daktari to kidhi kawo yath to yath pok ochopo e osiptal mantie but dalau kacha cha. Kidhi skul jopuonj pok ochul, buge onge, ji ok nyal somo. Koro usuru gi kata kosechokgi onego bed ni giketo ngima mag jo Kenya maber. King'iyo pinje maoko kaka osiepa wacho ni Denmark, Finland, magi jok ma ichulo usuru moloyo 50%. To king'iyo kaka gidak e yore maber, sectors mopogore opogore tiyo gi pesa gi makare. Ok wanyal wacho ni gitiyo godo 100% makare. But iyudo ka ngima mar jo oganda gi gidak maber. Wanyalo wacho ni gidak maber, nyithindo dhi sikul, iyudo ka ng'ato maonge ok ochuno ni ibed gi mtoka ka idhi tich, idhi skul, tiyudo ka train kata gari ya moshi kalo dhodi, iidho tichopo tich gi dakika 5. Omiyo usuru onego bed ni bero ngima jo oganda, ok ni ketho ngimawa. Nikech kosechoke kaka koro idwa choke ni, to kendo ang' ichak iwinjo ni okwale. Nyiso ni kendo imbe ichak idhi igolo pesa ni matin manodong' cha, ichak imedo godo chulo gima nonego ok ichul. Kaka koro wawach kata skul. Iyudo ni buge nonego bed ni sirikal osenyiewo ne skunde. Chok, gik machalo gik matindo tindo gi. But ichak inyiso jonyuol ni nyiew ne nyithindo gi buk machalo kama, nyieuru chok gi CBC modonjo manyien ni, iyudo ka koro pek bedo maduong' kuom jonyuol. Weche kata mag thieth, iyudo kidhi e osiptal, iseneno daktari, osenyisi tuo machandi, to koro kidhi kama idwa nyiewe yath, ma onego bed ni miyi yath gi bei mogonyore, tiyudo kendo ka yadhno onge. Koro chuni ni ichak idok e mfukuni, iwuok oko mar osiptal, idhi nyiewo yathno, yedhego gine, jok mauso yedhe ma private. Koro usuru ni onego bed ni wang'iyo kaka jotelo madwa kalo chikegi gi jotelo manitiere e sirikal mondo giti gi pesa gi kaka dwarore mondo okony jo Kenya duto. Erokamano. Iwacho ni mana rango ni ere kaka inyalo ti kodgi e yo moro makare. Mercy Nyabwala, nitie gimoro mane ang'e ni Brian osemake, jogi mayudo omenda mamalo ma koro bende ing'ado ni 500,000, ninyalo wacho ang'o ma koro? Gima anyalo wacho en ni aparo ni sirikal oseng'iyo, nikech ng'e ni sirikal nigi data kata information mar ng'ato ka ng'ato machulo osuru. Koro kaka koro ondiki Royal Media ka, sirikal ong'eyo pesa miyudo, michulo pay as you earn, kata kaka pesa mi based on pesa miyudo ma sirikal ng'adi. To Ng'e ni sirikal be ng'ado ng'at institution kata ng'at mondiki kendo income tax. Koro sirikal nigi data ni kabisa. Koro ka gineno wawach ni omedi omiyi promotion to chako omedi omenda moro kanyo e wiye. Koro iweyo jok manitie piny 500 idonje e bracket mar jo 500. Mondo mi sirikal omed usuru gi, gimbe gisefwenyo ni nitiere jok ma ginyalo yudo a tax base ma ginyalo yudo godo tax ma malo maber. Ang'e ni jok mayudo pesa ni nyalo wacho ni ang'o omiyo wan ema koro gimedonwa pesa ni, but ing'e ni tax ok onego bed ni en punitive. Ok inyal keto ni ng'ama yudo siling 15,000 gi ng'ama yudo siling 500 chulo tax maromre in terms of pesa ma giyudo income. Ineno. Koro gigi eki gin gik ma sirikal oseneno ni nitie ka wanyalo yudo tax moko manyalo konyo jo Kenya nikech chalo kaka insurance uchulo premium nitie ng'at mabiro bedo matuo to nitie jok ma ok bi bedo matuo e higa ma ichule e income no. Koro gini endi giketo pool ma konyo jo Kenya duto. Mano e gima anyalo wacho ka. Erokamano ahinya. Mano e paro bende madayudo kuom Daktari Nancy Omolo kapok adhi e twak machielo mwadabedo godo. Ang'e ni ka sa bende ringo mapiyo ahinya. Ang' wane mana mwanyalo mako iye ka machiegni kod oganda. Ne wan gi list mabor ahinya. Kata kamano wacho ni samoro inya bedo over ambitious. Dong. Aya, koro sani omenda maromo 500,000 ng'ato ka ng'ato machule michulo mano kaka osara 35%. Nyalo bedo ni jogi ok gin jok moko mang'eny to ginyalo bedo ni kata ka gin jok moko matin. Ng'omo gin ema odhinegi to in pachi nyalo bedo mana ni kotenore kod ng'eto ma kama. In fact, nago mbaka gosiepa moro, koro wago mbaka ni to Kenya ka king'iyo jok ma yudo pesa mokalo 500,000 per month ginyalo bedo adi? Onyisa ni gin less than 10%. Gitin ne awacho nang'o? Mano 10% mar jo-Kenya duto koso jo-Kenya mondiki? Mondo jo Kenya mondiki. Ji machamo pesa mokalo 500,000 ka dwe gin joma tin kabisa. Kamano. Tibiro yudo ni koro ero gimedo tax no, to kata kane pok gimedo tax no endo, ji ne, jok mayudo pesa no ne wacho already ni gima pesni mi igolo kuomgi ng'eny kabisa nikech kata ka government osekawo tax no, tibiro yudo ni company chak kawo kata pesa moro kendo moketo nie e retirement benefit. Koro iyudo ni iyudo kata 500 kata 600, kiyudo iyudo payslip ni in gi 300 kata 270. Kaeto gimoro machielo ni geno ni waonge social welfare. Koro kata kidhi dala to ji oseneno ka in gi mtoka, ji ong'eyo ni in gi tich moro maber, to ji oseneno Cleophas e TV kama ande. Koro kidhi to jok madwa ni konygi chulo fees, jok ma nigi problem mang'eny mang'eny. Joma wuondi ni chung' MCA be nitie. Joma tie. Koro kaito koro wacho ni kane kaka wasebedo gi COVID, wasebedo gi this gine issue mar Russia war and everything. Koro iyudo ni kata mana family kane nitie ji ariyo maonge tich, sani iyudo kata ni koro ji 5 kata 6. Koro iyudo ni kata family ji ariyo kende matiyo. Koro government ok ocheko ni ng'ama yudo pesa ni already dependents ge osemedore. Koro king'iyo kaka oket tax, kaeto gimachielo kendo kata ka waweyo wach mar jok machamo 500 gi, ka gichako go tax jok makoro go thum makete YouTube content creators, tiyudo ni to government otimo ne jogi ang'o? Government en tich ne kawo akawa data, ang'o ma osebedo kokonyo godo jok mawer kata jok maketo content gi mondo mi income gi increase. Chieng' machielo nawinjo BBC World Service to giwacho ni country moro, akia ni en Korea koso South Korea, ne gi realize ni GDP margi entertainment ema ne kelo GDP the second most gine e pinyno endo. Koro government ne gidhi ma gibedo gi bura, giwacho ni to kaka entertainment ni kelonwa pesa mang'eny kabisa, ang'o ma wanyalo timo? Koro sirikal nodhi mobedo mowacho ni koro gidwa invest kendo gidwa ni mondo gilos mondo jok matimo entertainment obed gi yo ma ginyalo timo godo gigo. Giketo laws ma koro miyo jogo nyalo timo gigo maber kabisa. Nikech sani kata kipenjo nyithindo matindo ni ang'o midwa timo, kipenjo ni idwa bedo doctor, onge ng'at ting'o badi. Ng'ama dwa bedo engineer, onge ng'at ting'o badi. To kipenjo ni ng'ama dwa bedo YouTuber, to gite giting'o badgi. To sani king'iyo kata YouTubers, ng'ato wacho ni YouTubers ok nyal loso pesa mamiyo ginyalo dak godo maber, nyaka bed ni gin gi other income. Tiyudo ni countries gise realize ni young people gin gi skills gi. Ere kaka wanyalo miyo mondo gidag kamano? Koro kata a country ma Kenya, kapok gidhi e taxes go, ginyalo penjo ni to jok maketo kata thum e mesa gi, jok matimo content creator gi, laws mage ma wanyalo keto mondo gibed competitive kata mana East Africa, kata mana Africa te piny. Koro gima de ber ka sirikal ni timo, ni kata ka okaw data, gin owuon ang'o ma gitimo mondo gimi ji oyud ni tich yot kendo ginyalo timo tich ma gitimono in a better way. Agoni erokamano ahinya. Awacho ni weche mag osuru en moko mane obedo kata ka walose e kinde malach ahinya, e kinde ma wantiere sani ka warango chenro mopogore opogore. Yienwa mondo wadhi e okang' machielo mar twak. To warang ane twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza. En twak madigni koso bagni to chomo kanye? Mano twak ma nyaka sani nitiere wach makoro Azimio nochiwo odiochieng' manyoro, mano wach manosom kanyo bende kod jatend migawo machon mar arita mar jolweny mane Eugene Wamalwa ma bende kanoloso nowacho kanyo gigo mopogore opogore kotenore kod twak kaka onego bed ni bedo obed kata ndalo 30 kende kantie kacha jogo momak kantiere e cells mopogore opogore gima nyaka timnegi en ni giwuogi kata wegi thuolo. Magi kotenore kod gik mathoth ahinya mosebedo katimore are juma ne chakre ng'anyo nochungi bang' ng'anyo mokwongo ma bende ne okelo lal mag nyamburko ariyo manowang', nitie lori kaachiel koda ka bus machielo mantiere kanyo, minibus moro ma ringo mana buore Nairobi kar ka. Gigi duto manotimore kendo lokruok mag paro mowach ni oyo wabed uru piny twak odhi nyime. Wasewinjo Kenya Kwanza kod Azimio ka odhi nyime, wasewinjo Kenya Kwanza kod Azimio ka loso e gigo magidwaro nyaka sani kama twak osechope. Akia ka anyalo yudo thuolo mondo mi ayude ni ka wadonjo e bagni mag twak wanyalo mana neno ponono ni en ang'o mantiere kar kacha. Mano kotenore kod gigo ma jotelo gi bende osebedo kata ka wacho okinyi ma kawuono ka wanyalo mana neno mano kaka gintiere. Iwacho ni Kimani Ichung'wa achiel kuom jotelo go bende mosebedo kata karango ni twak ne adieri ochopo e yo makare. Wawinjo ni ka Kimani Ichung'wa bende noloso kotenore kod wechegi mag bipartisan call. Iwacho ni talks gi duto kantiere kata twak onego bed e yo machalo nade. Gin to gidwaro ang'o hie hie. Wawinjo ni mano kane wacho mano odiochieng'no mano ma nyoro mano bende kantiere kar kanyo. Mano twak mar Kimani Ichung'wa kod jofwambo kane nitiere kar kanyo ka koro sani bende wanyalo mana winjo mano kaka ne oloso kotenore kod twak. Gin gima gidwaro to giyie madonjo e twagni nang'o. Owacho ni Adan Kenan cha bende osegol paro ma kama ang' wakale ng'wech mondo warang ane wechegi mag pi oula ma bende chocho chenro mopogore opogore e gwengewa ma kaluo. Sani mag siasa warang ane mag Kenya Kwanza kod magi mag Azimio. Committee mar twak. We are willing to bend backwards for the sake of progress of the country, national unity and the stability of the nation. We have therefore consulted with Mheshimiwa Adan Welie Keynan and the coalition's leadership, and the Honorable Adan Keynan has graciously agreed to recuse himself in the greater interest of this country and the exercise that is before the bipartisan committee so that we can make progress. We still believe the talks cannot be driven entirely, and this is a very important point that had been raised much earlier, that the talks cannot be driven entirely and exclusively through a parliamentary process. There must be an avenue to be inclusive and to allow for the participation of players from outside parliament in the talks. Mane kama intiere kanyo, Brian. Nitie chenro mopogore opogore, twak ma kama katimore, wacho ni kik obed kata e od bura kata kende kaluwore kod wach ma Eugene Wamalwa wacho kar ka. Kendo twagno onego bed ni ichwalo nyaka jopiny mondo mi owachi. Twagni, in ang'o ma ing'eyo maling' ling' mantiere e iye kanyo to onego bed ni itaye e yo machalo nade? To dwaro mag Azimio gi bende gin moko ma pod inyalo mi thuolo mondo mi owinjgi kendo ndalo 30 mondo mi twagno obede mondo ka ogore lwanda ji odog e ndara. Mano kaka ne gilieko odiochieng' manyoro. Achak kodi. Erokamano Cleophas. Kaluwore gi history ma wan go kaka jo Kenya, inyalo fwenyo ni ndalo mane weche mag multi party gi single party state nodonjo ndalo 1992 kadok chien. Ibo fwenyo ni kane weche orure kendo kane weche osebedo marach, makoro nowach ni ji nyaka bed piny kendo ji nyaka losi. Task force manolosi niluongo ni IPPG, Interparliamentary Group. Matiende ni jood bura kaluwore gi tijgi mar represent ji ema nokel pamoja mondo owach wechego mane nyalo riwo wa Kenya te. Lakini king'iyo constitution masani, pen chike masani ma wan go, En ni gimoro amora ma inyo ng'ato ang'ata e yo moro amora onego oyieni ichiw duondi. Matiende ni anything that affects you, you have a right to give an opinion to everything that affects you. Kendo king'iyo kaka Article 10 okelo public participation kendo kata participation of the people, ibo fwenyo ni participation of the people okel nyadiriyo, either directly kata indirectly. Koro an kaka nene ni twak ma Azimio owacho ni wabunge gi bo wacho e bunge kendo bo wacho e bipartisan committee ni ok onego oket tenge paro moro amora manyalo biro e jogo maonge bunge. Matiende ni gima aneno ka Azimio temo wacho en ni wabunge nyalo wacho gigo ma bunge manyalo tieko. Kendo gigo ma bunge ok nyal tieko machalo weche ma involve jopiny kata weche mag finance ma onego bed ni ji jogo maonge bunge wacho onego oyiene ji mondo otim. Ta aneno ka keto timeline e twagi en gima ber nikech kaluwore gi history ma waseneno en ni gimoro amora kata mana presidential task force moro amora momi terms of reference nyaka mi thuolo kendo nyaka mi timeline nyaka one dweche 3 kata ndalo 5 kata ndalo 30. Koro aneno ka chiwo ndalo monego bed ni giwacho en in line with the spirit mar constitution mar involve the people directly and indirectly. Koro ka gitimo mano taneno ka twagni nyalo miwa thuolo mondo wane ni ang'o adier ma gini konyowago. Erokamano ahinya. Mak waronge kanyo waduto Daktari Nancy Omollo kaachiel koda ka Mercy Nyabwala waduogo bang' yueyo. Gino waduogo rango twak gima ne nitiere e wi jogo mane chano twak makama en ang'o nyaka sani be osechopo. Bende gino mane gidwaro pod gichung' motegno ni mane gima gidwaro. Wakaw yueyo masani. Chulo kuoro. Anadwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono masiro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uhero rum to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakoro Mogejwang' waseyueyo kaunti ya kar ka ogeno ni bende iyudo thuolo mar timo 1 2 3 4 kato to koro we iduogo e studio ka mondo mi wadhi nyime koro ka wakoni gigo mopogore opogore mane wawacho. Sani wantiere ka kwarango bagne mar twak. Mercy, nitiere gigi ma opogore opogore pach oganda gima ne gintiere godo kacha twak ne gin gigo 4 madito mane omul lokruok e IBC yawo sava iwacho kanyo bero wechego mag uchumi kaachiel koda ka tieko akweda mosenenore e kindegi ma indiko jotije piny owacho. ni nitie mana kata motenore kod dhoudi ma opogore opogore. Oganda moko osebedo kata ka wuoyo mopogore opogore e mbui ni sani giwacho ni nyaka iwach yamune e koka iyud tije. Paro ma kamagi biro to gin paro mopogore opogore. Magi achiel kuom gigo mane moko kuom gigo mane Azimio dwaro e kindego kane gintiere kanyo. Kane giwacho ni wadonje twak mondo gigi duto olosgi nyaka sani. Bende iparo ni twak osebedi gik moko ang'wen gi duto koso gino dok mana gimoro achiel mar yawo sava gik modong' ni kanye bero uchumi gik ma kamago pod en lek mar twak mar Azimio kod Kenya Kwanza koso gik moko nitie ma pod ponono pod opande bwo mesa girito mondo twak ochakre. Apani gimokwongo manyalo wacho en ni nyaka wagone jatend piny erokamano maduong' nikech oyie mondo obed gi wuoyo kata twak gi jok ma jo Azimio. Iyudo ni king'iyo sirikende mokalo kata telo jok mane nitie telo mokalo iyudo ka ng'ato wacho ni an ok anyal dok chien kidwaro dhi ng'anyo dhi ng'any wabro rado e ginene kor ndara. Lakini jatend piny nobed piny moneno ni kata sirikande kata telone ok nyal bedo maber to kata uchumi ma ji wacho ni koro ni malo bech piny ngima moidho ok nyal bedo maber ka pile ka pile kata wuok tich ka wuok tich koso tich ariyo gi tich ang'wen ji nie ndara ji oloro dukni gi mag loko ohala koro onge gima ber madhi mbele. En be nodok chien mowacho niya kaka owadwa ma imbe nyocha yudo kura ji nogoni kura bi mondo watim ang'o walosi. Mano gima nyaka waduok ne ker erokamano nikech jotelo matin timo kamano. Mar ariyo en ni nitiere gik ma jok mantie Azimio nowacho ni gidwaro mondo gine. Mokwongo iwuoye wach yawo sava. Duol mochung' ne yiero ma en IEBC nyocha owacho ne olando ne jopiny ni sava ng'ato ka ng'ato ma e portal ma kidwaro ng'iyo results kata mar MCA ni man ja madalau ma ka Nyakwar tidhi tidonjo kacha cha ting'iyo result ma ng'ato kama ng'ato manochopo e debe noyudo. Kaka jatendi ma MCA noyudo kura di, president ni noyudo kura di, jaod bura makari kanyo noyudo kura di. Koro mano lendo mane duond od bura mar yiero IEBC noselando. Ok en ni jatend piny ema nigi server mar IEBC. IEBC en institution mochung' ne yiero matimo yiero kaka chike mag yiero dwaro. Koro wach server apani en wach ma oseket ayanga ne jokenya duto. Mar ariyo ne giwacho wach gine loko chike mag yiero. To kanyo ema gima wach maduong' manyalo siro ni chike mag yiero onego loki. An kaka nachung' gi kom mar laro od bura mar Embakasi Central. Iyudo ni mokwongo kaka party nominations kata yiero jok madhi chung' gi ticket mar party e debe. Nitiere weche mang'eny madhi kacha cha tiyudo ni ng'at achiel kata wuon party kata ng'ama ochung' ne kata party leader iyudo ni ema wacho ni an adwaro Cleophas nikech Cleophas nyocha ogolo siling milion 5 chieng' mane wadhi e arambe mar ng'ane ng'ane to an adwaro ng'ane nikech en mar otimo kama. Tiyudo ni ichuno oganda gi jotelo ma ok gidwa. Ichuno oganda gi jotelo ma ging'eyo timbegi kata mag mibadhi. Iyudo ni nitie jotelo ma be osechung' ma gisenendo tendgi maricho. Tiyudo ni party wacho ni an adwaro ng'ane. Ineno. Koro nitiere chike mag yiero monego loki. Mano adier. Mano gima nyalo wacho ni onego tim kamano. Basi, mana ka awe mondo idhi nyime mana machuok mondo mi ang' wawinj pach Daktari Nancy Omollo. Inyalo mana leronwa lokruok mag chike gi matayo yiero. Gige gik moko mane owach kata kuom points 9 mane owach e tok handshake kind Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta. En ang'o mane otimore? Bang' mosruok ma kamagi gigi lal kendo oganda dhi mana nyime. Madhi bedo gima nuore kopim gi gino manotimre higni 5 mokalo kane oganda Kenya noyudo winjo ni ote yiero Raila Odinga oromo kod Uhuru Kenyatta e apis mare mantiere e Nairobi. Iyudo ni weche mag mosruok gi kata ka ne gikelo kwe to nitiere gik moko mane gihumo mane giweyo. Koro iyudo ni opposition kata joping sirikal bedo mayom yom, bedo manyap. Koro kata ka weche dhi marach, onge ng'ama wuoyo nikech koro wantiere e sirikal, wachamo olemb sirikal moro matin mowuok e mesa molwar piny be wayudo. Koro opposition onego bed ni gibedo ma otegno. Emomiyo an anyalo wacho ni sirikal masani wabed gi opposition motegno, wabed gi jok mantiere e sirikal motegno mondo ka jok manitie telo dhi marach to ikwedo gi ni a wetimo uru kama a. Isiro wach mar loso apis mar jal maketo sirkal Asiro tesre. wach mar loso apis mar ng'at mantiere opposition mondo ka gimoro nitie ma gin gineno ni rach to kale ofisni to chopo e od bura to oluwo chik, oluwo yo makare monego bed ni oluwo. Kar mondo wadhi e ng'anyo, adwa wuoyo e wach ng'anyo ni. Iyudo ka tich ariyo kata tich ang'wen wawuok wadhi e ndara kata onyis ji ni koro wadhi uru, wadwaro ni bech gik moko odhi piny. Nyocha ineno gima ne otimore Nairobi tich ariyo ni. Iyudo ka jok manitie e bas madhi e yoregi omonj gi jok ma iwacho ni dhi e ng'anyo gi. Nikech ng'anyo, ing'e ni koro king'iyo history, ng'anyo kaka Martin Luther King giri ne time, onge gir ng'ata ng'ata mimulo, onge biashara ng'ata ng'ata miketho, onge mtok ng'ata ng'ata miwang'o. Udhi tunyiso sirikal ni wan ok wadwar ni jok ma jorochere ng'iyowa ni wan jorotenge, ni wan jok ma pachgi ni piny. Ineno, koro wach ng'anyo ni en gima onego bed ni konyo ji kata konyo chike mondo oloki. But koro waloke gima sa asaya manitiere ng'anyo. Iyudo ni ng'ato notho, iyudo ni kaka koro nyocha owang' bas, wuon bas no samoro nigi loan moro mochulo. Jok mane nitie bas go te, ka ing'iyo video kata gima ne timre, iyudo ni ng'ato wuok to kwale, igole simu, iywaye gi thuon magol mae pesa. Omiyo koro ng'anyo ni oloke koro en ochalo pap moyaw ne kwelo gi ketho mwandu mag jo Kenya. Koro an wach ng'anyo to kanyal wacho, waketuru ng'anyo kando, taparo ni jo Azimio nosewacho ni gin ng'anyo, koro giketo kanyo, gidwaro mondo gi concentrate kata giket pachgi duto e twak ma gidwa bedo godo ni, ma en gima kare. Koro an wach twak no ber, to gi concentrate e gik ma kelo weche mang'eny gi ywaruok gi mibadhi tok election. Erokamano ahinya. Daktari Nancy Omolo, mana ka in bende chiwo pachi kapok waloro twagni mar twak mabagni kata twak ma penjo nochomo kanye. En ang'o minyalo wacho? Gik mage ma girange mapek ahinya madito e kinde ma gintiere kar ka ka gintiere twagni kod sirkal mar Kenya Kwanza? Okay. Erokamano Cleophas. Aparo ni wasebedo gi ng'anyo ni mosedhi mokalo kata dwe ma osekalo kata dwe achiel kadhi nyime. Kano chakore nyaka ane koro waneno mane otimore e wik ma wantiere niendi. Koro anto ng'anyo to en a democratic. Mano en kake ok en kata ni Kenya kae matimo ng'anyo. Waseneno ng'anyo katimore France, waseneno ng'anyo katimore South Africa, waseneno ng'anyo katimore Senegal. Otimore everywhere. Kata sani Mali dhi bedo gi election. Koro en a democratic right. To sasa mantiere ng'anyo onego bed ni wan gi security marito properties mek ji. To waseneno ka in the past ka nitiere ng'anyo tineno ka serikal, polise mondi gi serikal provoke jok matimo gigo. Nikech kata kane wan gi swearing in, kane police ok interfere, ne ok waneno ka gimoro oketh, ne ok waneno ka ng'ato onegi. To be ok wanyal wacho ni wagone jatelo maduong' erokamano ni okelo changes gi. Waseneno gimachiel maneno kata kapok wadhi e those four things, kata sani kaka aneno ka jokichungwa wuoyo, sani koro waneno honorable MPs. Kane otiek election, ne wanana gi jok mayenyo chakre okinyi nyaka odhiambo. Sani giwacho weche mar gracious, gidwa wuoyo and everything. Koro ng'anyo ni emomiyo ayany ji odok piny. Kendo ineno ka sani koro ji nyalo wuoyo. To kata kane pok ji odhi e ng'anyo ni endi, nonyisgi, nomigi warning, monyisgi ni wan wadwa ni mondo wabi e mesa mondo wawuo. To ne gitamore wuoyo. Ochako nyisgi ni koro wan ok wadwa ng'at machal kama, ok wadwa Cayman. Gitamore ma ng'anyo ochako wuoyo. Koro gima neno ni koro, I hope ni gibiro neno nikech ka gik matimore ng'anyo kata gik matimore e sirikal gitimore, gin gik ma ji neno oko kate. Koro ineno ka ng'ato gocho ni to penji ni to be gik moko dhi maber Kenya kanyo. Koro kata kidwaro ni investors moko oa oko, to Kenya ka kende, iyudo ka local investors ok feel safe as a country. To koro waseneno gik moko ma giwacho ni gidwaro ni servers oyaw, gidwaro ni bech chiemo dok piny. Waseneno ka sirikandni be osetemo matin mondo giduok mogo cha mondo obi matin ne 200. Sama iwinjo ka, ka jopiny wacho ni nengo mogo odhi malo, koro gin gidwaro sufuria movement, mano nyiso ni jogo ok nyal kata chulo school fee, jogo ok nyal chulo rent. Koro sama ing'iyo nengo mar gini, cost of living, onego ging'i gik moko mang'eny mokalo mana mogo no kende. Servers pod aparo ni en political. I hope ni gigine ni gibro neno kaka gitim wach servers no endo. Akia kaka gibro time. Kamano. Koro mano ema anyalo wacho sani. Erokamano ahinya. Wach servers bende giwacho ni aya koro gin gionge servers, gikia kata kama gini nitiere, gima idwa ni mondo giyawni. Kata kamano nyaka Ramogi Jwang'. Gikone to koro sani wadhi ane county ma Kilifi. Mae ema koro bende dhi kelo wa e giko mar chenro. To ang'e maber sama wawinjo pachu, ang' wakaw round machielo mogik wan gi thuolo mar dakika 10 mondo mi watieki, mondo ang' umiwa pachu bende kotenore kod limbe matimore e pinje maoko kata jotend pinje mabiro e pacho kae mondo mi otim limbe mag gi tudruok mar Kenya kod pinje maoko. To sani gikone to koro jadolo mano mar kanisa mar New Life Ministries mano nowe thuolo odiochieng' manyoro, mano Ezekiel Odero. Ng'e maber nitie sigana mopogore opogore mosedonjo kar ka, to mana mapiyo owe kata kod bail maromo milion 1.5. Ma en tiende nang'o ne chenro mag nonro ma bende osebedo kata ka dhi nyime? Ang'e ni Daktari Nancy Omollo isebedo bende kiluwo weche matimore Shakahola. Wang'e nonro ma bende timore, to sani bende ka waneno ka nonro gi itimo, to achiel kuom jogo ma bende wacho ni itudo kod nek makamago kata thoe makamago owe thuolo. Kane iwinjo wach mar weyo jadolo Ezekiel Odero thuolo kendo joge ne nitiere oko kacha aming'a, en ang'o manobiro e pachi e kindegi bende mane iwinjo ka nonro mag Shakahola bende podhi nyime? Aparo ni ma en wach matek kabisa nikech ji mokalo 100 osetho. Families moko pok oyudo kata jog-gi, gikia ni jog-gi gotho, pod itimo DNA. Koro aparo ni sani ne ok en sama nonego owe pastor ni mondo obed, mondo investigation otim ma mondo wachop e end of investigation. To kata mano gimotimore Shakahola, iyudo kama country manigi nyaka gi national intelligence, gimoro mipenjo ni ere kaka ji ne nyalo tho for all this kind of long. E gine ere kaka gino ne nyalo timore e seche e higni wakia, kata jomoko wacho ni ochakore 2015, jomoko wacho ni kata ndalo COVID ne gisegolo nyithindo e school. Koro ma en wach malich kabisa, kendo kineno jok mothogo tiyudo ni ng'eny gi gin mine kendo ng'eny gi gin nyithindo. Koro kata ka gidwa we, kata ka iwacho ni owe Pastor Ezekiel, sirikal onego bed gi laws ma wadwa regulate godo gine, mwanyalo regulate godo kanisni, ni kanisni onego o function e yo machal nade. To wachni pod lit, kendo ageno ni jok ma obedo victims kata jok molose wedegi, kata kamano gibro bedo gi justice. Erokamano ahinya. Brian Onyango, mana mapiyo gino minyalo wacho e wiye kanyo mondo mi ang' wakaw thuolo mar wacho weche mogik kotenore kod ang'eyo ni okil kamaloka iwinjo kaka okinde mage ne okedo mager ahinya nyoro kane gintiere e doho. Erokamano Cleophas. Mana gik moko adek. Kamano. Mokwongo, weche mag chuny, religion, gin weche ma pend chikewa owacho maler kabisa. Mokwongo, Article 8 of the Constitution mag pend chikewa wacho ni serikal, the state will not have a religion. Matiende ni kanisa ok nyal bed country kaka Kenya, piny ok nyal bedo gi kanisa. Emomiyo ineno ga ka public functions nyaka winj lemo mag jo Catholic, nyaka winj lemo mag jo Advent, kendo nyaka winj lemo mag jo Islam. Mar ariyo, Article 32 of the Constitution wacho ni ng'ata ang'ata mani e Kenya ka oyiene the freedom of religion. Matiende kendo freedom of religion oyiene puonjo, teaching, professing, practice gi kata mana worshipping in itself. Kendo oyiene serikal pend chike mag Kenya oyiene ng'ata ang'ata kata observe a day of worship. To king'iyo Article 32, Article 32 wacho ni ng'ata ang'ata ok onego ochun, you should not force anyone mondo odonj e din moro amora kata mondo otim gigo mag din. Koro gima nyaka wang'e ni weche mag chuny gi gin weche ma pend chike wacho. To gimar adek madwa wacho kaluwore gi kaka daktari owacho, ok apar ni ayie kode kaka owacho no, lakini gima timore sani ni ng'ata ang'ata ma ja Kenya kata ng'ata ang'ata mo oter e court nigi ratiro mare mar prove innocence mare. Kendo sani sama wawuoye ni gigo mowach kuom Pastor Mackenzie gi Pastor Ezekiel gin mana accusations, gin mana gik moliekne. Kendo en gi ratiro mare mar miye opportunity mag mondo owinj kaka owacho. Kendo king'iyo kaka criminal procedure wawacho en ni by the time miteri e court onego bed ni investigations osetim kendo evidence osekaw ma sama iteri e court kes ochako achaka. To king'iyo mar Pastor Ezekiel gi Pastor Mackenzie ni jogi otero jogi e court to Without investigation. Without investigation. Kendo koka giwacho ni miwa thuolo mondo wa investigate, matiende ni investigate ang'o tisekele e court? Koro gima temo wacho ni king'iyo other countries machalo US gi UK, mondo ine kokeli e onego okeli mana e court kosetim investigation. Emomiyo aneno ka wach golo Pastor Ezekiel sends a very strong messages ne jo police gi joma timo investigation ni gimoro amora motimo ti matek kendo ti piyo piyo. Kendo daher mondo akon jowinjowa ni we mowego Pastor Ezekiel gi bail mar 1.5 ok onyiso ni pesa ne mochulo kendo kes norumo. Ma kes madhi mbele kendo chieng' ma wayudo ka Pastor Ezekiel nigi makosa ibo tere e jela. Koro wabed abeda gi kwe kendo wang'e ni ng'ato ang'ata nigi ratiro mare mar chiwo. Erokamano ahinya. Mercy Nyabola, mana mapiyo pachi kotenore kod wechegi duto mag Shakahola kaachiel koda ka Mana we kaka mana kono osiepa wakili wacho ni weche mag lamo gi weche chuny gin gik ma tek mondo iket kata e chike mag Kenya ni koro onego ilam ng'ani kata onego ilam gini, nikech chik Kenya oyawo ne ng'ato ka ng'ato pap ni nyalo lamo gimoro amora kata ng'ato ang'ata. Koro iyudo ni kata jowa ma Wahindi, iyudo ni gin gi dhiang gi moro ma giloso gi bao, gikete e ofis ma koromo saa 3 kata saa 5 to odhi to lamo kanyo. Ok inyal nyise ni mano ok Nyasaye. To an bende ok inyal biro ni nyisa ni kadhi e lamo mar ma every Sunday ni mano ok alam ng'at mar adier. Ja Islam be nigi Koran mare molamo. Koro weche gi ok inyal, tek mondo ikete kaluwore gi chike ma wan go, tek mondo inyis ng'ato ni ilamo gima adier kata in ilamo gima ok en adier. King'iyo weche mag Ezekiel, gimomiyo awacho kata ni weche lamo gi weche chuny gin gik matek mondo i-regulate. Iyudo ni ng'ani timo miracles. Iyudo ni ochango ng'ato, nobiro ka tuo to owuok kanyo kongima. Wang'eyo ni nitiere pastors matimo gigi mag miriambo, but wang'eyo ni nitie moko matimo gi mag adier. Koro kinyiso pastor ni ng'ani ni ichango, ichange nade? To en be onyisi ni okia, nolamo alama Nyasaye to ng'ano ochango. Ka wang'iyo gi, ka wachak wadok wang'iyo gi gik mosebet katimore koro kaka weche Ezekiel, weche Mackenzie, joma tho. Kanyo ma koro sirikal onego bed ni donjo ng'iyo niya, nikech kata ka omiyi ka in gi freedom of worship, ok onego bed ni itime in such a way ma iketo ji jok maluwi bende tho. Koro kanyo ema aparo ni sirikal, our justice system should take action. The criminal justice system ma Kenya onego bed ni ng'iyo ni kata waweyo ne jogi thuolo mag lamo, what confines ma gin godo mondo gilame, gitime lembgi gi. Giketho gir ng'ato koso giketho property mar ng'ato kata gi, koro ma koro tho wuoke ni mano ok onego bed ni timore. Mano ng'at monego bed ni imako titere e jela. Aya, wach mari mogik kotenore kod weche gi duto mosebedo kanyo kwamako to ahinya. Wan mar dakika achiel waduto, dakika achiel ok dakika achiel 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 kendo watieko waduto wan e kumoro achiel. Mano mapiyo piyo, wach mari mogik okinyi ma kod gik mathoth ahinya matimore, jolweny kidienje mag jolweny ariyo matimre piny Sudan bende koro oseyie mar bedo gi twak mondo kwe oduog e pinyno. Waneno Antonio Guterres nobiro e pacho ka nyoro, nyocha bende ne nitiere kae wacho ni en mana nyayo kwe e pinyno mar Sudan ema oganda mathoth dwaro. Kama ochomono ochomo kama chalo nade? Mano emobede wach moro mogik waduto kaeto kwatieko ang' wabed abeda gi odera makare. Mercy. Gima anyalo wacho ni ka wang'iyo Kenya, Kenya en piny mangima ogeno kaluwore gi weche kwe mag Afrika ka, nikech wasetelo ne weche kwe mag Sudan, mag Congo, mag pinje mopogore opogore. Omiyo kineno jotelo gi kabiro ka, gin gi yie ni Kenya pod nyalo timo gimoro maber ma gikel kwe e continent mar Afrika. Japanese president nochopo ka mondo giwache weche moko mag dongruok Mano prime minister. Mano prime minister, ma minister. To ng'e ni prime minister ma Japan ni bende en e head of G7. Koro ma oro wach motegno ni Kenya en a very critical country kuom weche mag dongruok ne ma Afrika gi kelo kwe ma Afrika kae. To ng'eyo ni Kenya ka be ema omako the main UN. divisions mano UNEP gi UN Habitat nitie Kenya ka. Omiyo kata weche ng'anyo gi eki gik makethore e piny ka onego bed ni waloso gi kaka wan jo Kenya wamor godo wechego. Erokamano ahinya Mercy Nyabwala. Brian. Erokamano Cleophas. Gima daher mondo amed kanyiso jowinjowa en ni gimoro amora mitimo e Kenya ka nyaka waluw pend chike. Kata onge ng'ama kaluwore gi pend chike onge ng'ama onego miwa permission mag maandamano. Debed ni ok wadwa wach maandamano dok wakete Article 37. Matiende ni gimoro amora ma watimo kata mana lamo kata mana weche mag KDF. Ing'e ni kawuono KDF they install the new Chief of Defence Forces. Gimoro amora matimre Kenya ka nyaka waluw pend chike. Taneno ka waluwo pend chike motegno to as a country wabo build a very good social democracy. Koro waluw mana pend chike to wabo bedo makare. Erokamano ahinya Daktari Nancy Omollo, wach mari mogik. Okay, erokamano Cleophas. And ago erokamano ne nyikwa Ramogi. And kaka waloro waseneno ka gik moko timore mang'eny. Mokwongo agoyo mos kabisa ne jok ma olus wedegi nikech naneno ka ng'iyo jogo naneno ka ng'eny gi a Western kendo a Nyanza. Koro akia ni gin wan ema walemo mang'eny kabisa. To apart from that one, ageno ni wabo bedo gi kwe kendo weche ma mek wuoyo gi be aneno ka dhi nyime. To mana kaka jowa osewachogi ni Kenya en a strategic place. Kake this week kake nwasebedo gi welo moa e pinje mopogore opogore, piny te ng'iyo Kenya ni wadhi nade. Koro aduokonu erokamano, awacho ni udong' gi kwe kendo wabo continue ka wagoyo mbaka. Erokamano ahinya Daktari Nancy Omollo, Brian Onyango okil kamaloka kaachiel koda ka Mercy Nyabwala. En moro pile ka pile ka wabedo kodu kendo watwak kendo wapuonjo oganda e weche ariyo adek ka wagoyo mana mbaka. Erokamano ahinya. Thank you. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende biro thuolo matwak kodwa okinyi ma kawuono e mbui kaachiel koda kuonde duto ma isebedo kata kioronwa e ote en mor marwa. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wagoyo mbaka. Mbaka ni mogore kaka oganda kinde duto. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo Kanyakwar ma wuod Nyasango manukew Nyakach Sango Rota. Atieke gi kanyo riti masani twak mabiro koro adago mbaka ka gi jathum manyien. Mercy Nyabwala ka damielo koro ni ohero angla koso ohero rumba, ang' wawinje ni Brian to ohero mane ojajawa koso Daktari Nancy Omollo ang' waket ni reggae koso ang' waket ni mana gospel. Erokamano riti masani waduogo kod mathoth e Ramogi TV e chenro mar Upendo. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Wuod dhano biro hudhwa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne an. Gi wende Nyasaye mondo ikonya. Kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Wan kapok watimo nyasi maduong' ni, nyaka wan wacham gimoro. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa aboro odiochieng' nyaka sa apar. Mana e Ramogi TV. Watu wangu, tuko sherehe hadi saa ngapi? Another super sato mawarome kaendi e chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala, ukinindwa unazikwa. sherehe kwa ploti kwani iko nini? En odiochieng' mar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa nyaka mondo juang' ket kando. Koma vitu nanirea. Luonga ni Lynn Ramogi Nyar Nyakach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. E thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Adhis ni nyako miluore godo design odong. An ang'e ni ng'ama omer ok wach ga miriambo. To gik mane nyisa nyoro te asetimo. Omera nyo nao kama go wi maduong' no gi luth. En weche ang'o malawi? Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ngima. Gima owacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Weche to ng'eny, seche to tin, inoromo koda. Lelo wuod Mary ndani ya Barikiwa Studio. Dundo pod aparo hera oni mama. Wila pod aparo hera oni mama. Koni pod aparo nene ndalo akodi. Dundo pod aparo nene ndalo akodi. First lady Natewe Roma. Wange dong. Lela yeni lavu arwagi nyajuelo. Bela yeni lavu arwagi nyajuelo. Kone yeni lavu arwagi nyajuelo. Kene yeno nge wonugo arwagi nyajuelo. Kene yeno nge wonugo arwagi nyajuelo. Kene yeno nge wonugo arwagi nyajuelo. Allan Gweya Wudu Benya. Imoso no Okoth Jarapogi. Karang'o mwatimera chieng' wapargo ndalo Wiya kanyo wil kodi we nyadago. Dunang'o mwatimera chieng' wapargo ndalo Faida mane malago kelo chieng' wacham kwadongo Nikita la Nyarkano. Imoso na Embedodo mama Barikiwa. Faida mane malago kelo chieng' wacham kwadongo Nyithindo mage mwanyuolo kodi maka watho twaneno Obala wuod Kindu. Imoso na Ken Wame wuod Dongo. Nyithindo mage mwanyuolo kodi maka watho twaneno Osasara malabo kelo manodong' karapar Asukura wuod Nyachula. Imoso na Jeff wuod James Sirembe. Penja sara malabo kelo chieng' odong' karapar Piyo Isodada Nyathi moroni. Ani weche wil mabe nang'eyo Lakini mari wil piyo Kaka nene luongo tachulo Tinodo kaya Afanya. Kaka nene madho tachulo Tinodo kaya Nene hadho choma tachulo Tinodo kaya Sofian Nyarabando. Imoso na bin pesa janyando. Nene hadho choma tachulo Tinodo kaya Nene idho uba tachulo Tinodo kaya Mata Min jake. Nene ng'ado rum tachulo Tinodo kaya Nene tiyo kuomi tipako Tinodo kaya Evans wuod Akala. Osiepna Rafuok lewe nindo kama yom. Nene tiyo kuomi tipako Tinodo kaya Osiepnane magin wapar gang'o Kari keta chulo bil To ng'ama ihero nitie Chieng' wuod Gemiala. Chieng' gimochiek bur loyo. Adundi keta chulo bil To ng'ama ihero nitiere Kari keta suko wi To ng'ama mulo nitiere Obuyo. Olotembe jakamulo. Imoso na Damien wuod Ugenya Magoya. Kari keta rwaki nanga To ng'ama lonyo nitiere Kari keta rwaki nanga To ng'ama lonyo nitiere Kwani ber maloyo wach Nyasaye. Kose mit maloyo wend Solomon. Chuo wetena nyiewo gari To lelo mori e boma Oi wetena nyiewo lo To lelo mori Itugo gi Kangundo Road. Kama mon ninde gi longe ka japiko. Ani lavo koni to ruth norie bade Anyuolo tamore Adundo lavo koni to ruth norie bade Anyuolo tamore Okumu wuod Achieng'. Piny yore. Ani girwa koni to ruth noriwo Jachien ogume du Adundo girwa koni to ruth noriwo Jachien ogume du Engineer wuod Phoebe. Legrand. Bebe Presidential. Imiuso ni wero kanye Nela penjo mama Imiuso ni wero kanye Nela penjo mama JV wuod Obonyo. Imoso na DJV. Imiuso ni wero kanye Nela penjo mama Kosa e penjo to nena sero Japan Kosa e penjo to nena sero pamo Kosa e penjo to nena sero Japan Mama Kosa e penjo to nena sero pamo Sae penjo to nena sero Japan. Mama e. Sae penjo to nena sero kamo. Aye. Mami inega chama sika idho ka ji onindo. Ambanya inega chama sika idho ka ji onindo. Nando girofa na mana idho ka mudho le. DJ Aisha. Ambanya girofa na ming'ina idho ka mudho le. Nando dereva na mamiriambo ka ji onindo. Ambanya dereva na mamiriambo ka ji onindo. Hera biashara, hera onge wat. Hera biashara, hera onge wat. Silim hera wendo, hero ringo chike, hera dwaro chuny. Hero ringo lamo, hera dwaro chuny. Iye, hero ringo lamo, hera dwaro chuny. Eli Toto, hero ringo chike, hera dwaro chuny. The Goat. Lwanda mano gwedho Sara chieng' gwedha. Faben Migori imoso na Sali Nyarasembo. Lwanda mano gwedho Sara chieng' gwedha. Lwanda mano gwedho Daudi chieng' gwedha. Amuro wuod Ajigo. Lwanda mano gwedho Daudi chieng' gwedha. Toto nyako yudo. Yes. Wat Japan Lugado. Imoso na Javan Makona. Sotas. Ngina paringa. Imoso na brother Charlie. Kumba parika nino. Hakuna parika nino. Kena leki kiwoto. Ngima leki kiwoto. Mama. Ananeni kiwoto. Weli timanane. Adula yene dhako gari, amohere muting'o. Ong'wela yene dhako na, makupopo to dhi. Akuna yene dhako na, makupopo to dhi. Ane yene dhako puodho, amohere mapuro. Akuna yene dhako puodho, amohere mapuro. Nyakora oke jogi mana kaka iwuotho to kaka irundo kaka itimo gigi no nyakora ipenjori ni ati en ang'o matimore en ng'ama ng'ama mielo ohangla ng'ama mielo ohangla gi suit gi tie okinyi ma kawuono en chieng' moro mayom okinyi ma smooth tarik 5 dwe mar 5 higa mar 2023 tarik ma kawuono ka dinene kendo kineno Ramogi TV chenro mar ng'e jothumbewa kaka komiket bathe lora lora sitting room ni kacha cha ichaka chaka miel nimar okinyi ma kawuono nitiere gi wendo wendo en Lelo Wuod Mary okinyi ma kawuono machiegni Ramogi TV chenro mar rupiny odiochieng' ma kawuono. Wawinja winja yo makare ng'eni kosi bera yapukra penji ni samoro iparo ni ati en ini mopogore opogore to kata sani iwinja winja kata mano bende winji koro kata ka ukete machiegni pod duol make amaka kar ka machiegni. Erokamano kuom rwaka Ramogi TV. Lelo Wuod Mary, thum mowuok mana sani ni iluonge nang'o? Thum mowuok sani iluongo ni Ng'ana Loyo. Mane thum latest. Mowuok sani ma ywak sani ni iluongo ni Wich Jawil. Wich Jawil. Wich Jawil. Wich Jawil. Aya, wachako gi thum kanyo mondo mi ang' wang'e kanyo bende nang'o manomiyo ponono ichako gi wer machalo kamano. E chenro ma kama nyakora Ramogi Jwang' wamiyi thuolo mar ng'eyo jathum manyien wayango nige kendo wamiyi thuolo mondo mi nene e wang' jowi mari mar Ramogi TV okoni e sigande matin ni en to en ng'a nochako e yo machalo nade. Sani kosekalo kanyo dakika 50 tok saa 2 mar okinyi no mana machuok to watieko chenro okinyi mako to kapok watieko wang'ego matut mondi kaeto bang'e wawinjane thumbe ma entiere kata to lek mage gin mage okinyi ma kawuono ka japenjo ni Lelo Wuod Mary to en ng'a nying mar Lelo Wuod Mary ni to oa kure nyingi ma joka ong'eyigo ma ka sani idhi manyo certificate mar good conduct idhi ndikni kacha ID wacho nade Lelo Wuod Mary ni en ng'a? Nyinga wuon kamili iluonga ni Steven Omondi Odhiambo. Steven Omondi Odhiambo. Odhiambo. Lelo Wuod Mary wakanye. Ang'e wuod to koro mano chalo nying mar. Lelo Wuod Mary. En nying mar thum. Nying mar thum. Yes. Noa kanye? En kane atin dala. To dana nosiko yani na ng'at moro ma Winjo siko wacho ma ni ni lelo daka mathin to an tok ot kago koko nitiere yani wach mar thum ni nochako chon. Koro iyudo ka samoro kata an tok ot neno kata ka wer. Koro dayo cha ema nochako wach mani ni lel ahinya ineno. Koro wach ma ini lel ahinya no nodhi obiro abira kamano bonyako chopo kama koro akete Lelo Wuod Mary. Lelo Wuod Mary. Wuod Mary, yes. Nitie tije mang'eny. Ng'o thum? Nitiere tije mang'eny to gimiyo be nayiero thum. Ok nayiero thum. Thum en an. En gima ringo e remba. Ok ayiere ni jomoko tiye. En gima ringo e remba kendo entie. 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 Ka iyudo thuolo machielo kata e piny manyien, Yes. pod inyalo yiero wer. Anyalo wer. Kendo abro wer nikech en gima chuna chuna ni nyaka tawer. Ma kata samoro aling' wago mbaka lakini chuna ni nyaka tawer. Wer ni en ohala kuomi koso itime mana kaka hobby kata gino mihero? Wer en tich. En tich. Kendo en tich maduong'. Thum chudo? Kendo kabisa. Nyaka sani iseneno berne. Nitie jogo machako to penjore ni ooyo. Adonjo ka mana ni awer mondo amor oganda, awer mondo atim gik mopogore opogore. Nyaka sani nitie yuto maluwore kod ohala mar thum. Any business amichako, nyaka ine hasara. To seche mineno hasara we luor faida ni mbele. Koro gie sani, okang' ma koro anyono, tang'e ni adhi yudo gima adwaro. Chudo ochudo. Kendo kik ng'ato luor thum chudo. Iwacho ni kinde ma thum bende itemo mana timo mondo mi iyud godo yuto. Yes. Nitiere puonj mopogore opogore madonjo. Pono nitie gimoro ma kane pok ichako wer, professionally kata kira ichako rango ni ichako wer moro ma koro in gi band mari, ponono ka nitie ichako recording magi. Yes. Magi chako higa mane to safari mar thum wacho ni en gino monyuoli go ringe rembi. To koro kiweyo wer e tok ot kacha kata kiweyo wer e bathroom. Koro michako wer e studio mondo michak golo thumbegi tigolo gi karang'o? Thum achako golo 2020. 2020. 2020 machako golo e thum. Lakini thum to nadonjo 2017. 2017. Yes. Higni adek gi ang'o mane timore? Higni adek gi ne an e tie jotelo. Alan, nitiere gimoro ma kata ponono ni ing'eyo to nyaka ibed but ng'ama ong'eyo nikech onge ng'ama ong'eyo gimoro zaidi. Ineno? Koro ne chuno ni nyaka abed e tie bands mondo ang'e to gini sama atime ni to ng'ane time marom nade? To ang'o ma kia monego bed namedo? Koro ne an kacha 2017 ne antiere ka Nick Wuod Alego, mano ne babana. Then kawuok ka Nick tadhi band mar GK band Kokoth Jarapogi. Koro kanyo ne timo ang'o? Ni jawer, ni in backup koso nigo ongeng'o koso nigo bul, ni in gi role mane band? Kokoth Jarapogi nachako wer. To nachako wer sama nokoth donjo taga jawa. Yes. Nick Wuod Alego kod Okoth Jarapogi, magi jothum madongo ma bende piny Luo duto mor kodo. Nyaka sani ang'o mipuonjori kuom jothum ariyogi ma nyaka sani nyalo wacho ni dhiri mondo idhi e okang' machielo? Gima duong' ma puonjora kuomgi, maduong' kabisa ma puonjora kuomgi, ibedo ng'ama mos masomo gimoro. Ok ibed ng'ama nigi haraka. Mar ariyo, ibedo ng'ama nigi luor. Iwinjo? Mar adek, ibedo ng'ama nigi bidi. Mano e gima somo kuom jotelo ariyogo. E kindego bende ka irango gin jogo ma noteloni kendo nyaka sani in kaka Lelo Wuod Mary. Nitie lek moro amora. Ang'e ni ang' watieko ma mondo mi ka ang' wadonjo, wadonjo mana e thum to koro thumni wagoyo agoya nyaka ang' Sharon Ong'aw bi ka kod weche manyien mago matimore e kor gwenge mopogore opogore okinyi ma kawuono e chal mar fwambo. To motelo ne mano, nitiere chenro mopogore opogore. Oganda osebedo kacha ka penjo. Thumbegi kaka morumo ni igoye kacha kendi. In gi lek mar timo thum gi jothumbe mamoko ponono kaluo to gin jok mage ma ponono in godo e paro ni katimo ka ta nyalo yie kolabo ponono ka iseparo wach ma kamano? Lek an go mar timo thum gi jothumbe machielo. Lakini nagombo ni mondo marani akete kamoro ma ng'ama chielo nyalo nene ma kata ka ba gombo ng'ato to ng'ato be go gombo Ng'ato be gombo mari. Gombo mara. Mano emiyo bende adwaro ni mondo akuong achwal marani koro eka aduogi apar paro jowetena nikech abende chunya gombo mondo ago thum gi jowetena. Gi jowetegi mantiere e sekta ni Mantiere mar e sekta thum. mar thum. Migoni koro iluongo nade? Ma e Ohangla. Ma Ohangla Rumba. Ohangla Rumba. Yes. Aya, nyakoro mogo jogo nitie ka kod Lelo Wuod Mary. Omedo mana konowa sigande, okonowa gik mathoth ma bende otimo, to en bende oyudo pek mage ma ponono okale e industry kar kae, mano industry no mar thum ka entiere kar ka. Machielo, wer machielo mang'e ma bende ang' ikonwa ka ni en mane ma ang' wayudo, to kata ka sani ka wantiere kodi, nitiere chenro mopogore opogore ahinya. Ang'e maber ni sani ka Sarengo to onego bed ni wachako chenro ma kamago. Ang'e ni ka wayudo thuolo machielo mondo mi wachak watwagi. Oganda moko nitiere ma nyaka sani neno Ramogi TV to neni e thuolo moro mokwongo. Oganda moko wacho ni mondo mi ibed jathum, nyaka idhi itim scandal moro maduong'. Idhi adhiya kumoro iwacho awacha ni ng'ane ni ng'ane ni baby mama kata koonge nyathini to en mana kamano. Scandals machalo kamagi oganda moko nyalo wacho ni en moko manya medo gi nying to samoro omedi nying kata nying moro marach. Yes. E kindegi bende en ang'o mosebedo ka dhiri kopogore nikech oganda moko wacho ni inyalo wuok kata ka intie kanyo michop malo e yo mopogore opogore. In yo mane ma itiyo godo mondo mi thumbi ousre e yo makare kata kitiyo gi nying maler mano mar Lel Wuod Mary? Kik ibed ng'ama ohero scandal. Kane iseyiero ne en thum, we mondo omieni chilo to in mondo kik item ni mienori chilo nikech jogo to nitie. Kata Nyasaye neno ka pod jomoko pingo wachne. Koro jogo to nitiere. But kik bed gimoro ma real. Omaki amaka ni ng'ani wacho kama lakini ok en sure gi gima otimo nade. Gi gima owacho iwinjo. Bed piny gi thumi, tim bidi, go thum. Kamano. Jopiny owinji. Mbui mari yudi kanye, thumbegi usore kanye, igocho kanye, kuonde mopogore opogore ma ponono wendegi inyalo yude okinyi ma kawuono ka ng'ato odhi omanyo kacha. Lelo Wuod Mary inya yudi kuonde mage? Platforms duto mantiere. Facebook account Lelo Wuod Mary. Page Lelo Wuod Mary. YouTube Lelo Wuod Mary. TikTok the same. Instagram Lelo Wuod Mary. En aena Lelo Wuod Mary. Bende iseparo mar yawo chenro mag yuto magi nikech iwacho ni ka en ohala, iwacho ni Facebook gi YouTube kanya bedo ni chudo to kawo thuolo malach mondo mi mano chopi. Nitie thuolo mamoko mag uso wendegi ma wendegi nyalo bedo kata ni yudo. Wende joluo mathoth nitie joluo manenowa ka okinyi ma kawuono mantiere Dallas, mantiere piny Amerka, moko nenowa ka ntiere Canada, Toronto, moko nenowa ka ntiere Uganda. Oganda gi ang'e maber giduto gin gi YouTube, ginyalo neni e Facebook. To kata kamano, de giher mar nyiewo wendi mondo mi gisapoti. Bende iseparo kata mar golo kata album, keto kata e mbui mopogore opogore. Ang'e maber ni ok gichulo lendo ma kama, to kata kamano ing'egi gi gima wacho. Nya bedo kata eno mar Spotify, nitie ma kama Boomplay. Distributors meki, nikech mbui mar YouTube kacha bende ka intie, en mana mar rango ni ka gi ka ichopo. Mondo mi iyud yuto mabup kaluwore gi thum mari mitimo. In gi chenro machalo nade? Gie sani, wantiere e program mar timo luwo yo miwuoyeno. Mano e gima sani wan go. Ma by next week wabiro bedo ni wan kode machiegni. Nikech mano e gima management ma sani timo. Ma mondo at least pesa odonj kona gi ko. Kamano. Koni gi koni. Migi ane puoch gi pak management mari kae to ang' awewe mondo idhi nyime. Management mari gin jok mage to itiyo kodgi e yo machalo nade? Manager mara iluongo ni Danso. Danso. Yes. Entiere kar ka noko mako video makare kode ahinya. ka. Kamano. Mano e mwan go sani. To en mwatare kode. Puoch gi pak. Puoch gi pak. Waoro ni Step kaachiel mosechwalo koda sani ng'eny. gi jogo duto mosechopo kar kacha. Yes. Po nono nitie jogo maneni okinyi ma kawuono kapok ichako wer. Ora ora ote mari kuom gi okinyi ma kawuono. Wuoye gi jothum machako ka anyuola mari nitiere. Ora ora ote magi dakika achiel kende kaeto ang' odonjo adonja thum. Gima anyalo wacho ni jothum, jathum magombo donjo e thum. Challenge ng'eny. Ma kik go chunye. Kendo kik opar ni samoro joma ni malo winjo maber. Otek nyaka malo. Kiamua ni ibiro e thum, bi e thum. Kik ibed gi paro moro. Iwinjo? Mano ne jothum. Ke kopogre gi mano aoro maote ne Siaya County. Siaya County. Siaya County. Ya Siaya Kababa. Siaya Kababa. Gweng' mane? Alego. Alego. Aoro nigi mos. Then amoso mama na Mary. Mama ni Mary neno okinyi ma kawuono. Yes, Miya ane wach moro achiel okinyi ma kawuono. Wach manyalo nyisi. Wach manyalo nyisi en mana agonega erokamano. Bedo koda, botaya, bachopo kama koro wang'a neno, bachnyona nyaka ka. Inene Ramogi TV. Pod wabiro medo sudo. Aya, mi koro jo Ramogi TV kaachiel koda jogo duto manenowa e mbui mekwa mag YouTube kaachiel koda Citizen Digital. Moro makende kaluwore kod thum ma intiere godo. Mano ema keloa an atieko twak kodi. Koro modong' ka en mana thum ma koro ida mana dhi kanyo. Koro thum ema igoyo agoya kanyo kitieko to ang' wadhi adhiya kode. Mano ema koro biro sani. Mano wantie kanyo kod Aloyo. Ng'ana loyo. Ng'ana loyo. Yes. Aya, miwa ng'ana loyo kato kigoye. Wadonjo donjo sherehe Fred. Dong ber. Ber, wadhi. koth Feli mama. Kadundo paro endo yuoro koth Feli mama. Elango marach, elango marach, elango miparo koda mama, elango miparo koda, elango mineno kuma, elango mineno kuma, amasemi koda fele. Amasemi koda fele, amakoni sirina fele, amakoni sirina fele, amakoni ujingana mami, amakoni ujingana fele, amakoni ujingana fele, sipna banyako tutuae. Udumina filo imoso na muli na meoro. Karen Isabella wa Katonjioga iringiwe wang'omi manyo mama. Job Omole. Katonjioga iringiwe wang'omi manyo mama. Katogero tiringiwe wang'omi manyo mama. Katogero tiringiwe wang'omi manyo mama. Oira teng mayom tiringiwe nang'o. Chol mayom tiringiwe nang'o. Boy and swam tiringiwe nang'o. Boy and swam tiringiwe fele. Boy ninde ot tiringiwe. Boy onge chike ruoth tiringiwe. Boy onge chike ruoth tiringiwe fele. Boy ninde ot tiringiwe mame. Boy ninde ot tiringiwe. Elango matimi. Kosa nyuola lawi fele. Koso dechi ni fele. Koso eni moro mama. Kosa nyuola lawa fele. Koso nera na moro nochuone kudho mama. Koso nera na moro nochuone kutale mama. Enang'o mimanyo lera kapok iyudo yuoro mera. Enang'o mimanyo lera kapok iyudo nyathina. Doli wito koma ikoth, penji wito koma ikoth. Mami rucho na mana, penji rucho na mana. Karanga makaw karara, karanga makaw karara. En ng'a ng'ama okawo karana kuong' nyaka tho. Ng'ama okawo karana kuong' nyaka tho. Ng'ama okawo karana owe e mbele ji. Ng'ama okawo karana owe e mbele ji. Ng'ama okawo karana owe nyaka e koth. Ng'ama okawo karana owe nyaka e koth. Ng'ama okawo karana owe akachube. Ng'ama okawo karana owe akachube. Ng'eni chuo to chuo duto ng'ama iye loch onge. Kata lebele duto ng'ama iye loch onge. Mami kel simba nwagorego. ang'ech nwagorego. Mami kel nyang' nwagorego. Akoni kel nyang' nwagorego. Toto kel rao nwagorego. Akoni kel rao nwagorego. Orango tang' nwagorego. Jowi wang'e rach nwagorego. To kata obedo muga nwanyonore. Onyonre oluorre. Chieura kothe naum go sera. Kata mana muok nakunye bur. Munglo rage nagwe mabor. Munglo rage nagwe mabor. Ng'ami nene sunga gono. Ng'ana loyo mama. Ng'ami nene sunga gono. Ng'ana loyo mama. Fanya duno tutu. Mami keto sani. Ng'ana loyo. Koni keto sani. Ng'ana loyo. Mami bayo godo. Ng'ana loyo. Mami bayo godo. Ng'ana loyo. Mami wuotho godo. Ng'ana loyo. Koi mawuondino. Ng'ana loyo. Prado mawuondino. Ng'ana loyo. Ketho godo seche. Ng'ana loyo. Ng'ama wuondi weyano. Ng'ana loyo. Ng'ama wuondi ringano. Ng'ana loyo. Jeans mineno morino. Ng'ana loyo. Guinness mineno ondino. Ng'ana loyo. Adundo kati bendi ng'eyo. Ng'ana loyo. Doli kati bendi ng'eyo. Ng'ana loyo. Nyathina kati bendi ng'eyo. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni olwokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle the pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, sa 1:45 mar otieno. Imeenda. Imeenda. Imeenda kabisa. Nimeshiriki Shabiki kwa muda mrefu, lakini wakati huu Mungu amenikumbuka, nimepata 12 out of 13 prediction. Na naomba watu wa Kitengela wacheze huu mchezo, ni wa ukweli kabisa. Shabiki. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano omuom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo okenge makare ewi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Nyakorom Jwang' dakika en 15 tok saa 3 mar okinyi. Machiegni chenro mar Mbaka Oromo. Kaka pile, wachako gi chenro mano mar Mbaka Oromo. Wachako gi chal mar fwambo. Bang' mano to wadonjo e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono abiro bedo katayi e chenro mano mar Mbaka Oromo. Kokamano, wachako ane gi chal mar fwambo weche mabende biro bedo kwaluwo ni okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono Nyakorom Jwang'. Mokwongo, Jatend piny Kenya mano William Ruto kochopo kanyo saa 3:30 mar okinyi obiro bedo koromo kano gi Chancellor mano mar piny Germany emineno ka ma bende nyinge en Olaf Scholz ma bende obiro bedo koromo godo e kar jot mare mano mar State House buore Nairobi. Par ni ma bende en Chancellor mano mar piny mar Germany otimo limbe mare e piny mar Afrika ka bende odiochieng' manyoro na entiere e piny mano mar Ethiopia kama bende noromo kod Prime Minister mano mar piny Ethiopia mong'ere kaka Abiy Ahmed. Okinyi ma kawuono obiro bedo koromo kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mano mar State House. Wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kadhi State House mano mar nyisowa twak maket kod ma. En mana ni twak ma kama kobiro e pacho ka Nyakorom Gajwang' gibiro bedo ka giloso ahinya ahinya kaluwore kod chal mar weche mag uchumi. Ing'e ni piny Kenya wantiere gi sekta mano mag teko minyieno kata renewable energies. Mago gin achiel kuom okenge ma bende gibiro bedo ka gitwake. Par ni limbe mare e piny Kenya biro mana bang' thuolo mar dweche manok. Inyalo paro chieng' tarik 27 dwe mar 3 mar higani bende jatend piny Kenya notimo limbe e boma mano mar Berlin mantiere e piny mar Germany. Duto te wabiro bedo kwakeloni odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, weche moko mag lit kod kuyo. Tipo mineno ka, ma en miyo mong'ere kaka Mukami Kimathi. Mukami Kimathi ni ne en jaod jalno ma bende nong'ere kaka Dedan Kimathi. Kanisomo historia mano mar piny Kenya, mar mondo mi piny Kenya noyud kata mana loch Nyakorom Gajwang'. Nitiere jogo eko ma bende nokedo motegno mar mondo mi piny Kenya oyud loch. Achiel kuomgi na en Dedan Kimathi, jal ma bende nokedo matek ahinya ahinya mar mondo mi piny Kenya oyud loch. Ahinya ahinya kinde go mago mag Mau Mau. Koro jaode nonindo odiochieng' manyoro. Odhiambo manyoro notere e od thieth mano ma Nairobi kama bende koro wach manochopo odiochieng' ma kawuono en ni ne onindo. Kata kamano jotelo mopogore opogore osewuok oko mano mar ywago mama Kimathi. Ka bende achiel kuomgi en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma bende noloso okinyi ma kawuono kar kano ringre mano mar Lee mantiere buore Nairobi ahinya ahinya ewi tho mano mar Mukami Kimathi. Par ni Mukami Kimathi koro onindo ka entiere gi higni 96. Koro pod ooro ote mag lit kod kuyo ne anyuola mago mag Kimathi kaluwore gi wito mama Mary Kimathi. Kata kamano Nyakorom Gajwang' otho ka entiere gi higni 96. Kopogore gi mano wadhi nyaka e kaunti mano ma Kisii kama bende odiochieng' ma kawuono Nyakorom Gajwang' nitiere bura mano mar yalo buch Baby Sagini. Inyalo paro nyathi ma bende nolodh wang'e mane kaunti ma Kisii mano e dwe mar 12 mar higa mar 2022. Okinyi ma kawuono nitiere buche ma bende ibiro bed ka iwinjo. Nyaka sani nitiere achije ma bende pod ne odinnegi mano e doho, mano nodinnegi ka bende pod irito mar mondo mi yal bura mar fwenyo ni kata mana ka noyudgi gi ketho ma kama en bura mane ma bende ibiro bed ka ichiwo negi. Kata kamano achije ma kamago okinyi ma kawuono bende koro ibiro bed ka itero e doho mano ma Kisii kama bende koro bura koro ibiro bed ka iyalo negi. Nyathi Sagini nyaka sani nitiere achije ma bende odinnegi maromo 3. En mana 2 kuomgi bende kanoter e doho bende nowacho ni ne ok giyie kata mana ne gikwedo bura ma bende nodonjnegi godo. Koro okinyi ma kawuono e doho ma Kisii wabiro bedo kwawinjo ni kum mane ma bende ibiro bed ka ichiwo ne achije ma po nono ibiro bed ka iyudo gi ketho maket kod mano. Wantiere gi jafwambo marwa Crispin Otieno kintiere kaunti ma Kisii. Kopogore gi mano weche maluoro doho bende kaunti ma Mombasa bende doho mano ma kaunti ma Mombasa mano mong'ere kaka Shanzu bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka winjo bura mano mar jadolo ma timbege koch mano Paul Mackenzie ma bende bura mare koro ibiro bed ka ing'ado odiochieng' ma kawuono. To ok en mana Paul Mackenzie kende, oriwo nyaka chi Paul Mackenzie Nyakorom Gajwang' kanyakla kod achije mamoko 16 ma bende iseyo Ni gin ema bende ne gisebedo kata mana ka gimiyo oganda bedo kod kata mana timbe moko mag tweyo. Bang'e isewinjo kaka ringre ji mathoth bende notho kaluwore kod tweyo. Ok itwe, itweyo ok ichiem, somo bende okumgi mar dhi e sikunde. Iwinjo kanyo ka bende jonyuol mamoko bende wacho ni ok giter kata mana nyithindgi e kar od thieth. Koro kiny ma kawuono mano e bura ma bende ibiro bed ka ikumogi godo. Koro en mana geno marwa ni iwacho ni chik biro bedo ka kawo kore. Koro wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa, mano George Aoko, biro bedo ka luwonwa kum ma bende ibiro bed ka ichiwo negi odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, e kaunti ma Kisii kotenore kod weche mag somo, bende jopuonje ma bende osebedo ka puonjo e skunde mopogore opogore e kaunti ma Kisii, bende okinyi ma kawuono gintiere gi romo mano mar jopuonje gweng' mong'ere kaka Nyaribari Masaba. Ma en romo makelo jopuonje duto chakre sikunde mago mag ECDE, mago skunde mag nursery, skunde mago mag junior secondary, skunde mag primary, secondary, kanyakla kod mago mag tertiary. Nyaka sani jopuonje makamano kaluwore kod romo ma bende gibiro bedo ka gintiere godo. Moko kuom okenge ma bende gibiro bedo ka gitwake en osuru ma bende piny owacho dwaro juogo ahinya ahinya jotije mag piny owacho, moriwo nyaka jopuonje. Achiel kuom gi en kwan atamalo 3 ma bende koro idwa chak juogi jopuonj, mano kaluwore kod osara margi. Idwa juog-gi kwan atamalo 3 mano mar mondo mi omenda ma kamano odhine e nengo mar udi ma nengone oyweyo. Moko kuom gi bende gidwaro loso ahinya ahinya kaluwore kod jopuonje ma nyaka sani pok ochul omenda. Mago jopuonje ma bende nonono penj maduong' mano mar klas 12. Achiedh nade mamoko ma bende gibiro bedo ka gilose gin achiedh nade ma bende jopuonje mag junior secondary, mago skunde mag sekondar ma Adundo osebedo ka yudo. Nyaka sani nitiere moko kuomgi ma bende pok ochulo omenda, to kata kamano niwinjo jatend migawo mochung' ne weche mag somo odiochieng' manyoro bende kane ida dhoge nowacho ni gin omenda ma bende obiro bedo ka ochwalo. Kokamano wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Kisii, Crispin Otieno, obiro bedo koluwonwa romo ma kamano. Kopogore gi mano, kaunti ma Migori bende wang'e ni kind thuolo kata mana sani nitiere gwenge ma bende koth pod goyo, to koth ka chwe nyaka rom gajwang' bende jabiro gi oula ka ng'eny. To oula ma kamano bende kelo midhiero mopogore opogore. Gwenge mag Kaluo waseneno midhiero mopogore opogore. Kaunti ma Kisumu nwamiyo nu odiochieng' manyoro, kawuono e kaunti ma Migori bende jafwambo marwa George Juma luwonwa midhiero mar oula e gwenge mag Nyatike e kaunti ma Migori. Nyatike kaendi nitiere gwenge mane sub county ma Nyatike. Nitiere gwenge moriwo Nyora, moriwo Kabuto, Sidok kanyakla kod Kanyawanga ma bende koro wachore ni midhiero mano mar oula koro thago ji, thago jodak makono e okang' mamalo. Koro jafwambo marwa biro bedo kamenyonwa sigana makamano odiochieng' ma kawuono. Ka nyaka sani nitiere maromo familia madirom 600 ma bende pi osedaro e miechegi mane sub county ma Nyatike e kaunti ma Migori. En geno marwa ni gavana mano ma Migori Ochilo biro bedo kaka okang' makare mano mar konyo jodak ahinya ahinya ma bende midhiero mag pi osebedo ka kalo. To kata mana Migori kende, gwenge mopogore opogore wantiere Kisumu, Migori, Homa Bay. En geno marwa ni governors kanyakla kod jodito mopogore opogore biro bedo ka konyo jopiny ahinya ahinya ma bende noyudo masira mag apoya mago mag pi ma bende muomore. Kopogore gi mano, e kaunti ma Homa Bay bende nitiere nyasi moro e kaunti ma Homa Bay. Nyasi mantiere e kaunti mar Homa Bay en mago mag ng'we mag bungu, mago ma bende biro bedo katimore e gwenge mag Ruma, mano bungu mar Ruma ma bende nitiere e kaunti ma Homa Bay. Nitiere hikruok motelo ne ng'we ma bende ibiro bed ka itimo e paw noero mano odiochieng' ma kiny. Kawuono koro ka hikruok ma kamano timore, en hikruok mag ng'we mong'ere kaka Roan Antelope. Koro gibiro bedo ka giringo jong'we kacha iwacho ni bungu bende nitiere gi le ma bende le mag bungu modak e bungu ma kamano. Koro magi gin okenge ma bende na kaunti ma Homa Bay nitiere godo ahinya ahinya mar bero bungu maro mano mar Ruma mar mondo mi jodak, jolimbe bende othoro dhi kata mana e kaunti ma Homa Bay kopogore kata mana gi gwenge mamoko, nikech kaunti ma Homa Bay ahinya ahinya Ruma National Park ka emibiro yudo antelope. Lakini antelope iluongo nang'o gi dholuo? Mano mong'ere kaka roan. Koro kintiere kaunti ma Homa Bay, odira bende lach, bende wachopo E giko bende jok moko ma osechulo osara, moko pok ochulo osara, koro ikawo thuolo mano mar dhi ahinya ahinya e bunge mopogore opogore mar mondo mi i-promote kata mana iting' malo mago sirikand counties mopogore opogore. Koro mae en wach ma bende biro bedo kwa menyoni ahinya ahinya odiochieng' ma kiny ka bende piem mag ng'we ma kamano biro bedo mano e gwenge mag Homa Bay. E kaunti ma Kisumo bende nitiere wach e kaunti ma Kisumo. Mineno ka ma en jatend migawo mochung' ne weche mago mag teko kata mana energy mong'ere kaka Chirchir, mano Davis Chirchir. Okinyi ma kawuono bende gitimo limbe, mano kamiti mano mochung' ne teko mano e od bura bende odiochieng' ma kawuono timo limbe e kaunti ma Kisumo kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mago mag teko e pacho kaendi Chirchir. Bende gibiro bedo ka gitimo limbe e kaunti ma Kisumo, to limbe ma bende gitimo gibiro bedo ka gilimo Kenya Pipeline Corporation. Wang'e ni kuonde ma bende ojalose kata mana modhi mopogore opogore, mano e chenro ma bende gibiro bedo ka gitimo e kaunti ma Kisumo. Wantiere gi Millicent Adhiambo, obiro bedo koluwonwa wach maket kod ma. E kaunti ma Kisumo ni bende nitiere wach ma bende timore e odiochieng' mar hingo odiochieng nyithi kiye kata orphans gi dho ngere bende timore e kaunti ma Kisumo odiochieng' ma kawuono e kar tiegruok mong'ere kaka KUAP mano mantiere junction ma Nyaori e gwenge mag Nyalenda. Duto te gibiro bedo ka gikwako mar ng'iyo kaka chenro ma kamago biro bedo ka timore. Par ni weche matimore bed ni gimoche pacho kaendi, gimoche pinje maoko, wan ka nikech in, wan iti, wan wang'i mar keloni wechegi kaka gitimore. Duto te ma bende ibiro bedo kiyudo chakre weche mago manyien, chakre chenro mar migago mano saa 7 mar odiochieng', saa 1 ma midhiambo kanyakla kod saa 3 mano mar otieno. Gikanyo akawo godo yo matin, kata kamano kik idhi mabor nikech adonjo gi twak e chenro mar mbaka oromo twak. Okinyi ma kawuono wagoyane sigana ahinya ahinya kaluwore kod chal mag kuonde tiegruok e pacho kaendi. Chutho chutho mbalariany ma pacho ka ma nyaka sani kane winjo ote ma bende jatend piny Kenya nosumo. En ni mbalariany sani nyithindo ma bende osebedo ka yudo omenda mar HELB ok bi chiwo achiwa omenda ma kamano ne ng'ato ang'ata. Sani koro omenda mar HELB ma kamano ibiro bed ka ichiwo ne nyithindo ma odak koda chada. Kendo pachi kaluwore kod okang' ma kamano en mani isumonwa paro. We akaw yo matin wadonjo gi twak. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro ruodhwa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Gima giloyo. Kasongo konyi to kine. Jano war kwano wadu anase konyi didi to kalande. Kasongo, Kasongo wadwa tim gima ahero. Kasongo. Kasongo idok dala. Nena angera. Ah, angera. Dinge dinge gi jodala ba. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Wako mwana ukamtuma duniani On the 7th of May, I'm doing my 30 years in gospel celebration. And I want you to come with your village and come and join us as we celebrate 30 years in gospel. Not only that, we will be having a live recording of beautiful, beautiful songs with wonderful people that I have loved for a long time. People like Kambua, Joyce Omondi, Paul Clement, Celestine Nonko, Evans Timam, Evelyn Mutua. It's going to be awesome. And I want to see you there. It's a beautiful time in the presence of God. Get your tickets on viewtickets.com or dial star 487 star 27 hash. And God bless you. Usema wako wema sio kama najigamba. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike Wuonu nyaka siem ni tima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni olwokorego to ok odhi Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nyakwar Mgejwang' kamoro amora mintiere, dakika en 35 tok sa 3 mar okinyi. Arwakni machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Machiegni mar mondo mi wago mbaka kaka pile, ma en Mbaka Oromo. To mbaka ma bende wajagoyo gin mbaka makelo lokruok e yor dongruok. Okinyi ma kawuono mbaka ma bende wadwaro somo kaendi en kaluwore kod chal ahinya ahinya mar weche mag somo. Nyocha jatend piny Kenya noromo kod jodito mopogore opogore e sekta mano mar weche mag somo. Kama bende koro piny owacho koro osewacho ni chakre academic year mano mar higa mar 2023 nyaka 24, omenda ma bende nosebed kisiro godo jopuonjre ahinya ahinya mago mag mbalariany kanoyudo kane C+ kadhi malo. Mbalariany nasiro yi kod omenda mano mong'ere kaka HELB. Nyaka sani koro piny owacho wacho ni odhi thicho oko omenda ma kamano, ka omenda ibiro bed ka isiro godo nyithindo modak e chan. To nitiere levels 4 mago mag nyithindo modak e chan ma bende piny owacho biro bedo ka siro godo omenda. Koko ma nyakwar Mgejwang' wawinje ne gima jatend piny Kenya noloso ahinya ahinya nyocha ka noloso kaluwore kod okang' ma kama. Bang' mano abiro nyisi welo ma bende antiere godo e studio. Mano kanyalo winjo gindore ma bende japiny Kenya jatend piny nowacho kaluwore gi omenda maket kod mano. Universities and TVETs will no longer receive, under the new funding model, block funding in form of grants based on differentiated unit costs. The government has resolved that university funding will henceforth be student-centered and be apportioned to individual students according to their level of need. Most of our universities are sagging under a heavy burden of huge debts arising from unpaid staff salaries, unremitted statutory deductions, pensions, SACCO dues, bank loans, and unpaid suppliers. In total, our universities are indebted to the tune of 60.2 billion Kenya shillings, a figure that continues to grow every month. All continuing government-sponsored students shall be supported in line with the previous existing funding model. The Cabinet Secretary for Education shall take immediate action to operationalize the new funding model as it has been agreed between the government of Kenya and our university and TVET institutions. Nyakwar Mgejwang' mano jatend piny Kenya kanoloso ahinya ahinya kaluwore kod omenda ma bende koro ibiro bed kichwalo ne mbalariany. Paro ma bende osebedo kakelo paro mopogore opogore, nitiere jopiny masiero, nitiere moko ma bende ok siro okang' ma kamano. Akia ni in Nyakwar Mgejwang' ineno dwaro ma kamano e yo machalo nade? Kaka pile, lai magwa mag ote machuok nitiere 0 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende yudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV KE. Aneno ka odiochieng' ma kawuono waonge mbui mar mano mar Facebook, wabiro ne achiel kachiel kopogore gi wang' jowi, wabiro ne achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Citizen Digital kanyakla kod YouTube marwa bende yudo Ramogi TV. Okinyi ma kawuono antiere gi welo Nyakwar Mgejwang', antiere ka gi jalony e weche mag somo ma bende ok en wendo ahinya kuomi ka in jahera mar rupiny gi Mbaka Oromo. Antiere ka gi Boaz Waruku. Mos jopiny, chiew nade? Achiew maber Sharon, erokamano kuom gwela mondo wago mbakani. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgejwang', Boaz Waruku en jalony e weche mag somo. Obiro bedo kosomonwa paro ahinya ahinya kaluwore kod wach maket kod ma. Okinyi ma kawuono bende kaluwore gi thor wach ma kama, bende naber mar mondo mi wabede gi jopuonjre mawuok e mbalariany ma bende samoro gin jok mosebedo ka yudo benefits kata mana ber mano mar omenda mar HELB. Antiere ka gi Valeria Okinyi. Valeria kata bedo ni osomo e mbalariany mano mar Mount Kenya University, bende en jatend jopuonjre. Mos jopiny. Mos jopiny ni oyaw, en okinyi no. Sani koro pod en oyawore. Oyawore. An Awiti ok Akinyi. Awiti, Valeria Awiti. An japuonjre skul mar Mount Kenya University, Thika. Yeah. Machiegni ahinya e twak. Erokamano. Kopogore gi Valeria Nyakwar Mgejwang' bende antiere ka gi Teddy Odhiambo. Teddy Odhiambo bende en japuonjre manie skul mano mar Kenyatta University. Bende en jatend jopuonjre kono. Teddy, mos jopiny. Bende apani ok ma ok en okang' mari mar biro e TV mar Ramogi, donge? Ma mara mar ariyo. Amoso jothurwa ni osawore. Gi nyinga an Teddy Odhiambo. An e ker mar jopuonjre School kata mbalariany mar Kenyatta University. To mokwongo dakwong ago mos ne piny Kenya kuom wito mama Mukami Kimathi. Koro wachake gi kanyo. Erokamano ahinya. Mama Mukami Kimathi notho kata nonindo odiochieng' manyoro godhiambo. Wuote ma bende pod ibedo ore gi jopiny ahinya ahinya kaluwore kod tho mare. Odiochieng' ma kawuono Boaz Waruki ineno kaka wantiere gi jopuonjre ma bende wadwaro simo godo paro. Apani ma en okang' mokwongo ma bende koro wabedo gi jopuonjre kwan kodi ahinya ahinya e chenro ma kama. Awinjo nyaka mana pach jopuonjre Omondi kaluwore gi dwaro mano mar piny owacho. Valeria, achake kodi. Dwaro mar piny owacho mar siro jopuonjre mantiere gi chan kende. Nawinjo kanyo levels nitiere 4. Categories nitiere needy vulnerable, nitiere extremely needy, nitiere needy gi less needy. Magi jopuonjre ma bende koro ibiro bed ka isiro gi omenda mar HELB. Wang'e ni kinde ka kinde piny owacho tek ni iyudo C+ and above, mano onego bed ni idonjo e mbalariany. Piny owacho nachiwo ni omenda. Wach ma kamano ineno nade kaka japuonjre? An kaka an aneno ni mondo kaka nwadhi chon cha. An kian ok ane rach kaka nwadhi chon cha. Nikech koro an penjo machanda sani en ni somo ni koro odhi bedo free education koso odhi bet nang'o? Nikech ng'e ni koro nitie percentage ma government chulo but nitiere ma koro imiyi gi loan. Koro ibiro bet ni Kenya wan gi free education koso loaning education. An koro mano e penjo ma pod chanda. Mano ibiro bedo gin hola ma bende pod ibiro bedo ka isomo. Ineno kaka HELB imiyou cha, koro iloka aloka koro. Aketi tedi pachi kapok awinjo mar Boaz. Sharon, erokamano. Nyocha wan Naivasha. Ne wan kod annual HELB meeting. To ne wan gi jotend jopuonjre kaachiel gi chair mar HELB Charles Ringera. To ne wawuoyo e wachni ma ne watwak. Kane watwak ne waneno ni ere yore mabeyo manyalo bero godo wach mar HELB. Omiyo wach mane wachako wawinjo kendo ok en wach ma warwako. An owuon kaka Teddy ok arwako koluwa gi jopuonjre gana gi gana mok Kenyatta University kende to kata Kenya mangima. Ibo mana nyisowa gimomiyo ne ok irwako wach ma kamano. Kata kamano wawinj anena pach jalony. Boaz Waruku, wach ma kama in inene nade? Sharon, erokamano. To apani jok morwako wuor ema onego nyiswa matut kaka wuorno diyogi. But samoro bende onego bed ni watemo wacho wachni kwang'iyo ni to owuok gi kanye. Kidi ni oba e tokwa koa gi kanye. Kech mokwongo akia ni kare nyicha wat chal ka gima jomoko nitie stakeholders ma nyicha wuoye to wan kare na wakia nikech pok awinjo kama Un kaka jo Elimu Bora Task Force bende noriw. Pok awinjo public participation mar higher education financing. Pok awinjo Elimu Bora kaka ng'eni watimo nonro mfululizo continuous kata sani ma recommendations go to bende wan go to nitiere kaka wabiro launch gi machiegni. Koro gima nadwa ni mondo mi wawach mokwongo, apani seche ma chal ka gima telo mar Kenya gitemo gineno ni tabu to nika to gichiewo to gikoni we wateme ane gi ka. Anyalo paro, anyalo suggest ni ok onego bed ni watimo suggestions kata policy pronouncements aina nikech mokwongo donge nitiere presidential working party moro mano owuondi mondo mi okonywa mondo mi wang'e ni to wachomo kanye. Ing'e ni mano en presidential working party ma otiyo gi taxes mag jo Kenya ma nyicha onego bed ni gifuono weche kuom ji te ma gibed ma giluong wataalam mabed piny. Ata bro koni an abedo kodgi semester ka chiwo paro gi pacha kaka naneno onego bed ni ging'iyo gigi. To onego bed ni gin kaka ne gidhi mbele gi wachno onego bed ni na gikuong gigolo ane paro ma giyudo kuom jopiny kapok wamuomore kata wabuogore gi weche matek gi. Ting'eni Waruku paro ma Pod kama? discuss mana process pok adhi e content. Okay. Koro akoni nikech mago no ok otimore koro e ker bende king'e ni katiba ni omiyo ker bende teko moro ma seche moko duong' to seche moko bende ok ong'eyo ni nitie kaka idiye mondo public participation okuong owuogi, duond jopiny okuong owuogi. To onego bed ni Advisors mane miye paro ni onego bed ni chako kone ni to nitiere gik mwasebedo kaka jo Kenya ka watimo gimiluongo ni commitment. Wawacho ni wayie ni mae kaka onego waring wariemb weche mag somo, weche mag thieth, weche mag pur, weche ma mopogore opogore. Wachako mana gi mekwa ma Kenya ka ma kata na Vision 2030 ineno ka gikelo weche mag education gikone gibiro timo heavy investment kendo gibiro develop institutions magwa mag somo ok ni mana mag basic education kende gikoni nyaka kiwango mambele mamalo ka matiende ni nyaka kuma watimie rang'iny mamalo mbalariany to gi research. Ing'eni wachno statement no en loaded matiende ni en ochalo gi kaka kiwacho ni health ni biro gero kuonde thieth gi gik moko duto onego bed ni mano ing'iyo ni kuonde te ma ji odakie nyaka bed ni gigo nitie. Koro mar mbalariany nikech mbalariany ok inyal wacho ni e village ka village nigi mbalariany en kiwango mamalo onego bed ni wang'iyo ni to seche mwagere ni en ang'o madwarore mondo mi University of Nairobi oduog e university kaka ne en chon nikech sani nitiere Dombe dwa ng'ikruok. seneno kata mana kaka mbalariany nitiere gi ng'ikruok Nitie gi gionge kod ng'ikruok. omenda. Akawo mano as an example kik University of Nairobi bende koni aye to ang'o omiyo ichako mana gi mano. Anyalo chako kata gi my first university Egerton University. Koni university ma mwandu duto chiegni kata international community nabiro mondo mi gipuonjre pur kanyo nikech puothe ng'eny gin thousands and thousands of acres makia ni sani be pod gintie ma dhok mane giketo kanyo gi mwandu kata chak migolo in other words resourcefulness mag institutions go nitiere gima temo wacho en ni the commitment ma wan godo kaka jo Kenya ma katiba wa nwa ng'eni yalo katiba nwayalo mwawinjore ni koro kipengele mokwongo ni somo wabro keto free and compulsory at basic education level. Free kwawacho ni free matiende ni en somo ma sirikal chulo chung'ie gimoro amora. Mago duto te wabiro bedo kwa twake nikech bende wang'e ni sirikand Kenya Koro mar Kwanza bende ariyo, ne gigolo gikoni nyaka to- subsidies higher mantiere. education ni wabro kete accessible kendo affordable kwadhi mbele kendo gima wabro timo ni wabro ng'iyo ni nyithindo mariek kata gia e background machalo nade to gibiro dhi e kiwango ma wigi oterogie. Ng'ato ang'ata madwa timo policy e Kenya ka ka ok iketo parono e context tibro miyo samoro ipo ka ichako wacho ni nitiere e Kenya ka nitie nyithindo ma need, nitie moko ma very need, nitie ma extremely need, nitie ma just need. Ing'eni kichako kelo kamano to ikelo confusion. We mondo mi Erokamano akony. ahinya. Wawinj anena pach Valeria gi Teddy kotenore kod okang' ma kamano nikech koro gin e ma gin e mbalariany sani. Okuong mondi kachako kodi Valeria, iyudo pesa mar HELB koso? Pesa mar HELB. Sani in e higa mane? Which year? Atieko an e higa mar 3. Semester Manyiso ni idhi na mbele kitieko. To pesa mar HELB ni mana ka penji, ma nyalo bedo mana personal question. In okonyi e yo machalo nade kaka Valeria? Tiyudo kata mana omenda mar pesa adi nikech bende jopuonjre mag mbalariany bende ne ywak machalre gi nono ni omenda bende nodok chien. It was reduced. An kian omenda na mar HELB ayudo 20,000 per semester. Ma 20,000 ni 4,000 dhi ne school direct. Alafu adong' gi 16,000. Koro omenda ni konya mana e dak mara. Dho tin to tin but konyo to konya e dak mara gi medo kaka anyalo chulo fee na be. Lakini Teddy, in bende iyudo omenda mar HELB, kiyude tiyude pesa adi nikech omenda gi bende japuonjre ka japuonjre bende yude e okang' mopogore. Tin mari timo nade? Donge? Statement of account ikete mesa. Be Don't giketo be mesa. transparent. I like Donge that. momiyo ni An imiyago kaka vulnerable student. Imiya 15,000 kata kotin kamano. Ma bende ne wago lweny ni mondo omedwago. Koro to gole te. Twak ni nyime. Aya, niwacho ni un kaka jopuonjre e mbalariany bende in jatend jopuonjre manie skul mano mar mbalariany mar Kenyatta University. Lakini kiloso ka koro iloso kaka elo jopuonjre koso nang'o? Ahinya ahinya kiwacho ni ok usir okang' ma kamano. To ang'o momiyo ne ok isir dwaro mano mar piny owacho mar chwalo kata mana omenda ma kama ne jopuonjre maonge kod nyalo? E loya awuoyo ne jopuonjre ma Kenyatta University to kendo awuoyo ne the majority, thoth mar jopuonjre e Kenya. Nikech most of the time, seche mathoth, asebedo ayanga e nyime ka wakwedo gigo maricho ma ok wadwa kendo ka wasiro wechego ma bende waneno ka ber ne jopuonjre. Omiyo sani nitiere weche mathoth moluoro wach mane ker owacho kata sirikal owacho. Mokwongo ok wang'eyo ni en yo mane midhi ng'e godo ni nyathini sandore ahinya, ma nie diere, to macha ni kucho cha. An kian gi pacha kendo kata pach jalony mani ka. Kenya kisungu dendo ni en a third world country. To kichako list wa ni nitiere jok mawinjo maber, ma ok winj maber gi kamano nyaka piny kaka ne ker wacho cha. Aneno ni en miriambo. Ji te mane Kenya, jopuonjre te mane Kenya nigi dwaro. Jogo te ma nigi mwandu somo oko. Koro wate man Kenya ka wadwaro kony. Koro ok ang'eyo ka nowacho ni jok ma nyalo konyore. Mar ariyo, gimomiyo wapingo wachni en about private institutions. Mago sikunde mochung' mag jogi Mago mag giwegi. ji giwegi. Kamano. Jogi ok dhi mi kony kata achiel. Kiwacho kamano, nikech ker osewacho ni onge nyathi midhi we kata chien kata achiel. Kar itemo wacho nade kiwacho ni jok mantiere e sikunde ma private institutions ok yudo kony. Gin ok gin students koso? Ariyogo osetelo ne go Ahinya gigi ahinya piny. Mokwongo ma bende wacho ni yo makare ma bende ikia yo makare ma bende piny owacho samoro biro bedo ka identify kata mana nono japuonjre ma samoro iwacho ni en less needy categories ang'wen ma bende nwawachogi. Piny owacho wacho ni gibiro bedo ka gitiyo gi ruodhi mago chiefs mantiere e gwenge kanyakla kod pastors. Mano mar ng'eyo nikech ing'e ni ruodhi gi bende mong'eyo ni nyathi mane modak gi chan, nyathi mane ma samoro en nyathi kich ma bende samoro onge kod mwandu mano bende piny owacho nowacho ni gibiro bedo ka gitimo gi godo. To bende system ma kama bende obedo developed by HELB, system ma bende koro gibiro bedo ka gitiyo godo iluongo ni MTI kata means testing criteria. Kapok awinjo pach jalony Valeria, nyithindo, nikech koro nyaka wach ni nyithindo adi nyaka sani nwang'e ni nyithindo mag klas 12 bende notimo penj mar higa mokalo ma bende noyudo C plus and above na gin nyithindo maromo 173,345 manego bed ni koro gisani riwore gi mbalariany duto te ma bende dwaro mar mondo mi oyud omenda ma kama. Yo ma bende koro piny owacho dhi identify godo nyithindogi bende gin yo mineno ka ber nyalo golo nyithindo oko mang'eny? An to kia, an to ok ane ka ber nikech kata sirikal no pok onyisowa ni gidhi tiyo, pok gileronwa maber kaka jopiny yo ma gidhi tiyogo. An awuoyo kaka jatend jopuonjre e skul mar private university. To Mano koro Mount an Kenya. Mount Kenya. To koro an e Mount Kenya, yes, but an under KUCCPS student. Koro ing'e ni an to kia an gi awuoyo on behalf of jok matelonegi. Wan to kiwan ok warwako wachni. Yes, nitie jok morwake, but an to kia an to ok arwake. Nikech chutho chutho system mar KUCCPS cha be mana ema yiero ni courses donge koseyiero ni courses kanyo bende omenda bende iyudo through through that. En mana ni sani apani gigi bende lokore te boss waro mana kanyalo winjo pachi kotenore gi okenge ma kamago. Watem yawo ane twakni malach kaluwore gi kama ne ker owuoyo kowuok go. Ker owuoyo ka mokwongo ochako wacho ni kaluwore gi review kata assessment ma team ne moko nyocha otimogo ma gikone sani koro idwa ni mondo mi kiwango mar somo kata pesa ma ichulo ikoni ikete wi nyathi. Koro ikoni kama ka en nyathi ma kama to onego bed ni ochulo pesa ma kama, to ikoni sirikal biro chulo ne ma kata ikoni jonyuolne be biro chulo ma, kata ikoni loan bende odhi yudo. Ineno kamano e kaka e kuma owuok go. To achako kawacho ni education wa ma kawuono gi sani tabu nitiere mang'eny kendo nitie gik mane onego bed ni seche ming'e ni ka in gi tabu mang'eny ahinya to be kik irokni ahinya e process moro mane ichako dhi godo mbele mondo mi ichopie kuku mar kuma wachni nitiere cha ber, nikech kanisechopo koro bang'e to ibiro koni okay, recommendations ma koro wan go gi nitie process miluongo ni validation mar public participation. Inyalo koni koro recommendations gi ma chalo kama. Nyithindo biro bedo ka somo kaluwore gi pesa ma, mar course moyiero. Akaw ni example no. Ka idhi somo daktari, tibiro bedo mondo mi sirikal kata university kata mbalariany otieg daktar, laktar higni 6 en pesa tugul, en pesa mang'eny. Pesa mar okil kata matimo kompyuta kata matimo koro gikone gisetimo mano kato giyudo ni gipogore gipogore gipogore. Mano adieri. Kopo ni assessment no kendo gitimo costing no otime malong'o professionally, mano gima wasebedo ka wadwaro mondo mi otim kaka Elimu Bora. Kusetimo mano, wan kama koro pogruok wabedogo en ni bang' timo mano in idwa koni nyithindwa mosomo ma wigi ojiwogi ma gichopo gi grades mamalo ma koro gidhi e courses ma koro competitive. Ni koro idwa ni mondo mi ong'e koni in nikech background ni endi kuma iaye cha endi ok ine ka otegno ahinya nikech koro sani nyithindo madhi timo medicine en pesa mang'eny, sirikal biro chiwo mana ma koro modong' gi mondo mi ichiw. Nikech sirikal nowacho ni ging'iyo affordability mag courses be. Gidhi ng'iyo affordability, ibiro yudo ni ng'eny nyithindo mabiro timo daktar gin nyithindo mabiro wuok kuma koro ikoni koro pesa dwa chako wuoyo. Ka mano osechako timore kamano, kata ichako iduoko, ing'e ni process mikoni ni means testing criteria ka itiyo gi local administrations and all that, Teddy gi Valerie biro koni, ang'e ni gisebedo ka gintiere Mount Kenya, in Mount Kenya, Mount Kenya University, Thika. Ikoni ni duogi wadwa miyou bursary. Wadwa tiyo gi 2,000 kodhi kendo 2,000 koduogo to dhi yudo bursary mar siling 4,000. Iwinjo? Ibiro chak koni ni oh ni koro bi ni un ema un very needy, filuru forms gi. Ineno that those complexities mang'eny ma kawo pesa moko ma ok bed quantified. Gima as Elimu Bora gima watemo wacho, pesa ng'eny makethore e kore ka. Pesa ng'eny makethore aketha ka ma ok tigo malong'o. Pesa gi kokaw gi duto ketgi kanyakla mowach ni kaka watimo unit costing cha, wadwa ni mondo wa develop universities kendo wabedo gi specialization universities madhi tiego jawa ma laktar. Gidwaro pesa di, waketo negi kiwango mar pesano ma koro support gi. Nyithindwa biro dhi somo without leaving no one behind. Mano SDG 4 ma Kenya ne en co-chair ka bedo adopted. Omiyo kopo ni Kenya dwa ringo wuok e space no to bende giwachi. Mar ariyo, seche ma wakoni nyithindo gi eki, okay, the kiwango, that assessment kiwango ma wadwa involve koni nyaka pastors, ing'e what happens. I mean, sani kata even the vetting mechanisms mag pastors ma wacho adieri gi ma wacho ang'o, mago mano be pod oke kucho. Kawuono yawa gi biro koni an to aneno gi kendo awacho gi ang'e ni seche moko kata nitie ruodhi moko be giwanga koda. Ng'eny ibiro yudo ka CDF fund mineno komi wabunge gi. Nyithindo nitiere special CDF mimiyo nyithindo ma king'iyo to koro nyathi chief ere kaka en gin imiyo gi special CDF ni gin gi 40,000. Manyiso ni kata uneno ka nitiere Koro to matin ka. gima temo koni ni ka a apa ni ker ni wato na ok onyisi gika timore. Iketo mwanya kata iketo thuolo moro mondo mi corruption moro chak dhi mbele ka. Biro bedo scandal maduong' ma ok inyal nyalo. Wasil loopholes gi mondo mi wadogie the basic principle ma katiba owacho nikech kanyo ne wase negotiate. Katiba nowacho ni e Kenya ka nyathi monyuol kosechopo higa mar 6 onego bed ni en e klas 1. Ka higni 2 kapok ochopo kanyo onego bed ni early childhood itiege kendo ikonye idoye mondo mi otegno ma county governments wa onego bed ni timo tijno motegno. Ka osechopo klas 1 nyaka otiek primary kendo donjo secondary motiek secondary, mano basic education cycle en free kendo compulsory ma kopo ni wayudo gi kata e market center onego bed ni olando kalo kuom gi dabal. Onego bed ni kure mwachako kata kwadhi malo ka wakoni pesa ma itero e kiwango mar mbalariany onego wabed assessment mar koni courses gi dwaro pesa maromo nade. Affordability, winjo principles ma katiba owacho en ni mondo obed accessible kendo affordable, to giketo emphasis ni kwachako gi nyithindo mowuok kuonde ma wang'e ni gionge go hoye haye, they have been marginalized. Kopo ni wadok piny kanyo, wabiro yudo ni gi sechegi kuma koro wadwaro bagni ka, wabiro yudo ni kare nitiere solution en ni kik wake pesa mang'eny mantiere gi ni wakuong wake gi kucho mondo chak ochok gi oduogi kanyachiel. Erokamano ahinya, Wakaw ka Boaz. budgeting process mondo water direct. Mbalariany nigi pesa kama, gin gi budget gin kama, TVET gin gi budget gin kama, mamoko gi be nigi budget ma kama mondo mi nyithindwa osom. I would suggest kaka Elimu Bora gima watemo suggest sani ni solution mar problem ma wan go e Kenya ka dwaro educational problems ma wan go dwaro educational solution. Matiende ni kopo ni wa prioritize education ni for the next 20 to 10 to 20 years, ma wakawe kaka very important thing, wadwa ni mondo mi nyithindwa osom ma som sani pod kik wasom ni koro wang'iyo ni, "Oh, to gidhi yudo tich kae." Som kendo som kit somo mwadwa ni mondo mi gisom en kit somo ma sharpen the brain mondo mi gimbe gi understand the situation, problems ma wan Dong' aparo ni They'll come up osechake with osechake solution. kata mana e Gibiro bedo lai gi mag solution. somb sekondar madundo, junior secondary bende wantiere godo. Kok manya koro mge jong mana kapili oronwa Erokamano. ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Pod wasomo paro ahinya ahinya mar omenda e mbalariany. Dakika 2 tok saa 4 wabiro bedo kaka oywewa mokwongo en mana ni ikete mana ka pod antiere ka gi jalony weche mag somo, antiere ka gi Boaz Waruku, antiere ka gi jopuonjre mag mbalariany, antiere ka gi Valeria Witi kanyakla kod Teddy Odhiambo ma bende wabiro bedo kwasomo godo paro kaduogo ka bende abiro bedo kasomo moko kuom ote magi. Kete mana e Ramogi TV. Jiboost na 1 milioni kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde 1 milioni. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere, Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chir ok ng'ur seche te. Nitie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamuol. To seche moko, chir en duol mamuol mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Kik ibed kod rapim mar tembe mikale, kaluwore gi rem ma in go. Dial star 811 star 281 hash to get chir mar geno. Nyakoro mgejong machiegni kende okang' mar ariyo ma en twak e chenro mar mbaka oromo kiny ma kawuono wasomo paro ahinya ahinya kaluwore kod omenda e mbalariany. Dwaro mar piny owacho Mano mar loko kaka omenda osebed kata mana kipogo e mbalariany mopogore opogore. Ka bende gi sani omenda mar HELB koro wachre ni koro nyithindo ma bende odak e chan bende sani koro ibiro ketgi e groups 4 ema bende ibiro bed ka ichiwo negi omenda ma kamano. Paro ma bende pod isumo gi jopiny ahinya ahinya, nitiere jopiny ma bende siro okang' ma kama, to bende nitiere jopiny ma ok sumo par ma kama. Par ni okang' mar ariyo ma kama bende ujatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ma bende nyisowa pach jopiny, bende ginyisowa gik ma bende giluwo. Kokamano, karwaki ni machiegni, abiro bedo kakawo ote magi bende kinde thuolo machuok, meda meda orogi lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Bende mbui yudowa achiel kachiel e mbui marwa mano mar YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Kaduogo iri Valeria, ponono kiruri koda, antiere ka gi jopuonjre mag mbalariany, antiere ka gi Valeria Witi ma bende en jatend jopuonjre mane mbalariany mar Mount Kenya University, mano mbalariany mar ji giwegi. Bende antiere ka gi Teddy Odhiambo ma bende en jatend jopuonjre, nowacho ni en ker mano mar mbalariany, mano mar Kenyatta University. Kopogore gi Teddy bende antiere ka gi Boaz Waruku, jalony e weche mag somo. Mano mapiyo piyo adwaro winjo pachi Teddy gi Valeria. Valeria, kachako kodi. Na nitiere dwaro mar piny owacho kaniwinjo chancellors mago mag university na gidwaro ni kaluwore gi ng'ikruok achiedh nade ma bende mbalariany jabedo godo, ne gidwaro ni omenda mago ma bende nyithi mbalariany chulo omedi kawuok siling 16,000 nyaka 32,000. Okang' ma bende koro jatend piny Kenya nowacho ni mano ok bi timore, emomiyo nokawo okang' mar neno ni nyithindo modak e familia man gi chan osir. Akia ni wach ma kama in inene nade? Bende nywand na pachi bende kaluwore gi dwaro mar piny owacho. Sani kiyiero course, bende ibiro nyiso kaka un uyiero courses, nung'iyo affordability koso nung'iyo nang'o? Nikech kata sani piny owacho dwaro ni mondo kiyiero course bende ng'iye course minyalo chulo, ok ni kaluwore gi grade ma bende yudo. Pachi Teddy bende ibiro bedo kisumona paro ma kamano. An to kia naneno nodhi bet matek. Koro ka kakiwachono, iyiero course kaluwore gi kinyalo chule. Koro awach ni ka nyathi mariek monego bed ni atimo course moro mar daktari kaka Boaz nosewacho. To koro an koro penjo na en ni koro ero ok nyalo to kanyal nyalo no ok chop kanyo. Nyalo na ok chop kuma dwarore no mondo atim course no mano kifedha. To koro kian to onego bed ni atimo course no nikech akalo. Nikech koro mano be penjo ma nyithindo mang'eny sani nigo nikech giwacho ni gini dhi take effect as from September. To koro September e osechopo. Nyithindo to nosetimo penj ma KUCCPS, nyithindo noseoro application gi ma giyiero courses ma gidwaro. Koro ne giseyiero courses ma gidwaro koro. To sani be koro kaka piny owacho giwacho ni onge nyithindo midhi mi private. Koro nyithindo mi idhi ter e public koni. Koro penjo na en ni koro nyithindo gi te koro koseter gi koni, spaces mantiere e public, nikech ang'eyo ni university opogore gi high school. Wach ma kamano nawinjo ka jatend migawo mochung' ne weche mag somo nolere okang' makare. Wabiro bedo kora mana kwatwak ewi mana ahinya ahinya nyithindo ma bende koro wachore ni mbalariany mag piny owacho gi mago mag ji giwegi kaka ioro nyithindo. Mago duto te wabiro bedo kwatwake. Ya koro kuma natemo wacho en ni koro ero gidwa tero gi te e public universities. Koro sani ang'e ni onge development moro amora mosetim. Teddy nyalo kona ka KU nitiere kata lab moro moseger ma koro dhi rwako dakteche mabiro, kata engineers mabiro, kata land surveyors mabiro, kata binyalo kona ka lecture halls osemed yaw mondo o accommodate jok mabiro go. Koro kanyo e kuma naneno ni piny onego bed ni chake gimedo gero kuonde go komondi eka gitero this effect. Nikech kian aneno ni private universities nosekonyowa kaka jopiny mondo gi wagol congestion mane nitiere public universities ka gikelo nyithindo moko e private university mondo koro an koro gima cha kendo be medo apenjora ka matin mantiere no ema public university ok nyal tiyogo mondo gi ji develop. Giwacho ni pesa gi monego bed ni gi develop go ikelo ikelo koni. Koro ero koro kobi osemigi development dhi bet koso corruption ema dhi medo medore. Ero. Mano penjo malew Teddy. Kaka wabedo kani wan jopuonj mbalariany. Mago jopuonjre. Japuonj jopuonjre mag mbalariany riek nyowuoyo. Wan kaka wan kani wariek nyowuoyo. Emomiyo ne wayiero courses mane wakalie, mane chunywa gombo ni wadhi watim e mbalariany. Kinyisa nakaw awe daktari Mana neno kadhi asekale Dong koro maber. luwore gi ofuke. Koro courses kiyudo koro luwore gi ofuke. Koro Tut. ofuku na be ok tut. Koro tiende ni dino ok wasomo. To mae e gima dhi timore ne joma bi, joma Joma biro. biro. An kaka neno, ker okoso yo mokonwa godo ni wasom Chul fee. Wachul kendwa. Wachul fee kendwa. Apani nowacho ni joma ofuwo norumo Kenya. Koro ka girumo kare onge tiende gisom. Omiyo an ka ang'iyo wach maniwacho ni vice chancellors nowinjore ni mondo gimed school fee mondo mi gimiluongo ni underfunding olosi. Ne gin mano ne pachgi but wan bende ne wabiro gi paro moro ni mondo mi gini olosi e yo maber universities kata mbalariany obed gi gimiluongo ni income generating mechanisms ma kibiro Kenyatta University tiyudo ka wan gi mall kibiro Kenyatta University iyudo ka wan gi osiptal wan gi yore mamoko ma wanyalo yudo godo omenda aparo ni mano e gima ne sirikal onego oketi e mbalariany te moloyo biro gi weche mamoko madhi miyo weche mag somo thirore ithiro ne joma thoth jopuonjre mang'eny omiyo universities kata mbalariany omany other ways of generating income internally moloyo weche makoro oro okang' ma sirikal osekawo kamano. Erokamano ahinya. Kapok awinjo pachi Boaz Waruki nyisa ni adhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay. Par ni chenro mar mbaka oromo ka bende wajatudre gi jofwambo magwa e gwenge mopogore opogore. Gi sani adhi nyaka e kaunti ma Homa Bay adatudra gi jafwambo marwa Ali Abich. En e water bus kodhi e gwenge mag Mbita to en gi gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga. Nasekelo ni e chal mar fwambo ni e kaunti ma Homa Bay chakre odiochieng' ma kawuono gintiere gi hikruok mano makoni kod kocha motelo ne ng'we mag odiochieng' makiny. Odiochieng' makiny nitiere ng'we mano e kar kano kata mana kama bende ringre mano kama lee mag bungu nitiere mong'ere kaka Roma National Park. Nitiere ng'we moko kanyo ma bende ibiro bed ka itimo. Ali Abich kiwinje kaunti ma Homa Bay intiere water bus udhi e gwenge mag Mbita inyalo mana ketonwa ler hikruok chal nade gavana bende onyisnwa ni chal chenro chal nade chakre odiochieng' ma kawuono nyaka odiochieng' ma kiny kogeno welo e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Sharon, awinji makare kendo kawuono wabiro mopogore kineno ka wantiere e chuny nam Lolwe ka wawuok e dho wath ma Paya mantiere e boma ma Homa Bay kendo wadhi achiel kachiel nyaka e Paya ma Mbita kama wuoth biro wuok koa Mbita nyaka Ruma National Park. Mana kaka isewacho ne jogo eko masani koro luwo chenro ni achiel kachiel e Ramogi TV en ni odiochieng' ma kawuono nyaka kiny e chenro mar ng'wech mar reso lee mar Omoro. Ing'eyo ni Homa Bay County kaendi Kenya mangima en mana kar neno lee mar Ruma National Park ema nitiere kod lee mar Omoro ma sani koro sirikand county ma Homa Bay kaendi ochako chenro mar neno ni lee ni oresi kendo obedo makare e Ruma National Park. Achiel kachiel an ka kod gavana mar county ni endi Gladys Wanga kaachiel kod moko kuom jogo eko ma koro jokanyo e chenro machakore kawuono nyaka odiochieng' makiny mondo pimnwa ni to ere kaka chenro chalo chakre kawuono nyaka odiochieng' makiny ma sani koro ng'wech mar kilomita 21 biro dhi nyime odiochieng' makiny kar neno lee mar Ruma National Park. Gavana machiegni achiel kachiel Ramogi TV wuoth chalo nade okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya Ali, wawuok Homa Bay, sani koro wachomo Mbita. Ka wan e yo ka wadhi Ruma National Park. Ma en odiochieng' ma waserito kuom ndalo mathoth, lakini wamor ni kawuono ochopo. Wadwa dhi e ng'wech ma half marathon ma Ruma Roan Antelope half marathon. Kaka nyocha wawacho, Omoro ni en mana Homa Bay ka kende. Lakini jomoko be okia ni Ruma National Park nitie gi ogudu ni chanda lakini ber nikech yamo nyalo fwale matere e yamo. Jowinjo ung'wonna. Ruma National Park nitie gi lee mang'eny ma samoro ji okia kata ni nitie kanyo. Nitie buffalo, nitie rhino, nitie giraffe, nitie zebra, nitie mae is the only national park mantie South Nyanza koni. Omiyo wan gi mor ni kawuono jothurwa dhi yudo thuolo mar neno gigi kaeto kiny watieke gi ng'wech mar half marathon. Gavana wang'e ni samoro joma neno Ramogi TV gi sani nyalo wuoro ni to kare Ruma National Park ni idhiye mana gi water bus. Ang'o momiyo kawuono e amua mondo ji odhi gi water bus kapok ochopo Ruma National Park? An adwa ni mondo ji one ni ber mar nam mar Homa Bay. Ing'e ni Lake Victoria ni 80% mar Lake Victoria e Kenya ka nitie Homa Bay County. 20% mopog gi counties mamoko 4, lakini 80 to nitie Homa Bay kae. Koro wadwa ni watang'ne watalii ber mantie Homa Bay kaka inyalo neno en very very nice. Kokamano to Ruma tidhiye gi barabara kidhi junction Koguta tidhi donjo gi rangach ma Nyatoto kata rangach machielo ma Kamato. Joma luwo chenro ni achiel kachiel sani masani koro neno Ramogi TV kawuono nyaka odiochieng' makiny, chenro biro chalo nade to gin kit chenro mage mabiro timore odiochieng' makiny ma sama koro ng'wech mar reso le mar Omoro biro chakore ayanga odiochieng' makiny e Ruma National Park. Koro sani kwachopo Mbita, e town ma Mbita, to wadhi kawo geche kwadhi go Ruma National Park. Kwachopo Ruma to wadhi wuotho kwaneno le, mawachonu nogudu ni bro dhi. Wadhi wuotho kwaneno le seche 2 kata 3. Kochopo saa 9 kamae to wabro chako go mbaka mar Homa Bay ma ji ok ong'eyo. Wabro go mbaka mar Nyamgodho wuod Ombare, wabro go mbaka mar Simbi Nyaima. Mago ma Homa Bay okawo nying-gi. Mbaka duto ma ji winjo ewi Homa Bay to ok ong'eyo, wabro goyo. Kaeto karomo gimoro saa 12:30 kama, to koro wachako ngolo e wang' sa. Wabro bedo gi jongolo madongo dongo machalo Prince Inda, machalo Onyi Papa J, machalo Awiko gini, machalo Othicho. Akodhe wan go ka ang'e ni odwa loso kodu sani, lakini en champion kendo en ambassador mar tourism promotion mwadwa timo Homa Bay County kae, kochako gi Roan Antelope Marathon ma wantie go sani ni. Kapok aweyo adhira kode, ok inyalo nyiso joneno mag Ramogi TV ni to chenro ni endi ma endi mokwongo kendo biro bedo kodhi nyime mar konyo e reso le mar Omoro ni kod keto Homa Bay County bedo ngala manyime weche mag limbe. Wasego mbaka mwaseng'ado ni chenro ni obro bedo chenro ma higa ka higa. Koro higa ka higa wabro bedo ka watele wachni. Yeah. Koro adwa goyo erokamano na Kodhe nikech osekawo chenro ni ose promote kendo en be odwa mondo opimnu kore. Erokamano ahinya Sharon, wan ka kod Madam Bosa Kodhe ma bende osebedo ka promote weche mag limbe e piny Kenya kaendi. Akodhe, wuoth chalo nade okinyi ma kawuono to ang'o manyalo wacho kaluwore kod chenro mantie kawuono nyaka odiochieng' makiny e Ruma National Park? Mokwongo amor Ramogi nikech bedo ka omiya teko kuom ng'eyo gik ma wan godo. Her Excellency Governor, erokamano kuom gwela nikech gini oyawo wang'a molo kaka gik mana paro nang'eyo. Ing'e na nyako maketo nonge gik mang'eny ahinya nyaka kawuono koka wiya kuota kon takelo mana wasunge alor godo mana Mombasa pile pile wadhi kia Masai Mara kia wadhi kure to kare Ruma bende wan godo ka to pi bende wan go ka. Akia ni ma iluongo ni ferry, awinjo kiluonge koni ni water bus. Koro adwa ni mondo jowa maringo ga Mombasa dhi neno ferry ka ging'e maber ni wan kae gimiluongo ni water bus. To gimomora gi water bus ni en ni nonego bed ni biro timo arus ka nikech aneno ka nitiere kombe, nitiere duka, nitie gik mabeyo ahinya. Jok madwa timo birthday parties, jok madwa timo engagement. Koro wan gi beautiful things. Wawe ringo kwadhi timo arus Mombasa. Anyalo paro ka nodwa timo arus to jaoda nokona ni odwaro kama nitiere water body. Wiya okuot Governor kikela kaka kawuono. Mae water body. Koro water body mana ng'eyo ni water body ma Mombasa. To kaka uwinjo jothurwa, wageruru pinywa nikech sani eri kuparo kaka corona notimore, ma koro geche ne ok ringi, ma koro ndeke ne ok ringi, ng'ato koro ne dak e county ma mare kamoyudie no emomakie. Koro waduoguru pacho mondo wager economy marwa. Akodhi isebedo kiwuotho e kuonde neno le mopogore e Kenya mangima. Bende aneno ka Ruma National Park osemiyo osekete marketing maber manyalo miyo jolimbe kik dhi kuonde neno le mamoko ka gibiro Ruma National Park kama nitie mana le mar Omoro ma e Kenya mangima kopim kod kuonde neno le mamoko e pacho ka. Sani kaka wachako wuodhni, ang'e ni Ruma National Park is going to be the number 1 national park globally, o kata Kenya mangima. Nikech wazunge mosebedo higni duto te Mombasa, giol gi neno gik mane gineno ka. Koro sani wan gi the Roan Antelope, mwanda achiel kende ma Ruma Park. Ma ichak iluonge nang'o mama gi nying machielo cha? Omoro. Adwa dhi neno mwanda ni mondo kata ka dhi ir wasunge kocha cha, an mae nanga mabro rwako kochakore kawuono. Maka ng'ato penja takone ni bi wadhi Homa Bay kama iluongo ni Ruma Park. Wadhi idho water bus, wariembo nyaka Mbita, wadhi chamo rech, fulu, omena, kalapapla gi gigo te. Koro gima duong' moloyo en ni jothurwa, wakawuru mantle mar the Roan Antelope ni ma obet msingi marwa. Kamoro amora miwuothe, ang'e ni nitie nyikwa Ramogi maluwo Ramogi modak loka. Abiro oronu t-shirts. Anytime you see me in Europe, penja mondo amiyi t-shirt mar Roan Antelope. Half marathon, wabro ringe pile, to wabro celebrate every year. But after every 3 months adwa ni mondo waringe mondo wachok pesa mondo wakun pesa mondo wakony county korka reservation mar mwanda wa miluongo ni Omoro ni. Kamano. Kapok aweyo, ang'o ma ikone johera magi sama ngimucho ngolo odhiambo ma kawuono Ruma National Park? Kawuono aneno ka mama oiko ngolo, adwa miel, ing'e ni nyako monyuol mohero miel. Kawuono mama ogwela ni an asetieko tija godiochieng', to godhiambo be wang' nwangek matin. Wadwa mielo Prince Indah, awinjo ni nika pok namiele ga mama, erokamano. Wan gi Sandra Dacha, akia ni obiro timo nang'o kanyo, wan go Thichilo. Yani kawuono piny omoko ma ka ok ibiro e budho ma kawuono ma mama oloso Migori Homa Bay County ka, to kare in ok in e list marwa. Kik irit mondo pimni, warom godhiambo. Erokamano ahinya Sharon, mane iwinjo gi iti kendo ng'wech ochomo Mbita ka wadhi kawo gari achiel kachiel ka wadhi nyaka kar neno le mar Ruma National Park. Kaka isewinjo chenro odiochieng' ma kawuono nyaka kiny ma ng'wech mar kinda mabiro dhi kilomita 21 e kar neno le mar Ruma National Park biro dhi nyime, kendo kaka tim mar Ramogi wago tach kaendi wan ka kod Milton Jaka Black, wan ka kod Lydia Nyagang Bing'ao kaachiel kod James Latano, wabiro dhi nyiso jowinjo kata joneno mag Ramogi TV ni to gin ang'o madhi nyime chakre kawuono nyaka odiochieng' ma kiny. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinjo e yo makare. Nyakoro Mgajwang' Ali Abich nitiere kaunti ma Homa Bay mane chenro ma bende biro bedo koluwo odiochieng' ma kawuono. Koro ka in jadak e kaunti ma Homa Bay, alwora ma Homa Bay, wuog oko mar mondo mi idhi ne Omoro. Mago Roan Antelopes. Mago antelopes makende ma bende nitiere e kaunti marwa, mano ma Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich, wabiro bedo kwatudore kodi e kinde thuolo mabiro. Nyakwar Mgajwang' achako arwaki kendo wadhi nyime gi twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kiny ma kawuono watwak ahinya nyaka luwore kod omenda e mbalariany. Nasingo mar somo ote magi, aneno ka moko kuom wacho nasingo to ok asom. An asom gi sani. Ote mopogore opogore ma bende osedonjo ka, nyakwar Mgajwang', lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook awuono aneno kugowa. Mbui mar Facebook wantiere gi achiedh nade ok wabi achiel kachiel. Yudo achiel kachiel kokalo e mbui mar YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Ote mochopo. Omondi Son Yose iwacho ni mano ok en gima ber. Ang'o ma mone endelea gi chenro mag somo kaka ne gisechako yawa? Obvious hao wenye uwezo ndio watatumia nguvu zao ili kupata usaidizi kutoka kwa serikali. Men kaluwore gi dwaro mar piny owacho nyakwar Mgajwang' mano mar chiwo omenda mag kony ne nyithindo maonge gi nyalo kata mana man gi nyalo. Tobias Jairo iwacho ni mano be e kaka wach somo orumo Kenya ka. Kendo kijende mang'eny dhi weyo skul machak timbe njore. Kopogore gi Tobias, bende wantiere gi nyaneno marwa machielo. Francis wacho ni HELB is already scrapped. Tusidanganyane, I support Ruto's move on that. The government will be loaning you according to your social status. Wach matek manade. Kopogore gi mana Joe Romi, iwacho ni as a beneficiary of HELB, I oppose such a move. Were it not for HELB, I couldn't have been a high school teacher. Scrubbing HELB, iwacho ni is shrinking away the hope of tomorrow's life. Kawuono ndiko mana ote gi Kiswahili gi English. Barak Ndama, iwacho ni what I know is this thing is quite sad. Tell me how many comrades from many humble families apply for help but don't succeed. Just like bursaries, Ruto could have just adjusted it but could not be scrapping it off. Aneno ka moko kuomu neno ni koro en okang' matek. Peter Ochieng, aparo ni mane ote mogik nikech aneno ka koro ndiko oswayo gi kizungu mang'eny kanyo. Peter Ochieng wacho ni gibiro ng'eyo joma chandore nade. Koso ibiro winjo ni chief chama soya mondo ok ondik nyingi. Atamora wachni matek. Paro mabende kaka nanyisi nitiere jok masomo paro mar siro, nitiere jok makwedo. Ang'e biro bedo kawinjo pach Valeria gi pach Otedi kaluwore gi okenge mopogore opogore. To kata mana Boaz Waruku, kineno kata mana ote mabende jopiny wacho. Nikech japiny wacho ni kata mana japuonjre ma odak e chan, moko kuom gi osebedo ka kwayo hola makama to ok migi. Sani ka koro oti gi chief, to oti gi pastor, ere kaka ibo yudgi? Erokamano. To ing'eni ikelo messages gi. Ka wach moro maber ma timore Homa Bay cha, bi ing'e kaka ogida nikech aja Homa Bay. Amba ja Homa Bay. Hongera governor. Ber, ber. Ali Abich kone ni gimotimo no be kato kama owuoye no bi ing'e ni nitiere mbalariany miluongo ni Tom Mboya University. Kato weche miwinjo ka governor wacho koni nitie mbaka bende ma ang' gigoyo, mbaka mar history marwa. Mano is part of gima chandowa sani koro kata e mbalariany kuom somo. In fact, ibiro yudo ni African history, Kenyan history and all that, ibiro yudo ka ji koro ringo wegi ni koro ok wadwa ng'egi nikech ok gidhi miyowa gimoro mbele. Iwinjo? Koro kuom weche ma ineno duol ma koro wuok kuom jopiny kaka giwacho ni ae HELB. HELB ing'e ni ng'eny yawa ma golo pachgi go gin gichopo e mbalariany ka koro osegol boom. Pesa mane imiyo students madhi nikech ikalo timiyi ichalo ng'ama igone erokamano itimo maber. Mana kaka tinde iyudo ka jonyuol ng'eny gi seche moko koni nakone nyathini ni kokalo maber to abiro ng'iewo wuoche mar go mpira kata gik machalo kamago. Koro macha from boom to doom. An adonjo e mbalariany ka koro ka kok item i-test HELB ni. Wakoni to ere kaka unyalo un jok ma benefit from boom ukelonwa doom in the name of Higher Education Loans Board. Ma ng'wech ma oyware ni koro nwawinjore ni ng'eny pesa nigi students mantiere kik ikonwa ni nitie nyithindo ma ok dwar pesa ni ka nikech nyithindo duto nitiere kaka mahitaji ma gin go ma jonyuol janyuol kata bed ni en gi kiwango ne machalo nade to nitiere kaka nyathini To gino kata mana dhi sani dhiyo. ochumi kaluwore kata mana Uchumi gi bende ni osuru malo. mopogore opogore midwa Uchumi bende ni juli. malo. Omiyo okoni treat ing'e ni nitiere principles an I contribute ga first on issues of principle. Ang'o omiyo kwadhi sikul kata secondary school achage kanyo tibiro yudo ka kaka sani kone jonyuol ni kata inyalo chiwo pesa maromo nade kik imi nyathi pocket money makalo 1000 kata inyalo ng'iewo ne mana nengni ma koro timo pete uniform mar skul ni chal kama mondo nyithindo duto chal equality no kiketo makoro inequality dhi bedo ng'ato dhi chopo kacha ka koro chamo pete machal gi moko maneno ka luongore ni jotelo e Kenya ka biro chopo kanyo kata biro chopo kama koro ji inequality ma wan go e society ma Kenya osebedo considered among the most unequal society dhi bedo ka menyore kendo yawore kaduok wach mar financing mar omenda mitero e somo education onego wang'i kaka en a public good en gir piny maber ma kata nyithindo mwatero mondo mi otiegre gi ok gitiegre nikech dwaro margi gitiegore nikech dwaro mar piny kwatiego daktari wadwa ni mondo obi othiedh ji duto ok ni mondo mi koro obed daktari mondo othiedhre kende kata mondo oyud pesa mang'eny matiende ni philosophical foundation marwa mar education kapok wafwenye to emomiyo wabiro rokni gi framework mag financing education mapok obedo tested Kenya ka wanyalo yudo rieko mondo mi wa support nyithindwa gi duto mondo kik inequality obedi duoko mabiro go yudo ka gichako koni nitiere japuonj moro mowacho ni ka dina HELB no onge dikoro ok en japuonj adier adieri an ka an Egerton University nitiere 95 ma list moro gigolo ni magi jok mapok ochulo fees ndalo cha to ng'e ni fees en 6,000 HELB odeko bursary onge kata ikone nyithindogi to kane ng'iyo list no to en list mane chalo list mar graduation ndalo cha tinde graduation onge ladha ahinya chon cha ka graduation natimore to en a national holiday Iwinjo kichako ni Otieno Nyango first class honors Apiyo Wuor first class honors Tinde somo gi mana achiel achiel Onyango Ouko ni so iwinjo nyinge makonigo to kane list mane waneno manikoni jok mane ok ochulo fees go mage nyinge makoni ma dong graduation list ere kaka idwa di register gi iwinjo kuma dhiye awinjo matiende ni nyithindo ma a kuonde ma kata na transport manochop godo e yudo mbalariany no onge kichak ikone ni mondo ni nitiere moro ma ang' odhi manyo mondo mi ochul kanyo onge apani kanyo to jo Kenya kata jopuonjre sani an na expect ni mbalariany duto sani jopuonjre obedo piny ka gigo mbaka ni ma gigol memorandum ma giwach ni kaluwore gi pachwa mae kaka onego wadhi mbele mano public participation mano nitiere is protected e chike mag Kenya ka Wadong wan ntiere gi jotend mbalariany mar ka. ariyo ok a incite ng'ato an awacho mana awacho kaka gigi Kaka onego tim. pachi. Yeah, kaka pacha chal mar ariyo kaka wan ibro neno akoni ni we are launching a framework Mwapani onego koro bed ni ka jo Kenya ma are sober, en devoid of politics. Onge siasa, otime gi jok ma osenyono buk ka gi kacha kendo moseneno kama policy tiye e pinje maoko kata kuonde ma free education nyaka university otime kata ing'e kaka Sweden. Sweden ng'e ni idonjo e sikul to chiegni iyoye aoya mondo mi imed somo nyaka PhD nikech onge gimichulo kata tich. Kata achiel. Matiende ni nitie en nyanonro motemo fuono kuonde gi duto momiyo koni Kenya ka resources ma wan go tugo ema jogi dwa keto. Pesa wan go manyalo tero nyithindewa skul masom michulo negi ok adwa wacho ni masom nono nikech ichulo. Mwa cater for those costs kaka sirikal. Erokamano ahinya. Jopiny kata mana thothgi bende iwinjo kanyo kawacho ni kata mana omenda mar HELB mar mondo mi iyudi ok iyude ga mana mayot kamano ma kata mana kopogore gi bursaries mar mondo mi iyudi en mana ni yo ma bende koro idwa chiw godo omenda mag HELB ma kamagi ema bende pod gipenjore. En mana ni nyaka ibed gi ng'eyo ni okang' ma kamano implementation ma kamano ma kata waruku kata mana kuwacho ni public participation ok ane ka dhi bedo nikech dwe mar awacho ni dwe mar 9 September dong ma academic year mar higa mar 2023 nyaka 24 chakore te mano wach ni cohort mokwongo mag nyithindo maromo 1073,127 mago mag mbalariany ema ibiro bed kisiro go omenda ma kamano. TVETs bende nitiere jopuonjre ma bende ibiro bed kisiro. Magi jopuonjre mantiere kod chan madirom 1400 1045,325. Wach ma kama Valeria, nikech en gima Nitie chako gimoro matin effectively. Adwa ni mondo mi anyisi public participation onego bed timore kapok the authority ma onego bed ni make declaration owacho. Temo To useyo ni ma nokotim. nosewachi. Koro ing'e ni temo paro ni to ere kaka public participation Nochopi. dwa bedo. Yeah, sorry. Valera wach ma kamano diwach nang'o? Nikech koro osechopo, en gima koro timore. Koro wuok e HELB, koro en system mong'ere kaka MTI, mano mong'ere kaka means testing criteria. Wachni en wach mana mamiya nyiero nikech kata sani kata kaka Boaz wacho ni public participation osekalo. Kawacho ni kata ka ne gidwa kete nikech ka pok nyithindo join nyaka mi jonyuol time mar prepare. To comrades boling, ing'e ni comrades thothgi oling nikech pod gin confused ok gielewa gik matimore. Ok giwinj ni system ne en Ok mane. giwinj ni system ni en mane. To gima gikia ni giling to wan mwadhi chulo fee nikech ing'e ni donge wan watieko wan e jonyuol. Mano e gima gikia wan e jonyuol makiny ma gini wan madhi affect wa. Jok ma koro konyowa kaka Boaz gini dong gine gitieko kodwa nikech achalo koro kaka nyathini. Koro an kwayo na en ni ka wanyalo wuok oko kaka jok ma temo mondo wang'i kaka gini nyalo kony ma HELB ok obedo scrapped Bende iparo ni off. koro deko nikech Boaz wacho ni mar mondo mi kata mana ket chik kata mana mar mondo mi okadhi ka public participation ok otim to sani bende oselande. Ginyalo- Chal ka gima ginyalo- chako ginyalo timo osepukore. petition sani. Ginyalo timo petition Ginyalo timo mana sani. petition. Donge? Yes. Kapok E gimomiyo ochako. Achako kawacho ni sani kaka comrades kan wanyalo wuok kanyakla mondo mi wandik kwayowa mondo koro kata ka HELB ok nyal bedo like obed ni entie kanyo but gitimne amendment ok ni obedo scrapped off. Nikech an to kian ka koro mi mondo iyud bursary ema tek. To bursary no be mokwongo miyudo no kaka Boaz nosewacho ka fare ni magoli kaka an fare na magola bursary manayudo semester ni fare na manogola school katera cha kendo mane duoga mano en 4,000 to bursary ayudo 5,000 onge difference. Difference maduong' onge kanyo. Alafu pia HELB mabe ne konyo ji kaka comrades wachakre ni comrade nikech ngima mwadakie ok yot. Ma HELB no mane gima ne konyowa kocha cha e golo kech gini gi yudo kuonde dak. Koro ing'e ni koro dhiera kaka ji kaka nyithi skul dhi timo mbele ka. To koro be gima be pod chando pacha en ni koro ka dipo ni nigombo dhi e private institution kaka an university mana gombo dhi ne en private ma sani antiere ni. Koro ni koro government wacho ni koro ka dipo ni adhi kanyo ni kata HELB gini gi ok anyal yudo. Koro ere kaka gitemo wacho ni gidhi keto equality to mano koro nyiso ni gisekawo nyithi skul gipogo. Koro gipogo nyithi skul ni magi jok manigo magi jok maonge go to be gima chak kendo apenjora jok maonge go dong ni loka. Nyiso ni jok mantiere Kenya te ma nyithindgi somo Kenya te onge go. Koro an kian ka ginyalo miyowa chance mondo waor petitions wa mondo gikonywa timo amendment kapok gini o go through, to mano nyalo bedo maber. Erokamano ahinya. Teddy, mana kawinjo pachi kapok director mara oketo na loso kata mana kaka jatend migao mochung' ne weche mag sombe Ezekiel Machogu odiochieng' manyoro noloso ahinya ahinya kaluwore kod kepo mag jopuonjre ma bende onego bed ni riwore gi mbalariany mag piny owacho gi mago mag ji giwegi. Kawinjo pachi kaluwore kod gik moko duto te makata ma bende joneno magwa somo paro e omenda mar mbalariany ni. Mokwongo, sirikal wacho ni gidhi kawo ting' mar atamalo 80. To nyithindo onego bed ni kawo atamalo 29. To ok wan gadieri ni bursaries miwachonwagi, loans midhi miwagi dhi romo ting'o ting'. Nikech sama odwa ting'o ting'no, to bech course osemedore. Kakawo ranyisi, bedo daktari mar thieth mar lak. En okalo sani en the most expensive, okalo 700,000. Omiyo mae dhi nyiso ni ji mang'eny ok dhi somo. Kaluwore gi wach public participation mane jalony wacho, nyoro ne wan gi bura kod jotend jopuonjre. Ahinya ahinya Nairobi County. To wan gi winjruok ni gini wadhi pingo kabisa kendo wadhi wuok tung' mosuo ma waping gini mondo sirikal owinj ywakwa. Wan owuon nokoketwa e bura mar ng'ado wechegi. Wan e jotend nyithindo or jopuonjre manie sikundegi. Koro ere kaka ubiro tu umiyowa mana weche musewacho ka wan ne waonge. To nyaka wakon sirikal gi jomotelo ne puonj Kenya ka ni onge ng'anyo marach ma sirikal nyalo gombo kaka ng'anyo mar jogo mapuonjore e mbalariany. Omiyo wadhi golo chung'wa, onyalo bedo kawuono kata kiny, lakini wadhi golo chung'wa kaka jopuonjre duto ma Kenya ka. Erokamano ahinya. En geno marwa ni koro pod warito winjo kaka jopuonjre mag mbalariany kata mana jodito mag mbalariany to biro bedo ka wacho ang'o kotenore kod okang' ma kamano. En maneno odiochieng' manyoro nyakoro Mgejwang' bende jatend migao mochung' weche mag somo e pacho kaendi mano Machogu bende nochopo e nyim kamiti mano mar od bura ma bende osebedo ka rango kaka ichano chenro mago mag piny owacho ahinya ahinya mano mag duoko mag penj. Noduoko penjo ponono ni nitiere chenro mar piny owacho nitiere godo ponono ni ichunogi mar mondo bi giter jopuonjre mag mbalariany e mbalariany go mag ji giwegi. Wawinjo ane kaka noloso odiochieng' manyoro. The very needy and the very poor children are the ones who actually work so hard so that they can go to these public universities. And there are very many hidden costs in private universities. Umetuelewa? Let me answer. Umetuelewa? Honorable Chair and No, no, honorable members. Waziri, umetuelewa? Yes, nimewaelewa. Ni sheria gani Sasa inakuzuia kuweka hawa wanafunzi katika vyuo vya umma? All our students are going to public university unless you as a parent chooses that you want your child to go to a private university. That is what we have said. No government grant is going to a private university. That one, we have made it very clear from this year. Nyakoro Mgajwang' mano jatend migao odiochieng' manyoro mano mar somo Ezekiel Machogu. Odiochieng' manyoro ne nitiere nyim kamiti mano mar nono weche mago mag somo kama bende ne nitiere kama tek miwuoro ahinya ahinya mar duoko penjo maket kod mano. Valeria Motelo, in mana bende ipenjore ni koro nitiere dwaro ma bende sirikal koro chuno godo kata mana migao mar somo mar mondo mi jopuonjre oter e mbalariany mago mag ji giwegi. Donge iwinjo kata mana kaka nodwoko okang' ma kamano? Donge iwinjo? Boaz Waruku, pachi kaluwore gi okenge mag Mokwongo Lishuda gi Jack, waheshimiwa maluoro sana nikech mokwongo ng'e Jack na en student leader Sonu University of Nairobi. Apani seche miwach openjo penjo no ineno ka kata gino chwoye nikech ong'e kuma gino wuokie. Ong'e ni seche migolo helb no kapok iketo mechanism mar supporting gi nyithindo gi to ng'eny nyithindo dhi wuok kendo dhi lal ma ok otieko sombgi. To Honorable Machogu to gima asefwenyo ni ing'e ni en ok onyal dhi against gima the president nosewacho. To gima the president nosewacho to wakoni samoro en ker ero ndio but gino to numu gino pok nonjaki gino na pok otedi mochiek kendo king'iyo kiloke kon gi kon odhi kelo tabu moloyo kelo solution. Adier adieri financing kaka wan Elimu Bora working group ka Valeria Paringo aler ni mondo ming'e wan wakoni public finance, public funds, public resources ok onego ter e private institution nikech private institutions are for profit institutions. Kuro to kopo ni nitie nyathi madwa ni mondo mi kure moneno ka nitiere course moro maberne mechanism onego bed ni bedo created gi sirikal ma nyathino koro nyalo dumbe lwete mondo mi okonyre kuro nikech freedom of choice bende nyaka bedi. Adier. Freedom of choice. Gima ne waseneno ka timore en ing'e ni seche ma wabedo ni public universities nyicha bedo underfunded to private university nyicha nitie grant moro manoolnegi ma kata kuma nokoni to ma to akanye. In fact the statistics ibiro yudo nitie one of them ma received in excess of 20 billion. Seche ma mano timore no ing'e ni infrastructure marwa monego bed ni wa develop mar public university gi TVET gi ok wamiyo gi pesa. Koro the future biro bedo ma very bleak, ok bi bedo maler. Biro miyo nyathi mawuok kuma onge uwezo ahinya kama doyudie mojotie mar ng'eni gir public yani en mar oganda en ok ni ng'ato biro koni ni kakara nikech en mar ji te. Kanye ma nyathi moa kuma galagala ma pok oyudo pok en gi means malong'o ojotie. But ke koro ichak iweyo the fact ni wang'e ni nyithindo wuok kuonde ma uwezo tin ok onego bed ni mwaketo mbele ka ni koro nyathi wuotho e campus ikoni maendi to majachan maendi to mano nitiere gi the psychologically bende nitie kaka it affects nyathino e school kanyo performance ne and all that. Abiro nyisi an example ni ng'eny nyithindo ma wan go ka gidhi e school and all nitiere nyithindo moko mibiro yudo ka ok odwa kata wacho mbaka kumoaye nikech ok odwa ni mondo jowetegi ochak miye some names nyiero and all that ineno nikech timore ing'e ni that level pod it is allowed nikech nyathi nyalo we ni nikech maendi wuok kuma nwang'o tinie koro we ni mago nitiere nitie gima rach ma gitimo. Erokamano ahinya Pod bwana. gin gi Inyisa that ni level. So, erokamano ahinya. inequality gima temo wacho ni inequality will be enhanced waluwo path ma oketnwa kaendi ni to education emonego bed ni bedo an equalizer. An equalizer matiende ni okelo ji e level machal. Example ma Teddy nowacho kaendi mar somo mar lak actually 750,000 annually. 750,000 annually. Somo no ka koro sirikal odhi okoni nikech koro waketo ni nyathi ka nyathi onego chul mano ni koro sirikal dhi golo ma idhi yudo ka nyathi idwa ni mondo mi ochul in excess of 200,000 obiro koni afadhali adhiye moro ma ibidwa ni mondo achule 40,000 Nengo kende. mayot. So kanyo ka rach an akwer ni ka rach ka rach kik wadhiye ka ber to onego bed ni jopuonjre gi jopuonj gi ji duto mantiere mbalariany oungana mondo giluong bur gala moro ma giwachi ni gi duol achiel kae monego wadhiye public participation opinion Aparo ni marwa mano wacho. en paro malew. Wabiro dhi e gwenge mag Shanzu mos kuom ng'adi. Nyisa ni adhi e gwenge mag Shanzu mane gwenge mag Malindi. Kama bende asenyisi kata mana chal mar fwambo. Odiochieng' ma kawuono jadolo ma timbege koro iwacho ni gin timbe makoch. Mano Paul Mackenzie. Bende odiochieng' ma kawuono koro idhi ng'adi ne kum en kanyakla gi jaode gi achije moko 16 ma bende iseyo gi nek mago mag ji e gwenge mag Shakahola. Gisani osechope e doho ma Shanzu ma bende nitiere Malindi. Wanene kaka chenro ma kamano dhi, kwaduogo to wabiro bedo kwatieko chenro ma kama. Process of counseling these people involved brainwashing, and circumstances where we now need the time for those people to regain their composure and to be able to think on their own again as they undergo counseling and treatment so that they are able to give their statements and produce their evidence. Your Honor may be familiar with the Stockholm Syndrome. And the associated damage that it does to the victim, and the time it takes for those victims to snap out of the stupor in which they are. We urge you to note that it is not just a desire to punish the suspects here by denying them their constitutional right Koro Mgejwang' mana achiel kachiel e gwenge mag Mombasa odiochieng' ma kawuono Mackenzie mano jayalo Mackenzie kanyakla kod achije maromo 6 moriwo nyaka min ode bende odiochieng' ma kawuono tere doho mar Shanzu mano mantiere e gwenge mag dho wadh nam chumbi. Kawuono ibiro bed king'ado negi kum ponono ni ibiro bed kiyudogi gi ketho kata ooyo. Kokamano kwaduogo e chenro mar mbaka oromo, adwaro mar mondo bi watiek twak ma bende nwantiere godo. En mana ni ka twak bende samoro mit bende saa bende riyore. Aneno ka saa koro oseriyore kodwa ka, manego bed ni watieko kata mana twak ma kama. Okinyi ma kawuono nantiere ka, mana kaka iseneno, antiere ka gi Valeria, antiere ka bende gi Teddy, duto te ma bende gin jopuonjre mago mag mbalariany, kanyakla kod Boaz Waruk ma bende nwasomo godo paro, jalony e weche mag somo. Gi sani, kachako kodi Teddy, wachni mogik. Ahinya nyaka luwore gi thor wach ma wantiere godo omenda e mbalariany. Wachna mogik en ni jarieko moro nowacho ni education is not preparation for life. It is life itself. Omiyo gimotimore ni en wach ma nyaka wabal godo nikech kok wabalo kode kawuono kata katieko mbalariany kaka an to joma luwowa ema biro sandore e obadho machalo kod ma. Omiyo ok wamor kendo wan kaka jotend jopuonjre wadhi golo twak e wach mosetimore. To jogo bende ma girore ma bedo mbele kawacho ni gin e jotend jopuonjre kaeto gidhi giwacho weche ma wan ok wadwar kendo ok wawacho, gin bende gibed moikore nikech wabiro hulogi to nyithindo mapuonjore e mbalariany te nyaka ging'e ni ok omor kodgi. Erokamano. Erokamano ahinya Teddy. Nyakoro Mgajwang' mondo Teddy Odhiambo ma bende en ker mar mbalariany mano mar Kenyatta University. Valeria, wachni mogik watieko twak. Wachna mogik, nasomo set book moro ka ma jo high school timo sani, lakini iluonge ni Fathers of the Nation, apani iluonge kamano. Kanyo nitiere ways ariyo, nitiere way omega alafu nitiere moro kanyo ni path alpha. To in the long run ka bugno rumo to jogo no adopt path alpha. But gimomiyo ne gi adopt path alpha ne en ni nini jok mane kelo propose wachno. They ne gikuong gi convince jopiny ni maendi e yo. Ka gise convince jopiny to gimiyo jopiny time ma jopiny ogolo pachgi. Ka jopiny osegolo pachgi to chak kendo gimiyo gi yo ma ginyalo tiyogo. No gikawo pachgi te yes, but gimiyo gi yo ma ginyalo tiyogo mondo ngima odhi mbele kaka nodhi chon. Koro an kwayona en ni nitiere mana kaka Teddy osewacho, nitiere jok moko mawuok ni gin student leaders mose support wachni. To kuma gise support wachni to gin jok ma gin nosetieko school. Koro dhiera ni ere kaka gibiro gi support wachni, giwacho ni wachni ber, to wan mwahinyore koni. Nikech ing'e ni Kok waloso wachni sani to wan kaka wan ema sani koro wadhi hinyore. Koro mana kaka Teddy osewacho, giriti wadhi golo kaka jok masomo sani, wadhi golo wachwa kaka wan, wadhi golo our side. Koro gima wakwayo ne government, erokamano to wagoyo ndi nikech o increase funding to the public universities, which is a positive thing. But koro wakwa mana ni mondo wambo miwa chance kaka jopuonjre, kaka jotend jopuonjre mapuonjore e different universities, mondo wambo wagol pachwa mondo one kaka wambe pechewa mwagologi nyalo inyalo kete nyalo iyo gima giwachono nyalo bedo amended mondo pechewa gi moko bobed e iye kanyo mondo eka okonywa kaka jopiny. Aparo ni mago gin paro koda Teddy Odhiambo. Valeria Witago ni erokamano bende en jatend jopuonjre mano mar mbalariany mar ji giwegi mong'ere kaka Mount Kenya mantiere gwenge mag Thika. Boaz weru wachni mogik kaka jalony weche mag somo. Erokamano, weche mag somo ng'eny kendo tek. Kaka kawuono Kenya ni at gima anyalo luongo ni crossroads and the crisis education. Ok en mbalariany kende, ochakore gi piny basic education level. Ing'e ni sani wan gi junior secondary school ma nyithindo notieko term mangima ka onge somo, kendo chal ka gima gidokie another term maonge somo. Pesa monego omenda monego bed ni itere sikunde go ing'e ni osebedo ka tabu bende nitiere moko pok oyudo moko kata school management pok gi restructure. Transition to the higher education level pod nyithindwa mang'eny ma kata no oseyudo grades gi from previous years ma ginyalo dhigo kata TVET be pod ni ania dala gin ikoni ni boda ema koro biro ni koro ema wanasukuma naye maisha. But iyudo ka koni achiel kuom tuo ma koro bedo en ni nikech pesa kata omenda manyalo miyo nyithindo gi duto yudo konyruok, yudo tiegruok e TVET, yudo tiegruok motegno e universities kendo pesa machako dhi timo research, nikech university bende kwatero to nyaka waketie pesa matimo research mabiro konyowa mondo mi industrialization cha otimre, mondo mi nyithindo mawuok mang'eny gi giyudie kama gidonjie kata kama gijotie, kata gin be seche ma ideas moko mineno gigolo ineno once in a while ka gin gi science fairs, technology fair, gin gi innovation, innovative ideas. Ka oketie pesa moro tibiro yudo ka gin the small nurseries go ema biro lokore mega industries, biro miyo kata ibiro yudo ka gibiro keto solution ne problems ma wan go mang'eny e Kenya ka. Story mineno kata midhi mag Mackenzie gini go iyudo ka dhano ringo kuro nikech gikia kuma solution nitiere. To kwa reorganize education sani, apa ni en an education moment monego wa reorganize education. Wan gi tabu but wa reorganize maonge siasa, waketo bathe kuondegi kato wa reorganize in a way ma kiny nyithindwa manie mbalariany sani mantiere basic education school institutions to gima biro donjo e mbele go biro yudo ka thuolo moro nitiere kendo gineno ka commitment ma wan go mondo mi gisom, mondo gitiegre, gibed jok ma nyalo konyo Kenya mondo odhi mbele biro bedo maber. Omiyo aduoko ni erokamano to yawa morwako wuorgi ema konegi ni tich mang'eny kendo midwa ni mondo tim koro ni kuomu. To akonegi ni timeuru with reason, with vision, in a very peaceful way. Be the diplomat that would help to transform this country. Nikech sani Kenya, what Kenya needs more and people who can reason and be committed to the vision magise identify. Erokamano. Mago paro maliw ma bende somo kendo paro maliw ma bende koro iwene godo Teddy gini gini ma bende pod gin e mbalariany. Kata kamano nyakoro Mgejwang' ote magi bende aneno dong atemo somo gi bende jo mbalariany bende aneno ka aneno ka colleagues kose mago ok luong ni colleagues, comrades. Comrades. Comrades mago Valeria gi Teddy bende nitiere ka wawasom gi mana matin mana Amusa. Kuyiena en mana ne gindiko gi dho ngere abro chako to ging'eny akena achak gi kanye achak gi piny ka. Ochieng Idovin iwacho ni in bende Sami Omini Owino in bende wacho ni nochenro kamano. Rogers Omolo iwacho ni we as comrades, we don't support the move. President to stop camouflaging, instead he should come out clearly and tell us where and there will be no funding. Indiko English mang'eny but wawinjo ote mari. Olanda Omondi wacho ni amor ahinya gi mbaka, very proud of my little sister Nyar Molimu. Nyar mwalimu dibede Valeria donge. Mano elder brother ni. Aneno ka Gombe Elizabeth iwacho ni nyar mwalimu nyako mariek ahinya. Dona nyiso ni koro wede. Ero Martina ahero imbe aneni kanyo. Aneno kanyo Omondi Felix bende aneni kanyo, Derrick Oginga, Otumba Steven in bende aneni. Wacho ni I now believe ni Teddy Osano should held Kuso with immediate effect. Mane jatelo. Yae koro aneno ka koro gin mana PR. Koko mano ero uru kamano. Teddy Valeria Boaz Waruku wagonu ero kamano. Koko manya korom ge jwang'e gi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar odiochieng' ma kawuono. Bende nyisa ni odiochieng' ma kawuono nitiere achiel kuom jowa manitiere gi nyuol mar odiochieng' ma kawuono. Janet Amemo inyiso ni koro wachamo kek kanye bang' ma. Koko mano gi kanyo makelo e giko mar twak. Ibed gi odira makare, iritri ne jowa madhi e gwenge mag Homa Bay, mano mar neno moro bende udhi. Elo jowete ma bende notayo chenro ma kama okinyi ma kawuono nantiere ka gi Cleophas Oluoch ma bende koro nyisa ni koro oloko nyinge ni en award winning journalist. Kanyakla kod Bob Wafula bende ne en director marwa. Jogo picha wantiere ka gi ji mopogore opogore, Eric gini wantiere go ka Ernest gi mamoko, Jamak Duola bende wantiere kanyo kod Greg kanyo. Ero uru kamano, Rosie gini wagono erokamano kanyakla kod Stella. Kokamano ibed gi odira makare, oriti uru masani. Bende congratulations ero Boaz koro oseuronwa. Erokamano. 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 Wanere uru kendo odiochieng' makiny. Ok odiochieng' makiny, chieng' wuok tich. Communities across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Kushinda Kaende Jackpot sio lazima upate game zote correct.